Nyakoro Mgajwang' kamoro amora mintiere en wuok tich mar juma manyien. Kawuono en chieng' tarik 22 dwe mar aboro higa mar 2022. En geno mara ni bedo kod odiera makare. Machiegni juma manyien. Ma en Rupiny. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwar Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere, weekend mari obedo e yo machalo nade? Kata kamano, waserwako juma manyien kama koro ang'eyo ni joma thoth oseikore makare kata ikore makare mar dhi kuondegi mopogore opogore mar timo rak. Mana kaka ineno, wan bende wasechopo e karwa mar timo rak kama bende wawacho ni tupo site. Kata kamano, machiegni ahinya, nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Muga Jwang' to ka tupo sae to wadhi nyime mana gi rango gigo matimore to eh, gwenge mopogore opogore. Okinyi ma kawuono arwaki ni machiegni. Ok adwa wacho ka intiere kamoro amora. Adwa wacho ka intiere e gwenge ma Seme kondik, ka intiere Sandak, ka intiere e gwenge ma Ahero Nyang'oma kacha, kata ka intiere e gwenge ma eh, Kobura. Kobura kanyo ing'eyo jogo mantie kacha, Ang'eyo jok ma kwa maber. Jokano kanyo. Eh, Jokano mantiere kanyo maneno okinyi ma kawuono wamosou ni oyawore. Jogo mantiere Oboch, Kilo, Mama Safi kanyo agonu erokamano kuom kete pile pile mogich. Joma ni Dunga Beach, oyawore uru amoso okinyi ma kona kata ok machiegni e chenro mar upiny. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas, kawuono ibiro mana kijajni. Nang'e ni in Kisumo. To Kisumo timo nang'o? Ne wan Kisumo. Ne wan Ne Kisumo. wan Kisumo. Nyaka Joyce. Eh, in wach kendi matek. emo- Mano kaka noluoka e weekend. Kisumo Kisumo neno maber. Yudo thuolo mar ah, wuotho kuonde mopogore opogore kod jopach oganda. Bende ka waneno gi wang'wa gigo mosebedo ka timore Kisumo. Iwacho ni Kisumo osebedo gi kwe to en gimoro manyalo wacho ni kuom adieri ngima dhi nyime. Gima dhi mbele e yo makare, chieng' be rieny, koth be chwe. Koth no- Matiende ni be en gima kare. Ngeso koth nogoya. Ok in kendi. Mano Kisumu. Kata Joyce imbe koth nogoyi. Koth nogowa Kisumu. Ok ni en mana Nairobi ka kende ma koth chwe, Kisumu be koth chwe. In to weekend mari obedo manade? Ata weekend nitie ma kata ka noluoka kodhi Kisumo kanyo an anyonra mana ka nan mana buore Nairobi ka mana ka wapimo weche mag siasa odiochieng' ma kawuono ang'e ni gik mathoth ka bende wang'e ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono chomo doho. Kano mano e burano ma gino gidhi gidhi ma ka gichwalo ng'ur margi e gigo mopogore opogore ahinya mano kaluwore gi duoko mane Chebukati olando. Mano wacho ni sani dhi bedo ka nowuok tich juma achiel mokalo ne, ol- ne ochiw lendo ma kamano mane olando William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier kendo mano osebedo gi ng'ur ma mawuok ka gi kacha mano kaka kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo odiochieng' ma kawuono igeno ni gidhi chopo kacha kaachiel kod okinde gi duto ka kawuono e odiochieng' mogik ndalo abiriyo rumo kawuono saa aboro kochopo saa aboro to pok gichwalo ng'ur margi nyiso ni ok odhi bedo to ka saa aboro ochopo kosechwale wan gi ndalo maromo 14 mar winjo ng'ur ma kamano kata bura ma kamano madhi bedo kacha kochwal e doho ka jogo madhi bedo kacha ni duoko penjo gin jok mage nitie jogo madhi bedo kanyo ka duoko bura ma kamano manya bedo jal ma koro ne oyier mano William Ruto kaachiel kod IEBC nikech lendo ma kamano tim gi jakom mar IEBC ma en returning officer mochung' ne yiero kendo moyiene lando jatend piny Kenya en ng'a koro en odiochieng' moro ma weche mag chike wadhi winjo ni the law is very clear Eh, be en clear adieri magi gik moko madhi rango odiochieng' ma kawuono To par ni Ruto kaachiel kod kata jatend piny moyier mano William Ruto kaachiel kod duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC giduto giseikore. Kapo ni Azimio biro chwalo ng'ur margi e nyim doho to gin be giseikore go kinde maggi ma bende biro konyogi e yalo bura ma kamano e nyim doho. Bende en wach maber ahinya kaluwore ni jogo mantiere kod ng'ur odhi kata tiyo kod yor chik e yudo ratiro margi. Gino ma bende nyaka sani osekelo kwe maber ahinya e pacho kae. Jokenya osedok e tijegi, gik moko dhi mbele e yo makare. Wan waketo mana wang'wa po nono ni gibiro chwalo bura ma kamano ka bende po nono ni ochwal bura ma kamano ibiro winj kod okinde abiriyo mano mar doho mamalo mogik. Bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro go tach e doho mar Supreme mar mondo mi onyiswa gik ma bende timore. Koko ma nyakoro Moga Jwang' kawuono ka en chieng' wuok tich, waikoni mathoth. Bang' ma Joyce Oduor keloni weche manyien. Bang'e adhi donjo gi nonro mar gazet. E twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Cleophas Ingang'o. Nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono ka wadhi mana rango weche madhi e doho mag Supreme gi kendo. Wacho Supreme Court kacha koro jok ma madhi chopo kacha okinde madongo dongo wacho ni jok ma ma, ma ka en ng'ama ojengo to iwacho ni ng'ama oyiech ma dende otimo tombo tombo. Gi joma wigi otimo Eh, jere. koro gin jok ma wigi otimo jere. Iwacho kacha ni okinde mag Azimio la Umoja manoting'o Feroz Noroji. Mano e kaka ondike kanyo. En ochalo mzungu, ochalo mihindi to jarachar. Kaka en kanyo wan gi James Orengo, mano gavana ma oyier e kaunti ma Siaya kaachiel koda Professor Tom Ojienda, senior counsel bende man kanyo, senator moyier e kaunti ma Kisumu, Philip Murgor ni kar kanyo. Kirango ni mar Kenya Kwanza, jok mage mantiere kacha, okinde mage man kanyo. Irango kanyo nitiere Kioko Kilukumi, mano bende okil kamaloka man gi lony mararieya e piny Kenya ka kaachiel koda Ahmed Nasir Abdullahi, mano Grand Mula, ma bende dhi chopo kacha kaka kadipo ni ochwal ng'ur ma kamano kawuono koromo saa aboro, odhi bedo kanyo kaka okil, achiel kuom okinde madhi bedo kanyo ka tiyo machiegni kod Kenya Kwanza. Kaka machielo, okinde madhi bedo kacha kod IEBC. IEBC jakom gi en okil, koro ok odhi chung' kacha, gin e jok maduoko penjo. Koro Professor Githu Muigai, mana Attorney General machon ma thurka, bende dhi bedo kacha kaka achiel kuom okinde madhi bedo kacha kadok ne IEBC. Koro mago dhi rango ka kod achiel kuom okil kamaloko madhi bedo gi studio kawuono, ka wakelo ni mana mondo ibed gi ng'eyo ni Azimio la Umoja bende gin gi bura mapek, iwacho ni watertight. En gimoro ma ka iketo, iwacho ni kiolo pi e mogo, bende odhi mako motegno. Ma gik moko mwada rango kawuono ni bende odhi bedo e yo machalo nade. Gin gi bura moromo koso ooyo. Mago wadhi rango okinyi kawuono koromo kanyo saa achiel nyaka saa ariyo kapok wachiwo chenro kendo ne Victor Otieno Juma mondo okelnwa kaka wanene mano saa ariyo nyaka saa ang'wen mar okinyi. Kaeto bang'e wadonjo e mbaka oromo kaachiel kod weche manyien mag mbaka oromo. E mbaka oromo nyakwar Ramogi Jong, pod wabiro mana medo goyo mbaka kotudore kod bura ma bende ibiro chwal e nyim doho kacha ka bende wabiro bedo kod jofwambo magwa ma bende biro goyo tach mano e doho ma Supreme mar nyisowa gigo matimore kuro achiel kachiel, weche ma bende wabiro chwalo ni e kinde ma bende wabiro dhi mbele kod chenro marwa okinyi ma kawuono. Kochakore sani nyaka ang' omol kanyo saa auchiel mar odiochieng' kama wabiro tieke chenro marwa. Ichako tudri kodwa kioronwa ote machuok mari e nambawa mar ote machuok ma en 23600. Facebook kacha wantiere live, iyudowa Ramogi TV Kenya, Twitter at Ramogi TV KE, YouTube bende wantiere live okinyi ma kawuono iyudowa Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor underscore, TikTok gi Instagram bende antiere iyuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' sima bende tudri gi Joyce Oduor. Tudri koda bende mbui mag duto te koriwo Twitter, Facebook, Instagram, TikTok. Duto te iyuda at Sharon Ong'awo. An bende kanyo kisetudri gi nyirende ariyo. An bende yuda yuda kacha Facebook mara Cleophas Oluoch, mano Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram. Kanyo watudore kendo wamedo loso ka wakoni gigo matimore kendo imiwa pachi ni weche mage matucho kamoro amora ma intie. Inya bedo wang'wa in bende kanyo ka wabedo wang'i e konde duto mag piny Kenya. Ikete mana kanyo kod Ramogi Jwang' machiegni nikech ma en rupiny. We wakuong wayuda thuond weche manyien. There will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Chiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono, nyinga Joyce Oduor. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ogolo singo ni wuok tich ma en odiochieng' ma kawuono gidhi chwalo ng'ura margi e nyim doho maduong' mogik ka gikwedo loch mar William Ruto manyocha IEBC olando kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ogolo singo makamano kane oten-gi gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja e alam e kanisa moro mani e kar chung' od bura ma Embakasi East e buore Nairobi. Kochakore wuok tich, kweth mar Azimio la Umoja kotelne gi Raila Odinga chano mar manyo ratiro margi e doho bang' yiero mar jatend piny Kenya manyocha oland kod IEBC ma bende giwacho nokotimore yo makare. Geno ma gin go ni doho ma idhi telie kod Martha Koome biro chiwo ne oganda jo Kenya ratiro mar duoko mar ombulu. E kinde alam ma Jumapil e kar dak ma Donholm kar chung' od bura ma Embakasi East buore Nairobi. Jumapil mokwongo bang' lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oketo ayanga ni koro wuok tich Wuodhgi mar manyo ratiro chopogi e doho maduong' mogik ma otisi gi dho ngere ni Supreme Court. Raila osingo ni neno ma gidhi pedho e doho dhi yango e lela miganga manotimore e kinde yiero. There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. E bura madhi bedo mare mar adek e doho maduong' mogik bang' ma 2013 mane doho owito oko ng'ur mare to kod 2017 mane doho owito e loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Raila onyiso chir ni onge ng'at mabiro lal gi loch mar jokenya. The Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be torn away. That the victory of the people of Kenya will not be stolen away. Jalup Raila Martha Karua onyiso jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo one ni yiero otim e gwenge duto ma thurka kaka yo mar miyo jopiny duol e od bura kokalo kuom jotelo ma giyiero ka bende onyiso chir margi ni duoko dhi yudore e doho. Huwezi ukatarajia wabunge wataapishwa ikiwa iko sehemu ya Kenya umezuilia kupata mjumbe. Sauti yao lazima iwe ndani ya bunge, wakifanya kuapishwa, wakifanya kuchaguana. Pia kwa Council of Governors, wewe mkuu wa IEBC, sababu hiyo ni maono yako, si ya IEBC, fungulia wana Kenya wale hawajamaliza uchaguzi wafanye nini? Wamalize. Na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali, na sheria imeturuhusu maswali, maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu. E kindeno jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero pok orumo kendo sayo jakom mar IEBC Wafula Chebukati kuom gajo dwach oganda jo Kenya. This general election is not over, because what is happening in Mombasa, in Kakamega, and the 4 constituencies in West Pokot and Kitui clearly tells Kenyans, and it has never happened before. I've actually run for election many times in our country. I've never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. Kogilo ndiko mar Biblos, Raila Odinga okoni kaka Daudi mar jo Azimio giikore mar neno ni giyudo loch kokalo e yor chik kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. This David will follow the David of the Bible. We will pursue them. We will conquer them. And we will bring back all the loot back home. Bang' yudo loch e doho e yiero mag 2017, Raila Odinga okoni giseiko jorieko mabiro twerore e doho ka bende oyango ni adieri dhi yudore kotenore gi ombulu mane jokenya ogoyo tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Jatend piny Kenya moyier William Ruto ne otimo limbe e kaunti ma Kiambu kama nolime kar lamo ma Pentecostal Church of East Africa. Ruto opuoyo jo Kenya kuom timo yiero makare maonge akweda mar dhoudi komedo ni ma en achiel kuom yorego makelo kanyakla ogendni mopogore opogore ma pacho ka. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne lande kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Kenya, William Ruto notimo limbe gwenge mag Kadhiruini, Githunguri e kaunti ma Kiambu. Ruto wacho ni koro to yangore ni siasa mar akwede koro onge kod thuolo e pacho ka. Komedo ni oganda jo Kenya koro chiko wang'gi neno ni gin kod telo makare mano manyalo bero ngimagi. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana. In this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth, we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. Ruto ogoyo erokamano ne jodak maya e alwora mar God Kenya kuom chung' kode e yiero maduong' mokalo kosingo tiyo kodgi kanyakla maonge akweda mag dhoudi. Watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure, tulikuunga mkono vile ulivyo, hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani, ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umehangaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Ruto mane oten kod jood bura moyier maloyo 50 kod moko kuom governors moyier e counties mopogore opogore e pacho ka osingo chopo singo mane ochiwo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Githunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Unajua, katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares, shares ya watu wa Kiambu ndio namba 1. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya. Ruto olero ni kweth mar Kenya Kwanza ni kod sir mapek e pacho ka bang' yudo moloyo atamalo 25 mag ombulu e counties 39 kipimo kod mago mane duond bura mar Jubilee oyudo e yiero ma higa 2017 kama ne giyudo atamalo 25 mar ombulu e counties 34. Josiasa mag Azimio la Umoja onyiso geno mar loyo e doho ma Supreme magiikore mar chwalo bura kawuono. Jalup gai mar ODM Wycliffe Oparanya ma oloso e wachno bende okoni ok gimor gi okang' mar duol mar IEBC mar choro nyime yiero ma Kakamega kod Mombasa. Judith Omondi nigi lerno. Josiasa mag kweth Azimio la Umoja e gwenge ma Kakamega pod nigi ywak bang' lokruok e tarik mar yiero mar gavana mar kaunti no. Ka otelnegi gi gavana Wycliffe Oparanya ma bende en jalup ogai mar ODM, giwacho ni pod gidwaro ni bag yiero mana tarik 23 kaka nyocha IEBC osechano motelo. Sisi watu wa Kakamega tunataka uchaguzi tarehe 23 mwezi August vile ilikuwa imepangwa. Sisi watu wa Azimio tuko imara, tumesimama na viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. I want to tell you Chepkati, don't test our patience. Tunataka uchaguzi wa ugavana Kakamega ifanywe haraka. Mimi nataka kuambia Chepkati, everything has an end. Election Act inasema uchaguzi lazima ifanyike na katiba every second Tuesday of August every after 5 years. Kwethno mar Azimio nyocha ochwalo ng'ure doho kadwaro ni doho sund IEBC obag yiero tarik 23 kaka nyocha osechan. IEBC chano bago romo gi jochung' ma Kakamega kod Mombasa ewi yiero no madundo. Sisi tumepeleka, mimi na baraza tumepeleka kesi kotini. Jumatatu naomba tuwe kotini hapo. Tunataka uamuzi na tufanye kura mara moja. Tuko na MCS 48 out of 60. There is no way watu wa Kenya Kwanza watapata kiti ya ugavana hapa Kakamega. E gogogo Oparanya okoni gihikore motegno mar siro loch mar Raila Odinga kokalo e doho maduong' mogik mano Supreme Court. Okoni gisechoko neno moromo manyiso ni Raila ema nyocha oyombo e yiero. Kesho vile mmeambiwa tunaenda kotini. Mimi nitakuwa kule kesho kusindikiza wale wanaenda kotini, kuona ya kwamba haki inafanyika. Na tumefanya hesabu, tulipata kura 1,000,000 zaidi kulingana na zile ambazo zilitolewa. So mukae muwe watulivu, tungojee uamuzi wa mahakama. Sisi hatutarudi uchaguzi. Tunataka Supreme Court interpret sheria ya Kenya. Supreme Court has the power under the Election Act kutally na kudeclare Raila Amolo Odinga the fifth president of the Republic of Kenya. Josiasa go ne loso Navakholo sub-county e kaunti ma Kakamega e nyasi moro mar ik. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jodolo e gwenge ma pacho kae ojiwo josiasa ma ok oyudo kombe mondo oyie kod loch. Riwruok mar kanisni motis ni The Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya ema ogolo kwayo ma kamano. Jakom riwruogno Bishop Samuel Angacha Njiriri wacho ni okang' mar yie loch biro konyo piny e sudo nyime kendo jiwo dongruok mar uchumi. Ojiwo jopiny bende oyie kod duoko ma osewuok kod jotelo ma oyier e kidienje mopogore opogore. Hatutaki kurudi kwa siasa. Tukaombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii, ikiwezekana wasiende kotini, kwa sababu aliyeshinda ameshinda. Tugoje miaka ingine 5 na ninajua Mungu atatubariki. Ningeomba, kwa sababu kila wakati wa uchaguzi tunakuwa na shida nyingi sana, wakati huo biashara na nini, na hasa bado hatuja recover kutoka COVID. Niseme ya kwamba ingewezekana basi anaweza akatulia sasa. Hiyo kesi hatuitaki, maana tunataka kuendelea mbele na kiongozi ambaye tumemchagua. Ombi langu kwa watu wote, viongozi wote, hasa wapiga dau wale katika serikalini, tafadhali mkubali Kenya yetu ikae kama kongamano, tukitumia demokrasia ile tuliweka katika katiba ile. Bad migao mamenyo kaka obila tiyo IPOA koro osechako nonro ewi weche 7 motudore kod rochruok mag arita e kinde mag yiero ma higani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, IPOA nono kaka obila ne otiyo kod teko marach kuonde mopogore opogore e pacho kae e ndalo mane yiero dhi nyime, kama bende wachore ni moko kuomgi ne otiyo mang'eny e lwasi man kod pek. Bang' timo ikruok ne yiero maduong' ma higani, kama obila ne dwarore mondo oket arita kuonde duto 46,233 mag goyo ombulu. Ting' mapek ma bad migao mamenyo kaka obila tiyo IPOA wacho ni ne gitemo ahinya ka opim kaka ne gitiyo e kinde yiero higni 5 mokalo. Kata kamano, chieng' tarik 15 mane duol matayo yiero IEBC olando duoko mar yiero mar jatend piny, obila wachore ni ne ochielo Reinhard Omondi Otieno kod Magina e boma ma Kisumo, mane okelo ne hinyruok marach. Magi e moko kuom gigo ma IPOA nono mondo obila ma kamago okawnegi okang' kaluwore kod chike ma pacho ka. E gwenge ma Garsen, Tana River, obila mane rito kar kwano ombulu e sikund sekondar ma Garsen wachore ni ne ogoyo jal moro ma nyinge Goricha Borabo kaachiel kod jowetene moko 6 chieng' tarik 11 dwe mar 8 higani. Jomoko 2 bende obila wachore ni ne ogoyo bunde Eldas, kaunti ma Wajir, e kar kwano ombulu mar kar od bura ma Eldas chieng' tarik 11 no. IPOA biro nono gima ne omiyo obila ne otiyo kod magena mohinyo ji 2 go mane nitie apis CDF mar Eldas kane kweno mar ombulu pod dhi nyime. E kaunti ma Baringo, IPOA osechako kolo matut gima ne okelo gocho mar rawera moro mane nyiso morne bang' jago mane osiero lwedo e yiero yombo kom mar MCA e gwenge ma Tiati. Jagono mane ohinyore bang' gocho mane oyudo koa kuom obila tarik 10 dwe mar 8. Kata kamano wachore ni oseyie rucho ywak mare manochwalo ewi gochono, kata ka bed ni nonro pod dhi nyime wachno. Amon Kibet ma en jadak e kaunti ma Uasin Gishu bende wachore ni ne ochiel kod magina otieno mar tarik 8 dweni, kama ichich ni obila mane rito boma ma Eldoret ema itudo gi njore ma kamano. Obila bende ichich godo ni ne ogwandore gi jopiny e gwenge ma Mbalambala, Garissa, kama ne ikwane ombulu bang' kane oseland duoko, kama ne gigoyo bunde ka gitemo thego jopiny. Ok en obila kende mane ohinyo jopiny. IPOA bende nono muoch mane otim ne obila e gwenge ma Webuye odiechieng' mane piny dhigo e yiero. Apisano mane rito sikund primar mar Wanyila e kaunti ma Bungoma bende wachore ni ne oroch ratichege moko. Obila kata kamano ipuoyo kuom tiyo tich maber bang' winjo pek mane biro kod keto arita maber, kata bed ni ne ok giyudo chiemo moromo. Ka bende ne gitiyo mohingo seche 48 maonge yweyo. IPOA wacho ni koro giikore maber mar neno kaka obila biro tiyo bang' yiero ma pod ywaruok nitiere ewi ng'at manoyombo kendo ka piny Kenya pod rito dwoko mabowuok e doho kama ng'ur ewi yiero idhi chwale. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Obila ma Mombasa timo nonro ewi tho magalagala mar obila moro matiyo e tesend obila ma Kiembeni. Ringre Michael Mwita ne okwanya ka osetho mana ondamo matin kowuok e cho mar ode e kama odakie. Jachung weche marwa Ken Muga nigi lerno. Obila no manyinge Michael Mwita nyocha one mogik tich abich e tesend obila ma Kiembeni manie kaunti ma Mombasa kuma osebedo kotiye. Yangore ni nyo odok ei ode ei otieno to mak mana ni okinyi ma kawuono Jumapil jirendege ne obedo kod bwok bang' ng'weyo tik mar matres mowang' kowuok e dhoot kod dirisa mar ode. Tulivyoamka asubuhi tukaona mlango wa nyumba yake ni kama una rangi nyeusi la alama ya kuchomeka. Ndo tukaanza kujiuliza kwani nyumba yake imefanyika nini? Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumpigia simu manake na namba yake ikawa inaita na haijibiwi. Ndo tukaamua sasa hapana, hii nyumba ni kama kumechomeka vitu ndani. Boni Konde e chukdar marito landi ma kama Mwita nyodakie. Ne otemo gone sime nyadinwoya mar penjo ka dibed ni en mane en e odno, to obilano ne ok omako sime. Ne ochune mondo mi ochwal ripot ne obila mane ochopo aruya kendo oturo dirisa ma gichwe gidonjo ei odno. Ndo tukaja kwa dirisha, tukajaribu kung'ang'ana na dirisha. Tulivyofungua dirisha moja tukakuta ndani kuna vitu vimeungua na yeye mwenyewe pia ameanguka mlango wa choo. Sasa sisi hatujaribu kuingia ndani, ndo tukachukua hatua ya kuita ofisa wa polisi, wakaja wakafungua wenyewe, ndo kitu tumkajionea kwamba ameaga. Na godoro yake imeungua, lakini haikuungua yote, lakini imeungua katikati. Penjo mathoth en ni to en yo mane mane ringre mar obila no ochwe ochopo godo machiegni kod choo mare, kendo ni matres mar ode noendo bende ne owang' mana gi e dinge matin. Obila ma kaunti Mombasa kuno koro timo nonro mar pedho kendo kolo adieri ewi wach mar tho mar apisa noendo. Ken Muga, Ramogi TV. Moko kuom sikunde ji giwegi 983 mane opuodhi kaka mago mabiro tayo chenro mag somo mag sekondar ma Adundo osechako ikruok e yor konyo jonyuol yiero ne jopuonjre sikunde ma bende gigombo riwore godo higa manyien. Judith Omondi kod ler mar wach. Jonyuol mag jopuonjre mar grade mar 6 dhi nyime kod oro kwayo mar skunde lo nyithindgi e kinde modong' mana ndalo moko kalo 10 to thuolo mar yiero skunde mag sekondar madundo rumo. Migawo mar somo ne opuodho sikunde mag piny owacho maromo 8,890 kod sikunde mag ji giwegi maromo 983. Jakom mar riwruok mar skunde ji giwegi e pacho kae Charles Ochome koni nyaka sani ok gin skunde te mag ji giwegi mane opuodhi ma oseketi e mbui mar migawo mar somo e chenro mayiene jopuonjre yiero skunde. Mak mana ni gin gi geno ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha biro medo gi thuolo mondo mi sikunde mag ji giwegi kaw jopuonjre manyalo bedo gi gombo mar chwalo sombgi e sikundego. King'eyo ni NEC portal oseyaw to kendo bedo extended nikech skunde mang'eny ocha pok oter mekgi. Kata marwa gi nobedo approved to pok nyocha ochopo Nairobi. Koro nyaka, nikech nyaka gikuong gikal e County Education Board ma mano kiny otimre kiny. Kendo aparo ni mokalo koro ibiro ter Nairobi mondo gibed coded giyud NEC portal ma nyithindo koro nyalo yierogi. Ochome okoni gima duong' mane migawo mar somo dwaro ni sikunde ji giwegi otim en gero ute mag timo nonro kata laboratories ma thoth skunde go osegero. Requirement maduong' ne gidwaro mondo wabed gi labs. So quite a number of us osegero labs to moko bende gedo dhi nyime. E ka kende wan gi labs 2 ma ready kendo classrooms bende wan go ka 8 moseger gi gedo mong'ith kabisa. Bende okoni skul moro amora mar ji giwegi ma opuodhi kod migawo mar somo kaka mano mabiro chwalo somo mag junior secondary nyaka ne ni jopuonje mabiro puonjo jopuonjrego okalo e tiegruok midwaro. Ikruok mar jopuonj, ing'e ni skunde mag ji giwegi gin gi management mar skul ka skul. Koro to chik to wacho ni nyithindo gi ipuonjo gi jopuonj manikod Bachelor of Education, B.Ed, kata Diploma in Education. Waparo ni by the Dwe mar 11 12 kanyo biro yudo ka koro waikre maber moloyo sani. Wan waikre mwadhi timo gini nyaka grade 12. Moko kuom sikunde mag ji giwegi ma migawo mar somo ne opuodho oriwo St. Alois Academy, Ombogo Girls Academy, Sindo Baby Shine e kind mamoko mantie e kaunti ma Homa Bay, Migori, St. Francis Xavier Sori, Suna Junior Academy, Kehancha, Glorious Academy kod Abundant Grace Academy. Kisumo, Makini School mantiere Kibos, Katito Hope School, Jan Senior Academy, St. Agnes Educational Center e kind mamoko. Kaunti ma Siaya nitiere kod Gembe Academy, Furaha Academy, Luhano, Roses Education Center kod New Dawn School e kind mamoko. Chenro mar timo yiero mar sekondar madundo ne ochakore ayanga tarik 15 mar dweni kendo igeno ni biro rumo tarik 30 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Familia mar nyadendi manyocha owito ngimane ka goyo abal e piny Canada koro kwayo resruok kowuok kuom piny owacho mondo mi ringre nyargino oduog pacho. Tho mar nyadendino podi omako familiano gi achiedh nade. Jachung weche marwa Ken Muga nigi lerno. Mano e kanda mar tipo mar nyadendi Helen Kemunto Nyabuto. Nyadendi manyocha somo tiegruok e yore mag konyo jotuo kata nas boma Toronto e piny mar Canada. E tiponi ogoyo abal kendo konyisore achiel kachiel e yor tudruok manyasani mar mbui mar Facebook. Mor mare kata kamano ne ok orumo maber bang' teko pi hewe kendo machunye ochot mana kapod oganda neno tipo mare achiel kachiel e yor tudruokno mar Facebook. Ne wayudo thuolo mar limo gweng'gi ma Misesi mantie boma Choge e kaunti ma Kisii. Kae en lit mokalo. Familia mare ni kod achiedh nade. Wuon mare John Nyabuto lero kaka nyareno ma jahigni 23 ne ochopo e piny Canada. Kwa na ndoto ataenda ng'ambo, ataenda ng'ambo, lakini mimi sikuona uwezekano. Sikuona kama angeweza kwenda ng'ambo kwa sababu sikuwa na marafiki ambao pengine wangekuwa na uwezo wa kunisaidia huyu mtoto aende ng'ambo. Mimi nikaona ni kama anazungumzia ndoto tu, ndoto su, lakini yeye bado akaendelea hivyo. Nilikuwa nataka arudie form 4 lakini akakataa, akasema yeye anaenda ng'ambo. Mwisho alianza kujaza applications hizi za green card, anachaza chaza, anachaza chaza. Wakati mmoja ikawa bahati, Mungu akamfungulia milango, akapata green card ya kwenda Canada. Report mar tho mar nyadendi Helen pod omako familia no kod wuoro ni mare en manyo gigeno kuome mondo mi ogolgi e dhier kata ngima moridore sani. Mosenindo Helen e kayo e odno man kod nyithindo ma kwan gi romo 6. Huyu mtoto kwa kweli ilikuwa amefika kiwango ambacho alikuwa ananisaidia, naweza nikasema hivyo. Ni kama huku kuna vibarua ambao alikuwa analipwa vizuri. Alikuwa ananisaidia school fees, nikitafuta kidogo na yeye analeta kidogo, hao watoto wengine 5 wanaendelea na masomo. Familia ni pod ok ong'eyo ni to en yo mane ma gibiro yudo godo ringre nyargi kowuok e pinyno mar Canada mondo mi gikane kare mogik mar yweyo. Ninaomba serikali itusaidie mwili wake ufike hapa tuushike. Jogweng'no bende pod ochiwore mar chung' kod anyuolano kendo miyogi mijing'o ka girito yudo ringre nyadendino kowuok e piny Canada, gino ma nyaka sani pod chalonegi mana lek. Ken Muga, Ramogi TV. Nyasaye mar mondo mi oket chuny nyadendino kama okwe, kendo wantiere kod geno ni familia mare biro yudo kony mar mondo mi ringre mare ochop e pacho kae gitimne iko kata kopo mare mogik. Kata kamano, ka wadhi e kaunti ma Migori, en ni midhiero mar biwruok mar taka osebedo ka hinyo alwora kendo riwruoge makedo ne ler mar alwora medo jiwo yore mag keto ler. E sigana makende kawuono warango chenro ma ichwalo kod jaduong' January Ogada ma sani owuok oko mar tieko taka e kaunti ma Migori. Jojuma miyowa lerno. Yugi moko puk e yono makare pod medo kelo midhiero ma opogore opogore ma oting'o tuoche ne oganda e kaunti ni ma Migori, Kenya kaachiel kod piny mangima. Lipot mowuok kuom migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni gitiyo kod omenda maloyo milion 800 kuom higa ka higa mar thiedho tuochego ma ikelo kod lil. Midhierogi ma ikelo kod yugigo ma opuki kuondego ma ok owinjore emomiyo January Ogada ma jahigni 75 koro owuok oko mar keto ler e alwora. Achako go 4 years behind nyaka na retire. Koro asebedo kalosogi lakini matin matin. Koro kaka medo losogi e kaka talent mar kelo momoko. Nachako gi kikapu, kikepni go bende naloso kidogo to ne gibedo ka gima customers ok oherogi nikwop ne gwarogi particularly nyiri mabeyo gi ladies. Ne gineno ni kikepni go gwarogi. Koro nokan gi market maber ahinya. Koro aloko table mat, aloko curtains, makoro achako aparo ni koro alosie flowers. E gweng'no mar Kakrao, e sapon ma Sunai, kama January odake, ong'ere kod nying mar Garbage Killer, nying ma bende oyudo kaluwore kod okang' ma bende koro osekawo mar keto ler e alwora. Gima nomedo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Koro miyo kata mana kambina kata mana tija matimoni iluonge ni Migori Garbage Killer. Iyudo ka compound olil, koro talent moro ni Nyasaye omiya ni gik miwitogi. Kaka for example gik muneno machalo kaka bags mag sukari gi eki. Iyudo kaka anyalo loso gi malir gi ma alos beautiful flowers. Koro miyo gino ne wang'o iya ka koro neno environment. Koro atiyo gi so many things. Takataka, gibed trefe mowiti, gibed kalatese mowiti. Yugi gi ma bende ochoko, ok owitgi, to koro otiyo kodgi e loso gigo ma opogore opogore ma oting'o gute mago mag maridadi ma bende konye e nweng'o mare. Aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go door mats, aloso go ogudu. Ogudu ma very decent. Kendo kata sani an gi intention mar expand kata mana timbe madongo machalo kaka Gor Mahia gini. Adwaro mana mondo abi alos nigi ogute machalo kamago. Aloso godo flowers. Flowers mag jo churches. Ma ket logos. Logos according to the church. Nitie decorations. Adhi nyaka e cyber. Ma ng'i the suitable pictures gik moko madwaro items mondo capture go my customers. January ne timo tijni en owuon, kata kamano nyaka sani min ode Jerusa Nyango be koro wuok oko mar sire. Anyalo twene olembe gimoro nolemo, anyalo twene, ang'e tweyo, anyalo nyise kaka iloso pattern ni ma waket pattern kama kama endi, wawe kete kama wakete kama endi. Okonyowa mwachulo nego nyaka nyikwawa nodong' kiye, mwachulo negi go school fees nyithindo ariyo, ma sani koro gidhi e university. Adhi e county, adhi akawo kit, iluongo ni kit kata pot, amiyogi ni kit na ni kete uru ka, koro gik mukwanyo te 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 uketona ka. Ang'e kaka wuoyo kodgi, ok amagi amaya. Ka adhi to be sukari mo matin kata lollipop moro, asoyo e dhoge gi gine. Yugi gi ma owiti, ma oting'o kata paket go mag chak, besende kaachiel kod moko, koro ochoki kuonde mopogore opogore ma oting'o tende, kaachiel kod kuondego mantie nyasi kaka mar arus. Gik matiyogo gi ayudo kamoro amora, to majorly adhi e hotels, tok hotels kumipuke takataka. Hotels koro ng'eny Migori ka. Migori is a very rich ground mag takataka gi. Gi kaluwore gi dwaro mar ng'ato. Odwaro ni samoro adhi akele flowers. Although flowers ok adwar nang'iew, tachokogi. E ceremonies, kata ka ji otimo wedding, kata ka wadhi e graduation ceremonies, universities machalo kamagambo, machalo kaka Migori County, adhi gidhuro ni after ceremony, celebration, after rus, iwito gi awita kanyo. Hata kwanya kwanya. Be ok adew, akwanya kwanya, kwanya kwanya to. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Ramogi Ajwang'a gi ripota mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori kama jaduong' January Ogada lero kata keto maino mare e neno ni alwora obedo maler. Ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Ka moko kuomu bende aneno kosetudore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Ken Onyango wacho ni good morning, owacho nonenwa e yo makare ka entiere Ramba Asembo. George Anyul bende wacho ni onenowa e yo makare. Elisha Odhiambo wuod Asembo Nyagoko luwo chenro kowacho ni chenro ber ahinya. Kevin Arucho bende wacho nonenowa ka entiere Mbita. Nyakwar Ramogi Ajwang' imedo mana oronwa ote mari e kinde ma bende wadhi mbele kod chenro marwa okinyi ma kawuono. Gikanyo yiena mar mondo mi akaw yueyo matin tok yueyo marwa. Nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mo ma ichamo owinjore obed matin ne atamalo 30 mag kwan mag teko ma in-go e dendi. Mae biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Nyakwar Mugajwang' bang' weche manyien ma bende nokelni kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. Gi sani koro wadonjo e kidieny mar ariyo ma en nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono mana kaka pile wanono gazede ariyo mana The Standard kanyakla gi Daily Nation. Mana kaka pile bende wabedo gi jofwambo mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono antiere gi jafwambo wadwa ka mong'ere kaka to Anthony Achayo. Anthony, mana mapiyo piyo arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Anthony Achayo ni jakur, mana kamana mapiyo piyo. Anthony Achayo en ja Siaya County, ja media student Rongo University. Yeah. Machiegni ahinya e nonro mar gazet. Erokamano. Mana kaka pile nyakwar Mugajwang' kwanono nonro mar gazet bende wamiyi thuond wach ni en ang'o ma bende gazede ariyo gi odiochieng' ma kawuono luwo. Mana kaka anyalo chako kata mana gi Daily Nation. E Daily Nation kanyo thuond wach ma bende giketo gi dho ngere ni it's in their hands now. Koro weche nitiere e lwetgi. Standard aneno kanyo koketo Raila versus Chebukati. Kabedo odiochieng' ma kawuono nyakwar Mugajwang' ing'e ni en odiochieng' mogik manego bed ni kweth mar Azimio la Umoja kata mana kweth moro amora ma bende nitiere gi bura mapingo duoko mano mar lemo mar tend piny Kenya ma bende nolando odiochieng' ma kawuono gintiere nyaka saa 8 mar chwalo ng'ur makamano e doho mamalo mogik kata mana Supreme Court mar mondo mi owinj wach makamano. Anthony, odiochieng' ma kawuono daher mar mondo mi wachak gi Daily Nation. Mana kinyalo lero thuond wach kwa dhi nyime. Oh, e Daily Nation gi dho ngere ondik ni it is in their hands now. Nyiso ni wach koro we e lwet jo ng'ad buche. Lwet Supreme Court motelne gi Chief Justice Martha Koome. Koro jo Kenya duto wengegi ng'iyo doho ka wang'eyo maber ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kaachiel gi Lange dhi tero bura e doho kawuono. Koro jo Kenya rito mana ni doho bo wacho nang'o ewi wachni. Bende ang'e ni jo Kenya bende rito gi siso po nono ni gibiro chopo kata ooyo nikech nyakwar Mugajwang' bende kweth mar Azimio bende nosepedho ayanga jong'ad buche maggi ma bende na gisepedho ni biro bedo ka yalo buche makamano. Par ni buche makamano iyalo ma bende ibiro ng'ad gi jong'ad bura 7 e doho mogik maduong' mogik e pacho ka kata Supreme Court kotelnegi kod Chief Justice Martha Koome. Jong'ad bura makamano bende oriwo Philomena Mbete Mwilu, wantiere gi Isaac Lenaola, Mohamed Ibrahim Ibrahim, Smoking Wanjala, nitiere William Ouko gi Njoki Ndung'u. Kata kamano acha ineno ka wach makamano mipek e it gazet mar 4 gi 5 mano mar The Daily Nation mana kwa nyalo ng'iye koda kuku margi. Kwa nyalo mana ng'iyo kanyo moko kuom okinde ma bende biro chung' ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nitiere Senior Counsel James Orengo, wantiere gi Philip Murgor, wantiere gi Feroz Norji. William Ruto bende neno kopedho kindege kanyo moriwo Fred Ngatia, nitiere Hamed Nasir Abdullahi, nitiere Katwa Kigen. IBC bende nitiere kod jong'ad bura maggi moriwo Githu Muigai, bende nitiere Kamau Karore. Mana kwa nyalo ng'iyo gi wig bende matut, bende par ni odiochieng' ma kawuono ka noromo saa 8 mar odiochieng' nyakwar Mgajuang'a. Ponono ni onge kweth moro amora ma bende biro chopo e doho kacha mar chwalo ng'ur. Nyiso ni jalup jatend piny Kenya ma bende en jatend piny Kenya moyier gi sani William Ruto. Koro chenro mare mar chamo muma biro dhi nyime. Mana kwa nyalo ng'iyo matut kaluwore kata mana gi jong'ad buche kama mana kinyalo ng'iyo achayo jong'ad buche ma bende nitiere kanyo e doho mar Supreme. Mano jong'ad buche 7. Kwa nyalo mana ng'iyo matut it gazet mar 4. Nitiere moko kuom jong'ad bura mano moriwo Chief Justice Masani Martha Koome kanyakla gi Justice William Ouko ma bende bura makama biro bedo bura margi mokwongo. Mano bura mar ng'eto kata mana ng'ur e wi kom kata mana lemo mar tend piny Kenya. Kaluwore ni bende wang'e ni e kinde mosekalo ne gisebedo e doho mar appeal. Noidh gi ngas, sani gintiere e doho mar Supreme. Bende kopogore gi mano wantiere gi Smoking Wanjala, Njoki Ndung'u ma bende ma biro bedo bura margi mar 4 mar winjo ng'ur ma bende ichwal. Mana kinyalo ng'iyo mamoko bende wantiere gi Justice Mohamed Ibrahim nyakwara Mgajuang' ma bende noriwore kod doho mar Supreme higa mar 2011. Nyaka sani koro ma biro bedo bura mare mano mar 2. Ka bende wang'e ni higa mar 2017 ne ok ochwalo kata mana ne ok obedo e bura makamano kaluwore ni ne otuo. Ne nitiere gi achiedhnade ma kodi kod kocha mano mar thieth mare. Kokamano higa mar 2017 bende onyalo paro ni doho mar Supreme nothicho oko yiero ma bende nong'ad kod mane en Chief Justice mano David Maraga. Koro geno mari kata mana odiochieng' ma kawuono kaka jafwambo? An kaka jafwambo akwayo mana ni okinde te odhi ogol neno moromo. Alafu jong'ad bura be ging'ad bura ka gigolo siasa e pachgi. Gitim tich mane gisomo. Koro ageno ni jo Kenya bo yudo duoko makare to gibed mana gi kwe. Bende par ni nyakwano Mgajuang' odiochieng' ma kawuono ka bura makamano ibiro chwal. Jong'ad bura makamano mago mag doho mogik e pacho ka gintiere gi thuolo mar ndalo 14 mar winjo kendo ng'ado bura makamano. Ang'e ni oganda ma pacho ka bende osebedo kata mana ka penjore ni commissioners 4 mag IEBC ma bende nobalo gi duoko makamano. Commissioners 4 moriwo Juliana Cherera, wantiere gi Francis Wanderi, Irene Masit gi Justus Nyang'aya. Bende gi sani pok oyangore ponono ni gibiro bedo kod bura mabathe mano mar pingo duoko makamago. Wantiere gi wengewa itewa oko kacha mar neno ponono ni wach makamano ibiro mana chwal. Kokamano kwadhi nyime gi nonro mar gazet. E it gazet mar 3 mano mar Daily Nation nitiere nyadendi moro mong'ere kaka Helen Nyabuto kata Helen Wendy ma bende koro notho e piny mar Canada. Video makama kenin bende ni yudo thuolo mar nene. Video ma bende osebed kata mana kikeye mbui e odirani. Ne otho mano kanogo abal to bende ne nitiere live mane Facebook kanoloso gi johera mage. Gi sani koro nyadendi makamano notho. Ageno ni nineno video makamano. Aneno video no. Ninene? Anene. Nyadendi makamano wachore ni en nurse e piny mar Canada. Koro anyuola mare koro chano ik mar onego bed ni gole e piny mar Canada kitere e gwenge mag Kisii mar mondo mi otimne kopo. Koro mano en wach ma bende notimore e odira makama ne anyuola ma bende nolalo nyathigi wagonegi mos makende. Kwadhi nyime gi nonro mar gazet. It gazet mar 6 achayo mano mar The Daily Nation bende nitiere koro wach maluoro telo mano mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Penjo ma bende osebend kata mana kipenjo ni pogruok ma bende ne nitiere e kinde kanyakla gi jatende masani Uhuru Kenyatta. Bende gibiro bedo kata mana makare ma en kaluwore gi bende kapo nono ni William Ruto biro chamo muma kaka jatend piny Kenya. Owacho ni obiro kawo okang' makende mar chiwo luor ne Uhuru Kenyatta. An gi pacha Sharon, aneno ni magi mana weche ma Ruto wacho, president elect. Mano jatend ker piny Kenya moyier. moyier. Owacho mondo okwego chuny jo Kenya kaluwore gi kaka jo Kenya ong'eyo maber ni yiero ok notim maber. Koro dine Ruto wuog awuoga oko sani kowacho ni obo chulo kuoro gik mane Uhuru otimone, obo chulo. Dine omedo ich wang' mar jo Kenya. Koro owuok oko kendo owacho ni en oonge shida moro amora gi Uhuru Kenyatta. Kendo ok obi chulo kuoro. Ok obi chulo. Lakini kaluwore gi gik mane ker ma koro owuok e ofis sani moluoro Uhuru Kenyatta notimone, ka inyalo paro ni Uhuru nowuok nyaka oko mo campaign ne Raila ayanga. Mago gik mane lit ne jalup ker sechego. Koro hata aneno anena ni magi gik ma owacho sani mondo okwego chuny jo Kenya. Ma kata ka kot ong'ado ni ji dok e yiero, ji pod nyalo nene kaka jatelo maber, ma kata ka noseyombo, pod ne onge ich wang', en jatelo ma mbolre. Kata kamano nyakwar Mgejwang', jatend piny Kenya moyier gi sani mano William Ruto osingo ni ponono nobiro donjo e kom makamano mano tok chamo muma, obiro kawo jatende kata obiro chiwo ne luor makende. Ka bende odiochieng' manyoro wang'e ni ne nitiere e gwenge mag Masawa, kama bende nogoyo ne oganda mantiere e gwenge mag Masawa erokamano kuom yiere kuom goyo ne ombulu mathoth. Gwenge moriwo Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru, kanyakla gi Nakuru. Duto te kiriwo gwenge makamano, William Ruto noyudo ombulu mohewo milion 3 kipimo kod nyawadgi mano Raila Odinga. It gazet mar 6 mar Daily Nation, Raila Odinga gwenge mag Mount Kenya ombulu ma bende noyudo ne en 847,709. Kokamano nyakwar Mgajwang'a, it gazet mar 7 odiochieng' ma kawuono bende achayo akeni bende ing'e ni en rapar mar jatend piny Kenya mano machon mokwongo Jomo Kenyatta. Odiochieng' ma kawuono onego bed ni idhialo rapar mare mar 44. Kata kamano, nwaneno higa mokalo, rapar ma kamano nokodhial e nyasi, kata mana nyasi ma kamano nokotim e lela kaluwore gi dwaro mar familia mare. Koro ma higani bende ibiro mana tim e yor, iwacho ni private ceremony, gibiro mana timo kaka familia. Dibed ni legacy kata mana rapar mar Jomo Kenyatta lal? Ok apar ni olal. En mana ni anyuola koro nitie gimomiyo ok ginyal chiwo achiewa odiochieng' achiel to giwacho ni wan koro, nikech raparni osebedo kitime kuom higni mohingo 41. Nikech koro mondo chop 44 nyiso ni higni iwacho ni higa mogik, higa mokalo ema ne gikete private. Nyiso ni nitie gimomiyo gitimo kamano. To higni mosekalo go bende nikete kata mana ayanga, ne en mana nyasi ma bende itimo. Ang'eyo maber ni nitie gimomiyo gi amua mondo gikete ma private. To hata neno ni legacy manotimo ok nyal lal. Ma kata sani jo Kenya bong'eyo legacy ma Uhuru Kenyatta notimo. Ma kata nyasi mare oket private pod jo Kenya bobedo gi mage pachgi. Koro ato aonge shida gi moro amora, kata gikete ayanga kata gipande. Mana kama nyakwar Mgejwang', odiochieng' ma kawuono koro en rapar mano mar jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta ma bende notho kwanyalo mana paro higa machien. Nong'iedo rengo higa mar 1978. Mano bang' kanoseng'ielo rengo ema kama bende nwayudo jatend piny Kenya mar 2 mano Daniel Moi. Koro kawuono ka en rapar mare mar 44 e pacho ka, nyiso ni ma en okang' mar 2 mano chakre ka koro oseng'ielo rengo. Higa mokalo nokotim rapar mare e nyasi, higani mano higa mar 2022 kitimo rapar mare mar 44. Bende nyasi ma kamano ok bi tim e lela, en nyasi ma bende ibro tim gi familia mare. Kwa kamano bathe kanyo bende aneno jalup jatend piny Kenya moyier gi sani mano Rigathi Gachagua ma bende dho ngere kanyo ndik ni budget shock for Gachagua as office hit by spending cuts. Manyiso ni kobiro donjo e apis, omenda manego bed ni osebedo kata mana koyudo kata mana apis mano mar jalup jatend piny Kenya, omenda ma bende gisebedo ka giyudo ne ong'adi. Omenda ma kamano kane ong'adi nyakwar Ramogi Ajwang' bende wang'eyo kata mana pogruok ma bende jalup jatend piny Kenya ne nitiere godo kanyakla gi jatend piny Kenya ma sani ma nyaka sani koro kaluwore gi budget mano manego bed ni ichiwo e apis mano mar jalup jatend piny Kenya ne ong'ade. Nonro matut bende ondik kanyo en ang'o ma bende notimre budget ma kamano kane ing'ado ning'ado gi omenda maromo pesa adi. Ibiro nyiewo gazet mar Daily Nation mar mondo mi isom. Mano kadhi nyime it gazet mano mar 9 achayo. Bende nitiere moro ne jopur ka bende koro gi sani duol mar KTDA mano duol mochung' ne chai e pacho ka kata kiero the Kenya Tea Development Authority bende chano oro kata mana nyiewo mbolea maromo siling bilion 9 ma bende koro ibiro ore pacho ka. Jopur bende biro yudo thuolo mar kawo fertilizer kata mana mbolea makamagi e yo ma ogonyore. Tipo ma bende aneno kochiw kanyo en mar jakom mar KTDA mong'ere kaka David Ichoho. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 9 ma bende koro nyiso ni jopur mag chai mantiere kor gwenge mopogore opogore ka ma bende iwacho ni nitiere kod kembe mag chai madirom 54 e pacho ka. Mano jopur mag chai madirom 650 ema bende koro biro yudo ber mar wach makamano. Ang'e ni kawuono en wuok tich, weche mag siasa nyaka bende koro wagoye tach ahinya. It gazet mar 10 nyakwar Ramogi Ajwang'. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka en jal ma bende koro dwa wach ni nitiere koda mor kaluwore kod bang' yiero mar higani. Wiper kata mana duond bura mar Wiper noyudo kombe mopogore opogore. Mana kwa nyalo ng'iyo matut Kalonzo Musyoka duond bura ne mar Wiper nyakwar Ramogi Ajwang'. Kwachako nyalo kata mana chako gi Ukambani. Gwenge mag Ukambani bende koro noyude kombe mopogore opogore. Mana kwa nyalo ng'iyo achai nyalo mana nyiso gi moko kuom gwenge ma bende Kalonzo Musyoka noyude kata mana kombe mano mag jochung' manochung' kod Wiper. Kaka ang'eyo maber ni e kaunti ma Machakos noyudo kom kowuok kuom Wavinya Ndeti, Makueni County, be governor noyombo gi otiko mar Wiper mano Mutula Kilonzo kaachiel gi Kitui County be ne ja Wiper emoyombo. Makoro nyiso ni e gwenge 3 mag Ukambani nyakwar Ramogi Ajwang' duond bura mar Wiper noyudo kombe mopogore opogore mana kaka Achayo osewacho mano e kaunti ma Machakos kama bende Wavinya Ndeti ma bende noyombo kom mana makamano. Kitui wantiere gi Julius Malombe, Makueni bende wantiere gi Mutula Kilonzo Junior. Tok mana kombe mag governors kende Achayo, wantiere gi kombe mago mag Senate. Duond bura mar Wiper noyudo loch mag kombe 3 mag Senate. Mano koriwo kom mar Machakos kama bende nwantiere gi Agnes Kavindu. Kavindu bende par ni bende noyombe kinde mosekalo bang' senator ma Machakos notho kata mana nong'ielo rengo. Koro wang'ni bende nochako yiere kendo ka bende obiro tayo county ma Machakos. Mana kinyalo nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' moko kuom counties mago mag Senate ma bende Wiper noyudo. Ukambani ginane county ma Kitui bende wantiere gi Kitui bende giyombo mano ng'ano yombo Enoch Wambua. Alafu county ma Makueni Daniel Manzo bende ka gi kombe mathoth MCA, MPs. Wiper aneno ni Wiper otemo kaluwore gi kaka ne en chon. Sani ochako nyagre kaka party maduong' mar ODM kaluwore gi kaka ne en chon. Bende Kalonzo bende duond bura mare mar Wiper bende noyudo jood bura 20 ma bende okang' makamano kiluwo kata mana king'iyo kweth mopogore opogore duond buche ma bende nitiere e riwruok mar Azimio la Umoja kete kata mana keto duond bura mar Wiper e rang'iny mar namba 3 kaluwore gi kwan mag jood bura ma bende oyier e higani. Ka nyaka gi sani duond bura mano mar ODM mantiere e riwruok mar Azimio nyaka sani gintiere gi kwan mag jood bura 76. ka iluwogi gi duond bura mano mar Jubilee ma bende nitiere gi jood bura 24. E rang'iny mar namba 3 bende koro en duond bura mar Wiper bang' koro kanoseyudo jood bura mopogore opogore. Bende par ni nitiere kata mana kar chung' od bura mopogore opogore nyaka gi sani ma bende yiero pok otim. IEBC ne onego bed ni timo yiero ma kamano jumani chieng' tarik 23, kata kamano okang' ma kamano nochor nyime nyaka gi sani. Koro warito mar mondo mi wawinj kuom Wafula Chebukati ni yiero ma kamago ibiro tim karang'o. Gi piny kanyo bende kontiere mana it gazet mar 10. Bende duol mar IPOA, mano the Independent Policing Oversight Authority, bende gi sani koro timo nonro mag buche 7. Kaluwore magi buche ma bende ilieko ni obila ma pacho ka nochwado magina moko kuom oganda ma pacho ka. Nyaka sani koro gin nonro ma bende itimo kod IPOA. Mana kinyalo nyiso nyakwara Mgajwa moko kuom nonro ma bende IPOA timo. Wang'e ni nitiere kar chung' mar Garsen ma bende nitiere achiel kuom apisas mong'ere kaka Goricho Jarso Abarabo ma bende nochwad magina gi obila. Mathoth bende nitiere kanyo, wang'e Hamed Ganyare Abdikei ma bende wachore ni bende nochwad magina e odiochieng' achiel kachiel. Kata kamano achew pachi kaluwore gi duol mar IPOA, nonro ma bende gitimo kaluwore gi police shootings kata mana okang' ma bende obila notiyo godo oteku mathoth. Diwach nang'o? IPOA kane gigolo report mokwongo ne gipuoyo obila kaka ne gitemo tiyo gi kwe e yiero mokalo ni. Ka i compare yiero ni gi yiero mosekalo go, ma e yiero kende ma obila noda tiyo gi teko mapiny mogik. Kata ka koro report golo ni nitie obila moko manoda tiyo gi teko mang'eny ma jomoko noyudo hinyruok. Lakini IPOA chako wacho ni nitie gimomiyo mae be nobedo. Inyisowa ni kane pok yiero oromo, obila nomi singo mar miyogi allowance kaachiel gi imiyogi chiemo maliet, alafu gi gik moko mathoth. To diere gi, report ni wacho ni obila moko kuomgi allowance mane ochikgi no pok giyudo. Kata moko be ne survive mana kuom chak gi mkati. Koro magi nyalo bedo ni gik manowang'o i obila kani gineno ni gitiyo kuom seche 24 ka gichung' gipango ji e laini to gima giyudo onge. Koro mano e gima IPOA nyalo wacho ni magi gik moro achiel gima nokelo ich wang' mar obila mamiyo ne gitiyo gi teko mang'eny. To an akwayo IPOA gitim nonro mondo ka ng'ato ang'ata manoyudo hinyruok e lwet obila oyud resruok. Yeah. Nyakwar Mgajwang' par ni mano en nonro ma bende pod itimo kod duol mano mar IPOA, mano the Independent Policing Oversight Authority, ka nyaka sani gitimo nonro 7. Achiel kuomgi en obila ma bende iwacho ni kanyo bende noyudo hinyruok kanyakla gi civilians maromo 6, mago jopiny 6. Koro mano pod gin nonro ma bende pod gibiro timo. Kapo nono ni gibiro tieko nonro ma kamano, gibiro bedo ka gichiwo report margi. It gazet mar 11. Jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta chano mar bedo koda romo, mano romo mar 13 mag od bura. Wang'e ni od bura mar 12 noselor, mano noselor. Koro ma bende ichano yaw en od bura mar 13 mano tok yiero ma bende oganda ma pacho ka nwatimo chieng' tarik 9 dwe mar 8. Koro Uhuru chano bedo gi romo mar 13 ma bende en biro bedo romo mokwongo mano tok yiero ka bende jood bura moyier igeno ni biro bedo e romo ma kamano. To ang'e ni jopiny bende bedo kata mana ka penjo ni nang'o miyo ni Uhuru chano kata mana luongo romo mano mar 13 nyaka gi sani. Ang'e ni nitiere penjo mathoth kaluwore gi by election, nuocho mar yiero e kar chung' od bura mopogore opogore. Wang'e ni kar chung' od bura ma Pokot South wantiere gi Kacheliba, wantiere gi Rongai, bende wantiere gi Kuresoi South ma bende yiero pok otime. Bende lendo mag yiero ma kamano na pok olanda ayanga. Koro dibed ni obiro timo romo ma kama ka jood bura mopogore opogore kar chung' od bura mwalandogo pok Odhi kata mana e yiero. Mano e penjo maduong' ma bende ipenjo kanyo. Kata kamano, nyakwar Jwang', kaluwore gi pend chike ma pacho ka, mano kanyo article 126, mano kare mar 2, wacho ni nego bed ni ka itimo romo mokwongo, romo mokwongo onego bed ni koro jood burago yiero spika margi. Ting'e ni spika bende nigi oteku. Spika en jatelo mar adek Mar adek. mantiere kod mbi e pacho kae. Pachi kaluwore gi weche gi te? Anto aneno ni Uhuru Kenyatta dino weya aweya mondo otiek yiero e gwenge duto te ma yiero pok norume. Mondo koro koluongo romo to luong romo ka ot koro pong'. Koro mano en wach ma bende pod wabiro neno po nono ni romo ma kamano biro bedo mano romo mar 13 mokwongo ma bende koro jood bura biro bede tok yiero ma pacho ka. Ka bende wang'e ni chenro margi mokwongo bende en mar mondo mi jokanyo mage ocham muma, bang'e to koro gibiro yiero spika. Ang'e ni wach spika bende en wach ma bende gi sani koro kata mana kwasebedo kwaneno ywaruok mar spika bende nitiere, kila ng'ato dwaro spika. Nwaneno Moses Wetangula bende wacho ni en bende odwaro kom mar spika, ka bende wang'e ni en senator, en senator moyier e county mano ma Bungoma. Bungoma. Kok manya koro Mgajuang' kwadhi nyime gi weche ma bende nitiere. Par ni odiochieng' ma kawuono bende nitiere pach jondiko mopogore opogore bende nitiere kanyo. Weche matimore e kor gwenge mopogore opogore bende nitiere kanyo. Aneno kaunti ma Kisii kanyo ka jotendgi bende wacho nang'o miyo ni Uhuru mano Ruto noyudo ombulu mathoth e gwenge mag Kisii kipimo gi Raila. Mano nitiere mana pach jondiko kanyo ma bende aneno kondik gi nyadende moro kanyo. Nyithindo ma bende nitiere ponono ni ang'e ni skunde noyaw chieng' tarik 18 juma mokalo. Odiochieng' ma kawuono bende nitiere moko kuom nyithindo ma bende ponono ni pok odhi e skul, moko be chano dhi e skul odiochieng' ma kawuono. Gazet mar Daily Nation nitiere gi it gazet maiye mong'ere kaka DN2 Junior Sport. Ponono ni inti nyathi kata ponono ni in janyuol mantiere gi nyithindo dala kanyo, nyithindo ma samoro nitiere day school, madhi school to duogo, inyalo nyiewo negi mar mondo mi gine. Koka manya koro Mgajuang', we wadonje gazet machielo, mano mar The Standard, kama bende thuond wach e Standard ok opogore gi mano mar Daily Nation. Mano en kaluwore gi bura e kind Raila Odinga gi Chebukati. Aneno ka The Standard okete kanyo ni Raila versus Chebukati. Ewi kaka jo Standard owache ni Raila versus Chebukati, mana kaka jo Daily Nation owacho ni koro wacho we lwet doho. E kaka koro sani koro ji ng'iyo mana okinde mag Raila kaachiel gi okinde mag Chebukati kata okinde mag IEBC. Duoko bobedo nade? Koro sani wacho ogol lweny kuom jo Kenya. Jo Kenya nosetimo part gi kuom wuok oko tarik 9 kendo go ombulu. Koro sani wawene Raila kaachiel gi jo Chebukati mondo obi gi duoko ma jo Kenya bomorgo. To kwang'iyo oboke no, waneno ka jo Raila ogolo ng'ur ka giwacho ni gimomiyo yiero ok notim maber. Ka giwacho ni achiel kuom gik mane ok notim maber en verification process cha. Ka ne ung'iyo Bomas of Kenya, duoko e polling station opogre gi duoko miketo e screen kata e wang' jowi. Gin en mar ariyo, penjo mar ariyo ma gin go Ma Azimio nitiere. Ma Azimio nitie go, gitemo gin gi penjo ewi namba mar form 34S kaachiel gi form 34 bis, ka giwacho ni nenre ni jogo ombulu jogo ombulu mane nitie forms gi ng'eny moloyo jok manowuok mondo ogo ombulu. Ma koro penjo gi maduong' en ni nang'o miyo ni e kombe mopogore opogore, kom mar tend piny Kenya e gwenge mamoko niyudo ga ka kwan mar kom mar tend piny Kenya nitiere gi kwan mamalo moloyo kwan mamoko gi. Koro nagipenjo ni kwani nitiere oganda ma bende nowuok mana ka goyo ombulu mana ne lemo mar tend piny Kenya ma bende ok en kata mana ginero ma bende dwawach ni notimore. Kok ma nyakoro Mgajuang', mano e thuond wach ma bende nitiere kanyo, Raila versus Chebukati. Tim mar Azimio wacho ni gintiere gi geno ni gintiere kod bura mapek ma bende gibiro donjo ne godo Chebukati, mano jakom mar IEBC, kaluwore gi yiero ma bende nolando. Yiero ma bende noland wang'eyo noland ayanga e kind thuolo mar juma achiel ma osekalo. Ka bende gisani koro Kes kata mana bura ma kamano kosechwale e nyim doho maduong' mogik e pacho ka, koro wenge duto te biro bedo ir okinde mago mantiere e doho maduong' mogik mar mondo mi giyal bura ma kamano e kinde thuolo mar ndalo 14. Par ni gintiere nyaka saa 8 mar odiochieng' ma kawuono mar chwalo bura ma kamano. Penjo ma bende nitiere kanyo it gazet mokwongo kata mana thuond wach ma bende Standard ochiwo gin penjo 5 ma bende Azimio nitiere godo kaluwore gi ng'ur margi ma bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichwalo. Ng'ur moro ma bende gintiere godo kanyo, ng'ur margi mar 5 bende en ng'ur margi mar 5 bende en kaluwore gi KIEMS kit mago masinde ma bende noti godo e kinde mag yiero. Ponono ni biro tim nonro mag masinde ma kamano bende gidwaro mar mondo mi otim. Bende aneno ka Azimio bende wacho ni nang'o miyo ni chairman kata mana jakom mar IEBC nolando duoko makamano ka commissioners moko ne obalo gi duoko makamano. Aneno moko kuom okinde ma bende gintiere godo ka wach makama omi pek e it gazet mar 4, 5, 6 gi 7. Mana kwanyalo nono gi matut. Kwanyalo mana ng'iyo kata mana it gazet mar 4, par ni ng'ur ma bende osebedo kata mana kichwalo e doho nosebedo chakre higa mar 2013. Nwaneno ka gichwalo higa mar 2017, nwaneno ka gichwalo to jong'ad buche mano Chief Justice 3 osebedo ka winjo ng'ur ma kamago. Wanyalo paro Mutunga kando winje higa mar 2013, mano William Mutunga mane en Chief Justice ma pacho ka. Bang'e Maraga, David Maraga ma bende nosegwe tao bende nowinjo bura ma kamano higa mar 2017 ka bende ne othicho oko wach ma kamano. Wach ma kamano bende koro nomiyo kata mana piny Kenya obedo piny mokwongo e pinje mag Afrika mar thicho oko results kata mana duoko e lemo mar tend piny Kenya. Koro aneno ni wang'ni be pogruok nyalo bedo. The nini Chief Justice Martha Koome be nyalo timo history moro mondo obed ka rapar mare nikech ageno ni jo Azimio gin gi neno moromo to ka gipedho magi e nyim doho ageno ni okinde kaachiel gi judges gi duto biro keto itgi mondo giwinji kendo ka gineno ni makosa nobedo ginyalo luongo by election kata ginyalo luongo mondo ji odog onwo kwan ombulu. Erokamano ahinya. Nyakoro Mungejwang' it gazet mar 4 bende kes kata mana bura mano yale higa mar 2017 kama bende kweth mano mar konachonegi Raila Odinga kanyakla gi Kalonzo Musyoka nodonjo ne jatend piny Kenya mano masani Uhuru Kenyatta. Nitiere jong'ad bura kanyo ma bende noyalo bura ma kamano e higa mar 2017. It gazet mar 5 nitiere wach moro ma bende ondik gi dho ngere kanyo ni why court may not order recount of votes. Ginyisowa sigana mano chakre higa mar 2013 seche mana buche ma kamano ne ochak. Inyalo paro kinde mag Jubilee gi CORD. Raila Odinga ne en ogai mar CORD kana gitero wach ma kamano e doho ma bende nong'ad kod Chief Justice e kindego mano Willy Mutunga. Higni 5 kendo bang'e mano koro higa mar 2017 kweth mar NASA bende notero wach ma kamano e doho ka bende nagipingo duoko mano mar lemo mar tend piny Kenya NASA against Jubilee. Kanyo bende mano neno ka bende nothich oko bura ma kamano ma bende koro noketo piny Kenya kaka piny mokwongo e piny mar Afrika mar thicho oko duoko mano mar lemo mar tend piny Kenya. Nyakoro Mungejwang' weche ma kamagi kapo nono ni nyiewo gazet mar The Standard ibiro somogi kod kuku margi. It gazet mar 6 mana kwatimo mapiyo piyo mar mondo mi watieki. E seche ma bende Azimio wacho ni gintiere kod bura kata mana neno moromo mar tero e doho maduong' mogik. Bende kweth mamoko wantiere gi Kenya Kwanza ma bende nosepedhonwa yanga okinde maggi. IEBC bende nitiere kod okinde maggi. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwaketo wengewa. It gazet mar 10 bende wantiere gi ANC gi Ford Kenya jotendgi mano moriwo Moses Wetangula gi Musalia Mudavadi. Bende ne gichopo singo mar chiwo atamalo 70 mano ma bende ne gisingo ne Kenya Kwanza mana kwatieko okang' ma kamano. What next after ANC and Ford Kenya leaders fail to deliver 70%? An gi pacha Sharon, aneno ni kata ka debed ni ok ne gichopo singo kaka ne gisesingo ne moluor ker moyier Ruto, William Ruto. Aneno ni Ruto pod bo mana miyogi gik mane osingogi kaluwore ni en e jatelo. To telo no ok oyudo mana nikech kende. Jogi duto, Musalia kaachiel gi Wetangula, ne gin kode diere mano campaign. Koro aneno ni kata obedo ni target mane gidwaro ok ochopo, to pod Ruto nyalo anyala miye miyogi percentage 70% kaka ne gisa wacho chon cha. Mana kuma nyakwara Mgejuang, mano bende penjo ma bende pod ipenjore kani, po nono ni ne ok gichopo atamalo 70 mano singo ma bende ne gichiwo ne Kenya Kwanza, bende gibiro yudo pok mano mar kwan atamalo 30 shares mago pok mopogore opogore e lemo mar sirikanda mano mar Kenya Kwanza. Koro mano e penjo ma bende pod nitiere kanyo. Ka bende wang'e ni counties mopogore opogore kama bende jotelo ariyo mano Musalia Mudavadi gi Moses Wetangula ne wuoke, bende wang'e ni nitiere moko kuom ka wang'e kaka Wilberforce Otichilo noyier mano mar bedo governor e county ma Vihiga, Paul Otuoma noyier mar Busia governor, kod gisani en jatelo moyier, governor moyier e county ma Busia. Bungoma kata kamano nokaw gi Ford Kenya mano Kenneth Lusaka. Koro penjo maduong' en ni po nono gibiro chiwnegi kwan atamalo makamano, kata kamano nok gichopo e kwan atamalo 70. Kok mana koro Mgajwang' aneno kwa tieko chenro makama, onego bed ni Cleophas Oluoch donjo gi twak mokwongo e chenro mar Rupinye. It gazet mar 12 mar The Standard bende committee mano manego bed ni telo ne handover, iwacho ni handover committee onego bed ni telo mar chiwo telo ne jatend piny Kenya moyier gi sani, bende aneno ka dhi nyime gi tijegi. Kokamano odiochieng' ma kawuono po nono ni nitiere kweth kata mana riwruok moro amora ma bende biro donjo e doho kacha, nyiso ni tije mag committee go ibiro chung matin. Kokamano achayo gi kanyo makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Wachni mogik e bwo nyiriri 30. An agoyo erokamano maduong' ahinya ne Sharon kaachiel ne jogo duto mane nenowa e Ramogi TV kawuono. Akwayou mondo umed winjo Ramogi TV nikech en e TV namba 1 e piny Luo mangima. Erokamano ahinya Achayo, wagoni erokamano kuom muol gokinyi ichopo e sama owinjore. Erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Kok mana koro Mgajuang' gi kanyo makelo wa e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation, idhi e chiro to inyiew kuku margi wan isom kanyo kapo nono ni inyiew. Wan walidhoni alidha mar mondo mi wamiyi siso. Kokamano mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupiny ma bende aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch chikore, wendo bende osechopo e studio. Kik idhi mabor, akaw mana yueyo matin. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane? To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Maling'ling' mag okapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Twende. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Tunaweza Kenya tena. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenrowa mopogore opogore. Thum dag mor ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Tie dero ngeso ka ngeso saa 11 odhiambo. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Ramogi Jwang'o yawre kendo machiegni. Ma en thuolo machielo ma wayudo mar twak kodi okinyi ma kawuono ka koro wakelo ni wechego ma osebedo katimore madhi timore odiochieng' ma kawuono gi mago bende ma warito winjo ni wechego to koro ochomo kanye. Ma wadarango chal mar siasa, gigo mosebedo katimore ahinya e koridogo mag doho. Ka irango ni odiochieng' ma kawuono ogai mar Azimio la Umoja gi Lange igeno ni dhi chwalo ng'ur margi mar duoko mag lendo mago mane oland kanyo ni koro William Ruto e jatend piny Kenya ma oyier. Lendo ma kamano manotim wuok tich mokalo. Odiochieng' ma kawuono biro ndalo 7 tok lendo ma kamano. Kaka chik dwaro, ndalo 7 ma kamano monego bed ni ka orumo to oganda kata jal moro amora mantiere gi ng'ur onego bed ni osechwalo ng'ur mare e dono maduong' mogik e pacho kae motis gi dho kizungu kanyo ni Supreme Court. Okinyi ma kawuono darango ni ponono kodhi chopo kacha, gik mage madhi bedo kacha ka irango, to ka irango chien kendo igo tarubin e higni mamoko ma osebedo ka ichwalo ng'ur. Ng'ur ma kama madhi bedo mar 3 kanyo, ka mokwongo nene higano mar 2013, 17, mano 2017, ng'ur ma kamano ne ochwal e dono mar Supreme Court, kendo bang' mano ne othi choko yombo mar Uhuru Kenyatta, kendo jo Kenya nodok e yiero thuolo mag dweche 2 mano tok yiero ma kamano kanotimore dwe mar 8. Nyakor Ramogi Jwang' ma dhi bedo thuolo machielo ma oganda jo Kenya dhi bedo karito kuom ndalo 14 mar neno ni bura ma kamano to chomo kanye. Arwakni machiegni e twak ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch ka wantiere achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV, YouTube mar Ramogi TV. Wada mana rango bende ni gik mage mantie. Chik to wacho ang'o ka nyaka sani waseyudo nonro mag gazet okinyi ma kawuono. Wadhi nyime kendo wayud ane moko mantiere ka. Okinyi ma kawuono Raila koro wacho kanyo ni wachomo doho. Antiere kae kod okil. Ang' okonwa matut kotenore kod twak ma wan go okinyi ma kawuono ni weche to koro chomo kanye. Mano Daktari Felix Odhiambo. Machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Gik mathoth ma wadabedo kanyo ka warango kendo ang' wayudo thuolo mar twak kae gi kacha to wada mana neno ka nyoro Raila Odinga ne nitiere Donholm kendo kane oloso ne owacho kanyo ni bura koro chomo Supreme Court. Kanyo kuma idhi ne jolony kendo okinde ma wigi otimo jere. Iwacho ni gin gi lony mararieya e wechegi mag chike. Ka irango nyaka sani, doho ni kacha koro gi ji 3, nitiere Azimio, nitie Kenya Kwanza gi IEBC. Weche dhi chalo nade odiochieng' ma kawuono kata odiochieng' ma kiny bang' ka osechwal ng'ur ma kama? Erokamano. Mokwongo awacho ni ji 3 go mago jok ma osebedo obvious ni dhi participate. Lakini jomoko an gadier ni dhi medore nikech chik oyiene ng'ato ang'ata, ng'ato ang'ata man gi ng'ur e weche mag wuok mar ombulu mondo odhi e doho. Koro Kenya Kwanza ncha gin participants e ombulu ni mana kaka jo Azimio. Koro pok wang'e ni ng'ama chielo kendo kata jomage kendo mabiro, lakini ji adek go at least gin gisebedo gisenyiedhore oko. Ma bende nitie thuolo machielo mag jok moko medore e bura ma kama. Exactly. Nikech chik oyiene ja Kenya moro amora. Kata mana in ema kawuono iwacho ni nitie gima ochwanyi e kura no. Tiwuok mana ka to ichimo mana kalatese ni e doho. Chik oyieni. Ma ng'ato nyalo penjre ni ka koro asebedo gi paro ma kamano ni gima kamano otimore e doho kata yiero ne ok otayo e yo moro makare. Nyaka ibed gi ikruok moro. Wageno ni odiochieng' ma koro wadhi neno ka okinde chopo kacha ka oting'o iwacho ni bag madongo dongo kata bedo kacha ka giting'o otese mang'eny ahinya ka gidonjo kacha. Mago mag rango ni neno gin go bende moromo. Jal mawuok mana piny kacha, gik mage monyalo choko, manyalo kata neno mage monyalo bedo ni oting'o kodhi e doho, koso luwore gi bura ma en go. Ing'e ni luwore gi gik mopogore opogore. Ing'e ni weche mag yiero gin weche mag ratiro mar kisiasa. Na ratiro mar kisiasa en ratiro mari mar kikatiba. To ratiro mari mar kikatiba, chik katiba oyieni ni inyalo dhi e doho kata bed mana ni ionge gimindiko. Ionge gimindiko, koro dhi bedo jukumu mar doho, dhi bedo wach doho mondo olok gima ikelono. Kata barua mindiko mondo oloke, mondo ondike gi dhok ma doho winjo. Yeah. Koro bedo ni idhi wacho gima in ni in gi makosa, shida mane manineno, hinyruok mane manineno e wach katiba ni. Koro dhi bedo registrar mar doho dhi loke, kaeto koro oloke e gimiluongo ni pleading, ma en dhok ma doho koro winjo. To maduong' mogik en ni odiochieng' ma kawuono kaluwore gi odiochieng' mane olande duoko mar kura mane en wuok tich mokalo. Odiochieng' ma kawuono en ndalo 7 nyaka ne lendo notimre. To chik mar katiba wacho ni in gi ndalo 7 kende, ing'ama nyalo bedo gi wich bar, manyalo bedo gi shida manineno gi weche mag ombulu mar presidential vote, in gi ndalo 7 kende nyaka land ombulu mondo mi idhi e doho. Manyiso ni kokalo kawuono, kochopo kawuono saa ang' saa 6 otieno, to onge ng'ama nyalo kono kendo dhi e court mar temo mondo oketh duoko kaka noland gi jaduong' Chebukati juma mokalo. E gigo duto ka gitimore, oganda nyalo penjore ni sani waseng'eyo mana kweth 3 madhi bedo e bura ma kama, IEBC, Kenya Kwanza kod Azimio. Gin kata giketo jolony e wechegi mag chike. Waneno kata senior counsel mopogore opogore. Iwacho ni senior counsel ni ka ng'ato rango to in kodgi mathoth e iwacho ni e team ni makoro ne kacha wacho ni legal team kama intiere kar kacha. Kirango gi mar Azimio wan kata kod mondi kanyo James Orengo, Professor Tom Ojienda, Philip Murgor ni kanyo. Kirango mar Kenya Kwanza, Kioko Kilukumi kaachiel kod Ahmed Nasir e kind mamoko mantiere kar kanyo. Attorney General machon bende ni kata kod IEBC. Gigi matimore ka irango jogi duto keto mana jogo ma wigi otimo jere wechegi mag chike. Matiende nang'o? Iwacho ni en idwa mana wich kendo paro maliw ema bedo kacha. To ka en kata team ma samoro nyalo bedo kata kata 30 mane kweth achiel, odhi bedo machalo nade? Iwacho ni lweny mwadhi neno sani e doho madhi bedo kacha katimore, twak madhi bedo kacha, odhi bedo e yo machalo nade kirango gima higa mar 2013 kod 2017? Mokwongo awacho ni Ahmed Nasir chal ni ok dhi bedo gi jo Kenya Kwanza. Aneno kotweet okinyi sani kowacho ni nikech ne ochung' ne Ker Uhuru Kenyatta higa mar 17, to sani kokete nodhi chung' ne Ruto, to wanyalo paro ni Uhuru ncho support, ncho miyo Raila lwedo. So mano dhi miyo obedo gi conflict of interest nikech Uhuru nyalo timo gimiluongo ni application kowacho ni mano dhi bedo breach, dhi kelo hinyruok mar client advocate privilege. Nitie wach mane oyudo nikech ne en advocate. mar Uhuru, okil mar Uhuru ndalo cha, manyalo bedo ni ni e yo ma e yo ma, ma conflict gi instructions monyalo yudo sani. Koro aneno kowacho ni o, bedo ni ogombo to ogombo ni ni mondo nochung', lakini kaluwore gi bedo ni nochung' ne Uhuru e ombulu mokalo, sani kod dhi miyo ok ochung' ne Ruto. To gima kamano iparo ni un be kaka okinde kanyo bedo ni kata gi gimoro ma bedo ni usingoru ni gino ma uwinjoru kod client mari kata jal ma idhi chung' kacha e lowo e doho ok onego bed ni kono ng'ama chielo nyaka sani ka pogruok ma kamagi neno mag siasa kendo gik ma kamagi koro neno ka koro ochopo e doho. Nitiere thuolo moro amora ni gino mane okone kama chielo otiyogo kokono jal machielo ma koro wanyalo wacho ni moselandi ma bende sani koro osiro lwedo mano jatend piny Kenya moyier kendo jalup jatend piny Kenya masani William Ruto. Koso nitie chik moro ma pod tamou wuok oko kendo wacho kata chiwo paro mopogore opogore ne ng'ama uda chung' ne doho? Client, gimiluongo ni client advocate privilege lasts forever. Ka client obiro iri, onyisi wach mar e yo e case mitimone, to omiyi wach motudore gi case no. Chik otami en under professional conduct issue. Chik otami ni mondo iti gi wachno mar nyiso ng'ama chielo or tudorigo gi ng'ama chielo e wach ma mopogore gi case mane itimo ne client cha. Koro ka in gi client advocate, ka nitie an issue mar client advocate privilege, then professionally chik otami mondo mi ichak i represent ng'ama chielo ma information manitiyogo kuom client ni ma achien kucho dhi bedo in conflict gi representation momiyi sani. Yeah. E gigo duto waserango ka jogo mantiere kacha, okinde mantiere kacha mopogore opogore. Koro warangane pek mar wach dhi bedo mane? Koro wachomo doho kacha. Nitiere weche moko ma Azimio la Umoja geno ni dhi bedo mapek ahinya manyalo bedo kacha ni miyo gi neno kendo thuolo mamalo ahinya ka gin gik moko ariyo: nuoyo kweno kata dok e yiero tielo machielo. Mane manyalore kaluwore gi gigi duto ma irango gin mago mag kwan mag ombulu mane wuok kuonde luto ombulu mopogore opogore, mago mag form 34A gi maka mag form 34B mane wuok kuonde chungo od bura mopogore, kaachiel koda kaka ne Chebukati olendo wechego mag lendo notim gi e yo machalo nade, kaachiel koda commissioners 4 mago kuom 7 mantiere kar kacha wuok gi oko kendo weyo Chebukati kod commissioners adi 2, mano Professor Abdi Gulia kaachiel kod Boya Molu kod Chebukati gibedo kacha 3 kendgi, kaeto jomamoko Francis Wanderi, Irene Masit, yiero ka Justus Nyang'aya kaachiel kod jalup Chebukati Juliana Cherera. Jogi duto ka irango chenro mantiere kar kacha mokwako yiero mokwako lendo wuok oko mag commissioners gi kaachiel kod kwan makoro ne biro mopogore opogore, nitiere kuonde mane omede ombulu mag William Ruto, kuonde moko ne Raila Odinga ok oyudo kwan moko makare. Gik mage ma idhi bedo kata ka irango to pek dhi bedo kanye? Inyalo nuo yiero koso inyalo nuo kwan ombulu? Namba achiel, ma kaluwore gi sani wanyalo mana speculate. Kamano. Nikech documents pok obedo filed. Koro wanyalo kaluwore gi kaka jo Azimio nyicha wuoyo, wanyalo mana paro ni magi e gik ma nyalo kelo bedo issues e mbele doho. Namba achiel en wach miwacho mar commission 4 kuom 3. To ka wanyalo paro kaka jo Azimio nyicha wuoyo en ni nikech commissioners 4 nowuok opogore gi commissioners 3, Chebukati gi chairman Chebukati to gi commissioners 2 mamoko, ni mano nokelo chochni e ringo mar commission mar IEBC. Koro tiende ni gi challenge nikech article 138 mar katiba miyo chairman thuolo mar declare results. So ka commissioners 4 nowuok to dong' 3, then penjo ma doho dhi duoko midhi tere mbele doho, achiel kuomgi nyalo bedo ni to duokogi kaka ne gibedo declared nikech ne Majority mag commissioners ne ni komachielo. Duoko gi be gin duoko mar ratiro kisheria kod kikatiba. Mano duoko ma doho dhi duoko. To duoko ni penjo ni wich bar modhi bedogo en ni kopo ni chieng' moro wanyalo yudore e situation moro ma commissioners otamore winjore. Owuondre kata ni ne gin agina ni ne ok gibarore. To ang'wen gi odhi otamore wuok duoko mar kaka jakom dwa lando. To adek oyie or kata mana namba moro amora. Jakom bedo gi position mane e weche mag lendo. Mano issue number 1. Now issue number 2 en ma endo it's most likely nodhi bedo en penjo mar nuoyo kweno. Ma nuoyo kweno inyalo kwayo mondo inuo kweno kopo ni in kaka candidate or in ng'at ma odhi e doho ineno ni nitie, inyiso doho ni nitie gima ne ineno kane otimore marach e weche mag duoko kata mar lando duoko kata kwan mana ma mane olandi kata kwan mane olandi to gima en mi wanyalo wacho ni in minde mane timo korka kori. Mamagi Daktari Felix, ka inyalo mana leronwa en kwayo ma ng'ama ochwalo ng'ur ema nyaka chiw kokwayo ni onuo yiero kata onuo kweno. Mano e gima doho dhi winjo kendo doho nyalo chiwo paro mopogore koso otimore ga e yo machalo nade? E weche mag nuoyo kweno nitie fuonde ariyo mag chik ma adwa lero. Nitie section 80 subsection 4 80 subsection 4 mar Elections Act. Kato nitie article 140 sub article 3 mar katiba. Section 1 section 80 subsection 4 wacho miyo doho thuolo doho moro amora mar elections court mar president, mar MP, mar MCA kata mana mar governor. Omiyo doho thuolo kendo teko mar kopo ni okwen ni to yud ni kura opogore. Ng'at mane IBC olando opogore gi ng'at ma koro doho oyudo ni oyombo. Omiyo doho thuolo mar chuno IBC mondo mi certificate ne ng'at ma ne oloyo to koland ni oloyo. Maka gi kanyo koro wanono nana miwacho kanyo ni section 80 ni mano kare kanyo ang'wen. Gino makoro ilero kanyo mar ang'wen no gino mantiere kar kanyo makoro ka doho koro chuno ni mondo mi jal machielo cha certificate makamano. En ang'o motimore? Ji ok odok e yiero. Gimotim kanyo en nuoyo kweno. Koso ang'o motimo? Nuoyo kweno to yud ni kweno ng'at mane IBC olando noyombo ok oyombo. To mar ariyo bende odwaro ni ng'at ma koro idwa land noyombo michuno mondo michuno IBC mondo mi certificate ni obed ni ne ok otimo ketho moro amora mar elections. Tiende ni kata okwan to oyud kiyombo to nitie ketho mar elections mane mar yiero mane oyud ka ketho then mano ok nyal chun IBC mondo mi omiyi certificate. Mano nyiso ni jal machielo mane tielo mokwongo ne oland ni ok oyombo kata ne oyombi e tielo mokwongo kane IBC olendo. Jal mane oyombi ni ema koyudi ka nitiere gi ketho moro amora to ok demiye oboke makamano mondo miye oboke. Maketho makamagi e thuolo mokalo gin weche mag tiyo kod omenda. Iwacho ni timo kampen e yor koko, kelo anjao kaachiel koda tiyo kata gi omenda e kinde kampen. Iwacho ni voter bribery kata kitiyo gi omenda e kindego ma oganda timo ochano line kanyo kadhi luto ombulu. Ketho mamoko nyalo bedo mage manyalo tamo ng'ato kata doho mondo mi kik miyi oboke e kinde ma koro osewach ni yombo to ketho makamagi koro tamowa mondo mi wamiye oboke. Achiel kuom ketho en ketho machalo kaka kitiyo gi weche mag machalo kaka witchcraft juok nitiere e siasa ka. Ehe. Juok nitie e siasa ka. Bende ondike e katiba? No. Ma jo Kenya kiwacho ni un okil uluwo weche gi mag katiba. To wacho ni katiba ma thur ka ma piny Kenya, pend chike ma thur ka. Iwacho kanyo ni gima nitiere en katiba pinywa mar Kenya en piny ma man gi yie kod geno kuom Nyasaye. Gin jogo moyie weche mag Nyasaye. Weche mag juok gi koro kiwacho kae weche gi mag do ketho machielo nyalo bedo mane? Juok abro miyi ranyisi kaka juok tiyo e weche mag siasa kae. E higa mar 92 kane Kenya timo yiero mokwongo mag multipartism, nitie constituency ma sani opoge ariyo iluongo ni Webuye East gi Webuye West. Ndalono ne en mana Webuye constituency kende. Jalno miluongo ni Musikari Kombo nochung' e constituency no e lero no gi otiko mar Ford Kenya. Kaeto ne oyombo ng'ama nochung' gi KANU e constituency no. To bwana miluongo ni Weloba aparo ka wiya ok owil iluongo ni Weloba nodhi e court ma ne en aena voter nok en kata ng'ama nochung'. Nodhi e court kowacho ni ne gimomiyo Musikari Kombo noyombo Musikari Kombo notiyo gi juok mar Kiluya Bukusu ma iluongo ni Hulia Shilulu. Hulia Shilulu en tiende ni awinjo ni koloke ni en bitter herbs. Ichamo gik makech ni kane kisomo judgment no iwacho ni gik mane timore en ni noyang' chiaye to nitie herbs nitie manyasi moko mane ji ochamo gi ring chiaye ni to kichame tikalo wi chiaye ni to in duk koro mano tiende ni odhi to otweyo pachi kaka jago kura mondo mi igo kura kata ne ng'ama ne samoro ok inyal dwaro. Kendo mano nomiyo nong'ad yiero mar Musikari Kombo higa mar 94 mano otame ni ok ochung' kendo kuom higni 10 ma IPPG reforms ma 97 ema nomiyo ochako bedo gi thuolo mar chung' kata odoko ni ne osetame nonego bed nochako mana chung' after 2004. But adwa lero gimoro kanyo. Adwa ni mondo wang'i section 80 subsection 3 4 ma wawacho ni. Adwa ni wang'iye kaluwore gi fuond katiba ma wawacho. Article 140 sub article 3. Now article 140 mar katiba wacho ni ng'ama nigi ywak moro amora kaluwore gi wuok mar ombulu mar president inyalo dhi mana e Supreme Court. Ok inyal dhi e doho moro amora. To sub article 3 ni, okay, sub article, mano sub article 1, sub article 2 miyo doho mar Supreme Court ndalo 14 jumbe 2 mar ng'ado burano. Kato sub article 3 mar katiba wacho ni ka doho mar Supreme Court oyudo ni declaration ni lendo mane jakom mar IEBC kata IEBC olando mar ng'ama iluongo ni president elect ni en invalid tiende ni nitie ketho moro maybe kata ni nolande to ok onego bed ni lande or no, nolande to maybe nokoyudo atamalo 50 plus 1 midwaro cha kata yo moro amora ni nitie ng'ikruok moro to doho nigi gini achiel kende nigi yo achiel kende ma ginyalo ng'ado gibro kawo wacho ni yiero no ne en invalid ne ok owinjore to ka doho ong'ado ni yiero ne en invalid to omiye katiba omiye mana yo achiel kende monyalo ma ji nyalo dhiye ma en ni ombulu ji dok e ombulu ong'ado ombulu no to ji dok e yiero bang' ndalo 60 tiende ni section 140 section 80 sub article 4 mar Elections Act ma wawacho cha ok apply e weche mag elections mar president nikech kaluwore gi article 2 sub article 4 mar katiba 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 e chik maduong' mogik e Kenya ka. Koro ka nitie act of parliament kata chik moro amora machielo ma fuonde wacho gimopogore gi ma katiba wacho to fuond chikno iwacho ni en unconstitutional manyiso ni section 80 subsection 4 ma wawacho cha to the extent ma owacho ni Supreme Court nyalo chiwo obo nyalo chuno IEBC mondo ochiw oboke ne ng'ama nolo en unconstitutional ok o apply ne, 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 ne presidential elections nikech presidential election osechiw ni ka election oyud ni en invalid to en onyalo mana bedo nullified to ji dok e yiero so provision mar sub section 80 subsection 4 mar elections act no onyalo mana apply ne positions moko abich mamoko gi Mano kwa mar jatend piny ka wawe mar jatend piny Kenya yes E gigi te nitiere kamachielo mwaseneno e piny Kenya ma bende nobedo historia e piny mar Afrika bende nitiere thuolo mamalo bende e piny mangima achiel kuom yiero ma osetim kendo moselandi to doho duogo wito oko mano loch mar Uhuru Kenyatta higa mar 2017 mano nobedo ma historia ahinya e pinywa mar Kenya wacho ni mano nwanuoyo yiero nitiere thuolo moro amora nikech mwacho kanyo kaluwore kod pen chike mathur ka nitiere mana thuolo mar nuoyo yiero nuoyo kwano mag ombulu bende en gimoro ma nyalo timore bende en gimoro ma chik chiwo kaka achiel kuom yore ma doho nyalo bedo ni rango kamano article 140 odwaro ni ka in gi ng'ur moro amora tidhi ifile gimiluongo ni petition koro gima chalo kaka kwano ombulu nuoyo kwano ombulu gik ma kamago mago koro gin lemo moko mitimo ei petition ni Ei petition kwayo mikwayo e iye ka mane iye ka. Eh, ikwayo itero kwayo ei petition ni ni koro in gi fuonde fuonde achiel kuom kwayo mikwayo en ni adwa ni mondo onuo onuo kweno koro konuo kweno wawuondre ni onuo kweno to oyud kata ni ni koluwore gi kweno no kweno mar Raila ombulu mar Raila jatend Azimio ni malo mohingo ombulu mar William Ruto ma sani en president elect tiende ni mano dhi bedo ni declaration mane IEBC otimo ne en illegal to ka ne en ne en tok chik to gima nie tok chik en invalid sama osebedo invalid en nullification ema inyalo tim tiduoko ji e yiero so kata bed mana ni okwan ombulu onuo kwan mar ombulu to oyud ni opogore gi kaka IEBC nolando kaluwore gi article 140 sub article 3 ma en the provision ma nyisowa wuok possible outcomes mar ma Supreme Court nyalo bedogo en ni declaration mar Chebukati mar IEBC ibiro wach ni ne en invalid to ka obedo declared invalid to then election bedo nullified and idwoko ji e yiero onge kaka doho kaluwore kisomo article 143 doho nyalo chuno IEBC nochiw oboke ne jakom Raila nikech doho onge tekono e teko ma kamagi manyalo bedo ni doho onge go koro sani ka warango kwan mantiere kar kacha Raila koro wacho ni gichomo doho kendo koro kaka gichomo doho kar kacha weche mage miparo ni dhi bedo mapek ahinya ma gidhi bedo ka gilose ne wawacho mag kwan go kantie kacha iwacho ni kwan opogore mago kwan manolandi opogore gi kwan jogo manoluto ombulu duto gi mamoko maling'ling' misebedo kacha ka iwinjo e paw siasa ka ji nitiere ka gi kacha gi moko bende miparo ni dhi kelo iwacho ni substance moko madhi bedo gi pek ahinya ka koro ji ochopo e doho kata ka bende ichwalogi kawuono weche moko manyalo bedo ni kata kweth machielo cha oluor kendo girango ni kor koni ka warango ka neno nyalo bedo ni nok kata kamachielo ka neno wantiere go moromo gin gik mage manyalo bedo ni dhi miyo kata Azimio pek e kes margi ma koro gichomo go e doho ni sani mana kaka awacho mokwongo sani thoth gigi gin agina gik mwanyalo speculate Kamano. to Mana kaka wasewacho, maduong' mogik mokwongo apani dhi bedo nuoyo kweno mar ombulu. Mano apani dhi bedo kwayo mokwongo kata kwayo kuku mar kwayo mar Azimio dhi bedo go. Mar ariyo en be wan gi IEBC ma capable manyalo bedo ni ne nigi thuolo mar lando declare ombulu kaluwore ni commissioners 4 nopogore mokwedo lendo mane jakom mar IEBC otimo. Gimachielo ma manyalo kelo ok ane mago e gik ma anyalo speculate. Kata bende moko ma irango nikech e thuolo mokalo kirango higa mar 2017 weche moko mane nitiere e doho kendo mane omiyo oganda duto manochopo e doho no ma Supreme notem losgi e yiero masani mano kanoting'o keto form gi duto e mbui kacha mondo oganda onegi oyud thuolo mar download gi kamoro amora ma gintiere kacha mondo mi girangi ni duoko modonjo kowuok kuom kuonde luto ombulu mopogore opogore bende gintiere gi pek moro amora ok kata pek bende gidonjo kaka gintiere kar kacha gidhi chopo e yo machalo nade kirango mano kaachiel koda mbui no mar 3G odhi bedo nade ka irange kanyo. Aparo ni kaluwore gi penjo ni no gimachielo manyalo bedo wich bar en donjo mar form go. Inyalo paro ni sama ni kweno Bomas, sama nitimo tallying Bomas, ok kweno Bomas, manitimo tallying seche moko ne nitie chochni manobedo to iwacho ni jaod bura ma mar mine e county ma Uasin Gishu nyadendi Gladys Shollei iwacho ni kia ni none kane loko wilo miyo ng'ato kalatas moro ja IEBC moro kalatas moro. Mago gik mang'e ni nyalo wuok lakini nikech bedo ni form ni e system, form ni e system mar IEBC, koro odhi bedo ni idhi dwar confirmation, idhi dwar ni i confirm ni to form kaka noor gi IEBC presiding officers mag IEBC, mano form 34 34A idwa onego bed ni gibedo confirm gi form 34B kaka notim tallying e constituency kato ultimately form 34C kaka IEBC otimo tallying at the National Tallying Center. So mano bende dhi mana towards konyo weche mag ng'iyo ka nitie necessity mar nitie dwaro mar recount, timo recount or kata gik ma kamago. To koyud ka forms go chalre kaka ne giwuok e polling station mobiro e constituency mobiro e National Tallying Center then ok ane ka mano dhi bedo wach maduong' ruok. In 2017 en wach maduong' nikech inya paro weche mag open the server, yaw server. Sani server no yaw kochakore kaka ne ombulu ochako donjo. So wach mar chochni mar mane wuok nikech otam ji neno gima nie server mapok otimore nyaka kawuono nyalo bedo ni dhi bedo wach mathin ma mathin odhi bedo a smaller issue kopime gi kaka ne en issue in 2017. Ka irango kata sani ka oganda ochomo kapod gidhi e doho odiochieng' ma koni igeno kanyo kar sa 2 kanyo kadhi nyime ng'uro ma kama nyalo bedo kanyo kosechwal e bura ma kamano bende e doho ma pacho kae mano madhi timore e Milimani Law Courts. Ka irango nyaka sani gigo mosebedo kacha ka timore kiwacho ni mano ok dhi bedo achiel kuomgi jogo mosebedo kacha ka chwalo wechegi mag hacking kata donjo e mbui no mar IEBC kendo loko kwan mopogore opogore mana kaka gilieko e gigo duto kachopo kacha gidhi yudo thuolo mar yawe kendo mar yawo server ni kata kwayo moro amora nyalo wuok ni mondo yawe ka oganda ochomo koro winjo odiochienge 14 wacho odiochienge 14 mag rito ni duoko to dhi bedo e yo machalo nade. Aparo ni mano dhi bedo gimoro ma chuny achiel kuom chuny weche nikech kopo ni system mar IEBC nobedo hacked to then odhi bedo wach mano bedo wach mar ombulu ma IEBC nolando be en ombulu ma nie wang'e kaka ne ogoye gi ja Kenya e polling station kucho. So mano nyaka bed achiel mar wach matiende ni dhi dwaro kata mana technical experts, ICT experts mar court, mag Azimio gi mag Kenya Kwanza mondo mi o confirm ane ka adier ne nitie hacking. To kata ka ne nitie hacking, hacking no bende ne okelo chochni e weche mag ombulu kaka ne ilando or kaka ne ilande kobedo compared gi kaka nogoye e polling stations. Yes. E gigi te, penjo ma koro nitiere, nitiere jogo ma nitiere e doho, dohono ma maduong' mogik pacho ka, mano mar Supreme Court, kendo ka irango gi nyaka sani nitiere moko madhi bedo ka winje e thuolo mokwongo, kata jal ma koro ochung' ne kwethno duto mag jong'ad bura mago mag Supreme Court kendo ogaye mag doho ma pacho kae, Martha Koome, madhi bedo thuolo ne mokwongo. Thuolo mokalo neno kacha gi David Maraga. E thuolo masani jogo mantiere kacha kendo e ita gazet ma kawuono noketgi kacha duto, mano morwako jalupne mano Philomena Mwilu, Isaac Lenaola, Mohamed Ibrahim kaachiel kod Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u kod William Ouko, kotelne kacha kod Martha Koome. Odhi bedo e yo machalo nade? Moko dhi bedo kacha e thuolo mokwongo, kata kamano gisebedo gi lony kendo higni modhuro e wechegi mag chiwo duoko kata mag ng'ur mopogore opogore. Chief Justice Martha Koome gi Justice Ouko gin ma thuolo gi mokwongo, nikech inyalo paro gin gi gidhi e Supreme Court higa mokalo, ne gionge kuno. But mana kaka iwacho, gin judges manigi lony, gisebedo e court higni malaro 20, higni malaro 20 sani. E higa mar 17, Justice Njoki Ndung'u gi Justice Ojwang JB ne ogolo gimiluongo ni minority opinion, minority judgment, ma opogore gi duoko kaka nochiw gi judges abich mamoko. And king'iyo judgments mag Justice Njoki Ndung'u gi Justice JB Ojwang, thothne ne gin joma ni konchiel e paro margi, e judgments mane gichiwo kamano kamano. Mano sani wacho tek. Justice JB Ojwang nose retire, so Justice Njoki Ndung'u odong'. But ok adwar donjo chalo ng'ama dwa speculate, yeah, speculate on the conduct of judges, but wabro rito mondo wane ane ni to kuom gi ji abiriyo go paro mane ma moro ka moro dhi golo kopo ni gidhi ndiko judgment mopogore opogore kaka ne gitimo 2017 or kata ka gidhi ndike achiel kaka ne 2013 notime 2013 kamano. Ka wadhi nyime, wadhi mana ka gima chenro machielo chako kadonjo. Wach mari mogik tiriwe gi penjo ni bende ka duoko mari nyalo bedo e yo machalo nade. Wan kae kod jogo machwalo ng'ur margi gi jogo madhi bedo kacha karito mondo oduokgi kendo mondo orangi kuonde mopogore opogore. Kweth machielo mar Kenya Kwanza gibedo kacha ka giikore, ikruok margi in kaka okil iparo ni gigo magiikore mag rango gin gik mage mago motenore kod kwan koso chochni mag iwacho ni nitie kuonde mamoko mane Kemsket ka ne ok tii kendo nokelo chochni e wechego mag kwan kata ka wechego mag ombulu. To en gima pod wamedo wacho ni watemo rito nikech ka ji dhi e doho, gidhi e doho mar Supreme Court mondo mi omigi thuolo. Doho koro nigi thuolo mar lero ne oganda ni gima owacho kama, chik to wache kama, gima owacho ni en miriambo, chik to wacho mae gi ma. Kenya Kwanza ka koro gidhi kacha mondo mi giduok penjo mantiere kacha, gik mage ma gidhi rango koso gin gidhi adhiya kacha mondo giwinj gima Azimio wacho to giduokgi? An gadier ni sani gise contemplate, gisebedo gi paro mar kuonde ma Azimio, case mar Azimio dhi wuoke. Tiende ni kata kochak kata gi wach mar allegations mag hacking, an gadier ni gisebedo gi technicians maggi moseng'iyo information, mosemiyogi technical advice, nikech ma is now a technical issue, technical advice to gi kaka technical advice ni apply e weche mag chike kodonjo e weche mag recount. Aneno nyoro naneno ka nyadendi Gladys Shollei no otweet gimoro. Kisebedo king'iyo e juma mokalo ni, achiel kuom jok ma onindo kuom side mar Azimio, achiel kuom gik ma oseneno ka giwacho kata mana e weche mag mbui ka en ni ni doho nyalo chuno mondo onuo kweno mar ombulu, to koyud ka kweno mar ombulu opogore gi kaka IEBC nolando, ni kata ni jakom Raila Odinga ni gombulu mamalo moingo President elect William Ruto, ni to inyalo chiw achune ne IEBC mondo mi jakom otiko omiye certificate. Kawuono aneno ka nyadendi Gladys Shollei o respond e Twitter kowacho ni ignore, kik ket pachi e gigo duto. Duoko ma court nyalo duoko e wach ma kamano en mana re-election rerun, onge wach machielo. So tiende ni wacho ma giwacho en ni kopo kata ni otimore kamano ma duoko opogore, outcome en adi? Achiel, ji dok e ombulu. To wach maduong' kendo madwa gine ni kaluwore gi ng'eto manong'ado ombulu mar higa mar 2017, nong'ade e gimiluongo ni on a qualitative basis. Doho nowacho ni kopo ni nitie chochni moro amora modhi e tok chik mar yiero, chochni moro amora, to chochni moro amora no oromo miyo ong'ad ombulu. To en wach machielo, koro mane manomiyo ong'ade. To bang'e doho achiel ni koro kane idhi e weche mag kata mana election petitions mag governors, MPs, mano chopo mbele gi. To kendo iyudo ka koro giduogo gilokore. Giwacho ni ok onego bed abeda qualitative, onego bed also quantitative. Ka chochni okelo lokruok e ombulu mo, e kwan ombulu moro amora, to kwan ombulu no onego bed ni en significant madhi affect the final outcome. Koro mano gisebedo gi chochni no. Koro matiende ni Kenya Kwanza, gima Kenya Kwanza nyalo wacho, kopo kata ni ombulu oyud ni ne nigi chochni moro mar e iye kanyo. To Kenya Kwanza, gima Kenya Kwanza dhi temo wacho en ni chochni no bende ne en quantitative, bende ne en significant enough mano dhi affect, mano nyalo bedo gi effect e ultimate declaration in terms of kwan ombulu kaka noyudi. Koso ne en mana chochni moro mathin ma ok nyal kelo effect ne ultimate outcome mar results. Wagoni erokamano ahinya Daktari Felix Odhiambo kuom thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono kuom wach achiel kende. Ka watieko okinyi ma kawuono isemiyowa wach mari mogik. Pod nitiere geno ka ji dhi e doho? Geno from my end, geno would be justice. Adier. Koro adier no, obed ni adier ni ka Kenya Kwanza, obed ni adier ni ka Azimio. Wamanyuru justice, wamanyuru adier, and then wakeluru kwe, wabeduru gi kwe, because at the end of the day, waduto wa jo Kenya. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya Ramogi Jwang'. Kwe, kwe ber budho. Kendo kinde duto Ramogi Jwang' watimo gik mopogore opogore. Iwacho mana ng'ama ni kanyo kirodhe tirodhe mana gi hera tichwade mana gi kwe. Iwacho ni mano e gik matimore mana kanyo to wabedo abeda kanyakla. Koro wachwadreuru gi kwe, warodhreuru gi hera. Magi gik mawatimo okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Olocho. Riti masani mabiro twak mano mar kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma. Nyasaye oriti kendo oriti masani. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu matayi en Andrew Otieno. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Katiegruok mar Kakrao Technical and Vocational Training lando kepo mar dwe mar abich higani e courses mag TVET kaka Electrical and Electrical Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Architecture and Spatial, Beauty and Hairdressing, Cosmetology, Fashion Design and Garment Making. Ne jopuonjre duto mane oyudo D- kadhi malo e penj mar KCSE kod jopuonjre mane otimo penj mar KCPE bende nyalo oro kwayo maggi. Jogo mooro kwayo ma okaw biro yudo kony kowuok e agulu mar TVET mar piny owacho. Kakrao Technical and Vocational Training Technology for Creativity and Innovation. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ka kwe osekethore nikech apaka mang'eny mag ot. You can take it to the bank. Koro nyaka ikri kendo ing'igo. Iyawi mipong'oga gi wigi. In fact, kadwa ting'i tabiro biro 1 Mae timore e ngima nyakochia kodwaro kwe kod mor e ngimane. Ting'e gi malo. Adwa ni kete kama. Nyar kochia, tich ang'wen gi tich abich, saa 1:45 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nyakochia. osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode, imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mgajwang' okinyi moro machielo ma en tarik 22 dwe mar aboro higa mar 2022 ma en Ramogi TV kod Ramogi Radio ma bende kelo chenro achiel kachiel mar kaka wanene. Kaka pile en chenro ma bende fuono kendo kolo weche mopogore opogore. E kinde ma bende jokenya osetieko weche mag yiero tarik 15 juma mokalo chien, jakom ma tayo duol mar IEBC Wafula Chebukati gikone koro ne ochiwo lendo ayanga mar lando jaloch mar kom mar tend piny Kenya. Weche osebedo mang'eny mokalo kawuono bende igeno ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya dhi pedho ayanga bura mar kwedo duoko mar yiero mane oland kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati e doho mar Supreme Court. Wach ni e lwet jong'ad buche abiriyo mag Supreme Court. Dhi bedo nade nyakwar Mgajwang' machiegni kamoro amora ma entie kaka pile. An kod yawuot Luo ma bende wigi otimo jere ma bende biro konyowa kolo matut weche duto mag yiero ka watemo go machiemo kaka weche mag yiero nobedo, kaka nyalo bedo jumani duto. E kinde ma jumani bende governors mathoth e Kenya kama ngima biro dhi nyime ka isidho gi ayanga ka bunge mar piny Kenya bende wageno ni ibiro puonj jood bura manyien chike gi chenro mag bunge kaka ne oland kod clerk kata karan ma Kojolo mar bunge mar piny Kenya. Machiegni kamoro amora ma entiere nyakwar Mgajwang' ka mokwongo akawo thuolo mar rwako Charles Odhiambo. Charles oyawore kendo machiegni amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Duoko erokamano ne thuolo Victor oyawore machiegni nyakwar Ramogi Ajwang'. Wamor ni ikawo kinde mar budho kodwa odiochieng' ma kawuono ni ka wapuonjore wapuonjore to wariwo paro to wang'iyo bende kaka wanene. Erokamano ne Charles Odhiambo ka nitie wuotho gik kaachiel kod John Riaga ka ni Kisumu. John Riaga oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya VOJ, en okinyi ma jaber kendo kama antie aneno ka nam Lolwe okwe maber. Wachiew maber bomani ma Kisumu, ageno ni Nairobi bende untie maber. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya, erokamano ahinya. Abro kawo thuolo kendo mar Charles ka wachako kodi, ang'e ni nitie weche buora misebedo kiluwo. King'iswa ni mane maber ni mane marach ni kuom dakika achiel. Erokamano Victor. Maber na ma nyaka pod awuoye en horuok manyocha ne oyangore e kind oganda jo Kenya tok kane olande duoko mar yiero mar kom tend piny Kenya tarik 15 juma mokalo chiegni ndalo auchiel gi seche 20 madhi mana ga seche 19 mokalo. Ji mathoth ne ok mor gi duokono. To mopogore gi gima ji mang'eny ne wacho kata ne paro e Kenya ka koda ka oko. Paro moro ne nitie ni kamoro ka jomoko ok omor gi duoko to ng'anyo biro betie, koko biro betie, tulo biro betie. To mano ne ok otimore. Anyalo paro Victor kata mana jafwambo moro ma fwambo ne od keyo moro mawuok e pinje ma oko. Ne wacho ni gi kizungu ni this is the most boring Kenyan election. Ni ma e yiero mar piny Kenya maonge ndhadhu mogik. Gimomiyo ne giwacho mano, ne giikore. Ne gibiro ka giikore ni jo Kenya dhi gore, dhi ketho mwandu, gik tulo dhi wuok. To kamano ne ok otimore, horuok nobetie. Ne omora kendo nagone Nyasaye erokamano maduong' ahinya. Nikech aparo ni ji neno lal manosebetie chien kacha to ji osefwenyo bende ni yore thoth minyalo negogo oyieyo kata inyalo negogo paka. Apani mano ne gima ber mokalo kendo nyaka wachiw puoch gi pak ne jo Kenya duto te mano onyiso horuok margi ka giyango ni nitiere thuolo ma chik oyango minyalo losogo ywaruok manitie. Mano ok omora Victor, en mana kaka jok ma iketo e lemo mopogore opogore mag tiyo ne oganda timore. Chal ni jomoko gi wang' teko chaya achaya pach jo Kenya mana ka gima jo Kenya go to ok dhano. Ok en gima ber kata matin. Katiba mane jo Kenya okalo higa 2010 nomiyo jo Kenya teko kendo tekono nong'is katiba no wacho ni ginyalo tiyo kode kendgi giwegi kata ginyalo diero jok matiyo kode. Koro ng'ato ang'ata moket e ofis mar piny owacho, obed ofis ma katiba oyango iluongo ni constitutional office kata obed ofis moyiedhie ng'ato. Jo Kenya ng'eny, nitie jo Kenya milion 50 gi wiye to ji te ok nyal betie kombego. Jok momi kombego alamo kakwayo Nyasaye ni mad Nyasaye donjo e chunygi mondo ging'e ni gitiyo tijego e lo jo Kenya ok e logi giwegi. Nikech moko kuomgi timo timbe manyalo miyo piny wang' kayiem nono. Mano e gima ne ok omora kata matin Victor. Jok mimiyo tich to ok ti tich momigi, gitimo dwachgi e lemo mopogore opogore momigi. Erokamano. Erokamano ahinya. John Riaga, kuom dakika achiel kende kinyiswa ni to mane misebedo kiluwo maber ni gima rachni. Anyalo paro nyocha wuoyo gi achiel kuom jotelo moko mag riwruok moro miluongo ni mar fwambo gi keyo kendo an be nago mana nduru e wach mar ute mag fwambo maoko ma osebedo ka oketo pachgi ni yiero mar Kenya nyaka koko bedie ma ka onge koko to kendo giwacho ni piny ok ber negi. John Riaga, dakika achiel. Erokamano Victor. Wach manomora aparo ni chal gima bende ma osiepna Charles owacho kanyo en ni for the first time ne wadhi e yiero to onge koko moro amora manowuoke mak mana ma chieng' manolendino which is a normal reaction kaka ng'ato nyalo react. Aparo ni kanyo to ne watimo maber kendo en puoch gi pak ne jo Kenya duto ni ndalo achiel kende bang' yiero to ne wadhi nyime gi wechewa. Gima ne ok omora e jumani en ni Victor, kata obedo ni wago ondamo koluwore kod weche mag kwe bang' yiero kata post election violence ne wagolo oko, tiyudo ka kaka ne wa conduct kaka itimo yiero marwa e Kenya ka pod ramo chuny nikech nitiere jok ma oramo ni yiero kata kura ma Kenya ka en gima nyaka kwal. Emomiyo sani koro wawuoyo ewi dhi e court, emomiyo wawuoyo ewi koko matin manyocha owuok no. Ok ang'eyo ni ang'o ma wanyalo timo kaka oganda mondo mi higa bang' higni 5 ka higni 5 ka wadhi e yiero to wanyalo go ombulu moriere tir ma ka in gi ji mang'eny tilandi ni in emilocho ok ni ng'ama nigi ji matin emilando nikech otimo timbe moko magalagala e process mag yiero. Aparo ni kanyo onego bed ni wagoye mbaka kaka oganda mondo ni wane ni to ere kaka wanyalo loso kanyo nikech kwa ndama achiel mbele to wadok chien go ndamo ariyo tiende ni koro wadong' adong'a kama ne wantie cha Victor. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Iye ka bende antie kod Eric Oduor. Eric oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Erokamano ahinya. Aneno kichiewo koso. Antie maber ahinya, Nyasaye oritowa. Erokamano. Erokamano ahinya. Amiyi thuolo mar mos nyikwa Ramogi mondo inyiswa ane to mane maber ni mane marach ni. Ang'e ni weche mathoth isebedo kiluwo ahinya kaka jafwambo gi keyo. Erokamano VOJ. Aparo wik mokalo ni osebedo ka en wik ma tembe ng'eny e pacho kae. To mak mana nanyalo wacho ni kaka jowetena Charles to gi Riago wacho ni kwe obetie. Kata bedo ni weche nja tek kuom wik mokalo no kaluwore gi weche mag yiero mancha wan godo kendo gilando duoko mag yiero. To ma litna en ni sani kendo wan pod lweny pod dhi mbele. Ok en lweny mar ma ji chwere remo to en lweny mar goruok mondo adiera oyudre. To mak mana ni gigi timore nikech wachore ni nitiere jomoko mane ochamo fea. Emomiyo sani ochopo kama koro kendo chuno na Azimio nyaka dhi e court. Jomoko nochamo fea monego bed ni imiyo agents mondo odhi orit ombulu kendo gine gigoyo ombulu. To aparo ni mago wabo wuoye matut bang'e. Erokamano. Fred. Ang'e ni nine chuny wach Bomas of Kenya. To lendo no ne obiro kaka nobiro no. Wach mane misebedo kiluwo maber ni kod marach ni mondo koro wadonj e chuny wach ma kawuono. Amos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintiere no oyawre uru duto. Wamor mar yudo thuolo kendo mondo wachak wabed kae. Gima omora ma bende aparo ni omorowa duto te kawuono e panel kae to bende omoro jo Kenya te kamoro amora ma gintiere en ni Nyasaye okonyowa mana kaka ncha wabedo kwalamo ni mondo wabed gi kwe e tok yiero. Koro ok waneno ka remo joolore, ok waneno joma owito mwandugi kata jok ma oyudo hinyruok ma kinde duto wabedo godo kinde mag yiero. Gima ne ok omora ma obedo malit ahinya en kaka jodolo jodwanyo law lemo. Jodolo odwanyo law lemo to kendo jodolo kata king'iyo nyaka odiochieng' manyoro mamoko pod mieno law lemo gi chilo nikech law lemo kata kanju kata jora mar lemo no en law ma omi luor ahinya. Koro ncha ne en wach matek ahinya king'iyo kaka irodho jodolo ma isogi nyaka e bwo mesa to kendo gichak giwuok awuoka kendo giniana niana to nyaka bang' mano giketo chilo nikech kinde duto onego bed ni ka weche tek to kanisa miringi dhiye. Ka ji ariyo gore to giyware gi tenge, jadolo nyalo yware gi tenge kaeto koro en ema okelo kwe. To ka koro jadolo ema koro gini osetamo mobago ma koro igoyo kendo dwanyo law lemo kama, ere kama ji dering dhiye? Erokamano, erokamano ahinya. Law lemo onjawore kaka Fred Kete no, erokamano ahinya. Charles Odhiambo, ka wadonjo e chuny wach kawuono, ang'eyo ni jomokalo chien ne wawuoye kendo ne watemo ng'iyo wach mar kwan oganda mane jowuok oko kar romgi mar luto ombulu e gwenge mag Kaluo. Kwan no pod medo kelo penjo mathoth malo duoko ni mar ang'o momiyo kuonde moko ne joma ne laro kom mar governor, county woman representative kata county MP kata woman representative kaachiel kod senators mamoko ne nyalo yudo kura moloyo jok mane laro kom matend piny Kenya. Ma e gima hono malich miwuoro ma bende mbaka Kaluo osebedo ka temo yiengo wachni kaka dwarore. Iparo nade? Victor, aparo ni akia ni en juma mokalo to akia ni en juma moro cha ema ne wawuoye wach propaganda. Wach miwacho no nitiere kuonde ma adieri nitie maparo ni en achiel kuom sama i ndalo 14 mabiro kuonde ma kamoro ok ang'eyo kamoro jo Azimio biro chiwo kaka penjo e od doho mar Supreme ni to ere kaka kuonde moko ji odonjo kar go ombulu to go ombulu ne kom president to kombe mamoko go ok gigoyo ombulu. To awinjo kiwacho ni Kaluo nyocha ne weche wachore ni ere kaka kuonde mopogore opogore ni ji ogo ombulu mang'eny ne senator gi woman rep gi governor moloyo kom president. Tiwinjo kachako ni kawacho ni jumbe ariyo mokalo ne wawuoye gimiluongo ni propaganda. Nya neno ka wachno nyogidore ahinya e county ma Homa Bay. Kanyo iwacho ni o mar ang'o migosi Raila Odinga oyudo ombulu matin malo ma Mikai Gladys Wanga moland kaka gavana oyudo. To aluonge ni propaganda nikech oonge adieri kata matin. Kiriwo ombulu ma Mikai Gladys Wanga noyudo, ombulu apani 244,000. Tiriwo ma migosi Evans Kidero noyudo ombulu manoland noyudo ombulu 154,000. Tiyudo ombulu 398,000. To kimedo ombulu 1,000 gi wiye ma jachung' mar adek noyudo, tiyudo ombulu 399,000. To king'iyo kwan mar ombulu ma jal manoyudo kom tend piny, manolandi mar ng'wech mar laro kom tend piny, migosi Raila Odinga noyudo ombulu 399,000. Mano emomiyo achako kawacho ni achiel kuom gik matimore en propaganda. To mar ariyo, kuonde ma ji ogo ombulu mang'eny ne president, ombulu mang'eny malomo gone senator to gone woman rep to gone ogone governor. Aparo ni mago dhi bedo moko kuom chuk mach kata yugi midhi chwalo go mach e doho mar Supreme. To gima nyaka wachi Victor, mopogore gi higni machien mosekalo duto te, wang'ni oganda Luo nogo kura. Awacho kamano nikech king'iyo county ma Migori ema ne ji owuokie mapiny mogik to ne giwuok kwan 94%. County ma Siaya ji nowuok kwan 98%. County ma Kisumu ji nowuok kwan 96%. Homa Bay ne en kwan 95%. Kata odoko ni ok en 100% kaka ne ji gombo, nikech nitie kuom ombulu mane ondiki e counties 4 ma Kaluogo. Kiriwo tibiro yudo ka ombulu 640,000 chiegni gi 40 nonindo, ma pod gin kwan maduong'. Mak mana ni wang'ni to oganda Luo nowuok kendo nogo ombulu mathoth malo kaka gisegoyo kinde machien kacha. E Kenya mangima, counties 2, county ma Mombasa to gi county ma Kakamega, Kwan mar jolut ombulu manowuok odhi e debe ne ni piny. To ne en piny kaluwore gi gima ji ong'eyo ni yiero mar kom gavana ne oland ni biro timo bang'e. Ma en achiel kuom gik ma jolony wacho ni kamoro ne nyalo miyo nikech kaka Mombasa apani ne en kwan atamalo 49 kende mar jok manondikore kaka jogo ombulu, to kaunti ma Kakamega ne en kwan atamalo 54 mane piny mokalo. Oganda Luo nowuok oko malo kabila mamoko kata gwenge mamoko duto te e Kenya ka nikech king'iyo kamoro kaka Uasin Gishu kuom gwenge mag William Ruto ma iwacho ni William Ruto nigi mbi mapek ema nowuok mathoth mokalo to ne gin kwan atamalo 89 kende. Masawa mar Kenya ma ji jawuokie Kamire wang'ni ne giwuok ka ng'eny to aparo ni kwan atamalo 70 kende. Omiyo oganda Luo wang'ni nyogo kura Victor. Kendo nyaka wamigi puoch gi pak en mana ni wajiwgi ni kura 600,000 nonindo ma po nono ni doho mar Supreme ong'ado oko yiero ma koro owacho ni inuo yiero mar kom tend piny to ombulu 600,000 gi nyaka yud kuma gintie. Erokamano. Erokamano nya. John Riaga, kama Charles Oweno otemo leronwa kanyo kaka yiero ma higani nobedo. Ok ang'eyo ni in king'iye nobedo nade ka wapimore kod gwenge mamoko e Kenya kama ngima. Nikech ma ema osebed ka itiyo godo kaka ranyisi ni wuon wuoth miko wuoth embe nyaka penji to in iikori gang'o? Jomage makowi wuoth? Erokamano Victor. Wabro wacho ok opogore ahinya gi gima Charles owacho kanyo. Ne wang'iyo ndalo mane itimo campaign kendo wach mane wuok en ni oganda maluo ne inyiso kinde duto ni wang'ni opogore matin gi kaka osebetie. Pogruok mane nitie en ni migosi Raila Amolo Odinga mabende ne chung' kaka president ma party mare mar ODM gwenge ma Kaluo ema en go teku mathoth ahinya. Koro iyudo ka kinde campaign ji duto mane biro e gwenge ma Kaluo ne nyiso joluo ni wang'ni to koro gini chiegni kodwa ahinya, kik uwe kura nindi kaka kura janindo. To en adier ni kuochwa Kaluo ka janindo ga ahinya. Ne wawacho wach moro kae ni gini wasekawo kendo nwanyiso ji ni wang'ni ok wakawe akawa gi wach, tikawe gang'owa, ikawe gi ombulu. Kendo ji nobiro nyaka migosi Uhuru Kenyatta nobiro e tielo mogik ma kato wadhi e yiero monyiso oganda mag Luo. Koro ayie gi Charles gimoro achiel ni ji nowuok oko, adiera ji nowuok oko, to king'iyo kura mane migosi Ruto molandi kaka president elect, wang'e ni ji dhi e court because that is contested, to ne en kura maromo 200,000. Tiende ni kura manonindo 600,000 gi dine wuog awuoga oko mondo ji ogo kura e yo makare. To sani di koro wawacho wach ma opogore gi kama wantie. Mar ariyo, king'iyo counties machalo kaka Bungoma gi Kakamega, kanolandi ni ji ok dhi go kura, to ineno ka turnout margi nodogo bet matin kabisa. To waduto wang'eyo ni kaluwore gi projections kata mag opinion polls, Kakamega gi Mombasa ne gin gwenge mag Azimio. Tiende ni adiera mantie en ni Azimio ne dhi choko kura maber moromo e counties ariyogo. To kane oselandi ni koro ok gidhi yiero governor, to ji no, samoro ji mang'eny noneno ni onge tiende. Aparo ni mano be wach machielo monego bed ni wang'iyo ni kombe duto miyiere ji kochakore MCA nyaka president, umuhimu margi chalo nade? Sama itimo civic education, be inyiso ng'ato ni sama iyiero MCA to MCA onego iyier e yo makare, governor bende onego iyier e yo makare, president bende onego iyier e yo makare. Kech koro ka ng'ati onge ombulu, kata ng'ama chung' gi kom mane in godo gi interest onge ombulu, to koro iweyo ni ok itimri nade, in ok idhi go ombulu. En wach ma aparo ni onego wang'i waduto sa asaya mwatimo civic education. Koro awuoyo kanyo e wi campaign messaging kata ote ma josiasa ne golo. Wach maduong' man nitie en ni koro wabed ka waikore. Azimio dhi e Supreme Court, wach moro amora mabiro wuok kanyo nyaka koro waikre mana kaka Charles owacho katieko. Ka dipo ni inyalo wach ni ji odog e yiero, to nyaka wapenjre ni kuonde ma nyocha wadokie piny to wada wuok oko marom nade mondo mi kura 600,000 man kaluo ka to gi kuonde mamoko mane ji ok owuoke mondo ji owuog oko kar rombgi mondo lokruok obedie kaka ne waparo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Wach mangima mokalo. Eric kod Fred ma wan go e studio ma Nairobi ka. Eric, kachako mana kodi, mopogore kod ma jowetewa go owacho, kipimnwa anena to yiero ma higa ni oganda Luo nochalo nade ka opim kod oganda mamoko? Ni wacho kanyo ni jomoko nochamo fea. Erokamano Victor. An anene kama. Anene ni kaka na wase kaka nowacho ka ni kidhi wuoth to in iwuon wuoth nyaka iwach ni iwuotho nade. Dine bed ni oganda Luo kaka weg wuoth ogo kura ma chopo 99%, samoro goye 100% ok nyal bedo mayot nikech samoro wach inyalo yudo ni kuom dhano 640,000 kaka chalo wacho no, nitie moko mosetho, nitie moko mosenindo mano ok nyal chung' ba go kura kendo chak dog e bur kama noyikgie no. Lakini kisebedo king'iyo kaka jogo duto mosekawo loch e pacho ka kaka Uhuru Kenyatta, king'iyo yiero mokalo manoyombo 2017, iyudo ka got ne go kura 98%, matin ne en 98%, 99 98%. Koro wan bende nyaka konagi nyaka wabed gi wach ni e chunywa ni ka udhi wuoth to nyaka ugo kura uduto te ma kata kochopo e 98% 99%, mano ema koro ukelo chances mag wuodu malo mar kawo kom. Nikech mana kaka Riaga wacho ni king'iyo Ruto noyombo Raila gi kura 200,000 kende, to wan to Ruto kura magwa onindo 600,000, mana oganda Luo kende, kata kapok wang'iyo strongholds mamoko kaka Mombasa kata kaka Kakamega kama ne ok otimie yiero, to mano oganda Luo kende ni kura 600,000 onindo. Onyisa maybe 200,000 osenindo, to koro wanyalo kata duoke piny ni kura 400,000 onindo ma ok ogo. Ang'o momiyo kura gi ok ogo? Mago ema penjruok moko monego bed ni ji penjore. To bende moloyo kamano, emomiyo nawacho ni nitie jomoko nochamo fair. Sama wuok adhi e lweny nyaka ubed moting're motegno sama udhi e lweny. Jowa gi bende ne nie ka gweng' kucha ka yudo thuolo mar manyo jogo moko gi ombulu kendo jiwogi mondo gigo ombulu. Kuonde ma kaka wi got mawacho ni gon wuodgi Uhuru Kenyatta almost 98% en ni bedo ga gi jogo ma wuotho kendo manyo jogo ma ojony mok nyal wuotho, jogo matuo, jomoko bende mana gi samuoyo, pod wadhi e puodho mondi, abro dhi e go ombulu saa 8. Saa 8 nogo chopo en koro kodwa tedo. By the time otieko tedo saa 11 obochiem, odhi tero dhok dhi modho. Kogolo dhok, okelo kosemodho pi, koro odwa twe dhok, koro kodwa dhi e go ombulu, oyudo ka sama go ombulu oserumo. Mano emomiyo nyaka bed un gi joma timo mobilization, mawuotho e kor gweng' kendo yudo joma go kura, jogo matuo, ikawo iketi apiko, dhi goyo kura, iduoko ot. Ng'ano moyudo e puodho, igole, ing'ise ni dhi go ombulu mondi gichak iduogi. Ineno gik ma kamago. Mano emomiyo ka diere mane itimo indiko jogo ombulu, mane iluongo ni mass voter registration cha, ineno ka ji nowuok oko te ba oter namba mar kaluo malo. Kiyudo kura mane ondik kaluo gi kura manie Rift Valley giromre, mane kwana mane igoyo ni ka wago 98%, Rift Valley ogoyo 98%, counties mag William Ruto stronghold mag dalagi, kura go ne dhi bedo maromre. Koro mago ne gidhi cancel each other. Ne gichalo gichako e pap mopie gi duto. Mopie gi duto. Koro kaka Ruto koro ne en stronghold mare ne en central. Koro ning'iyo kura mane wuok kuonde mogo mag Azimio kaka Mombasa, piny Nyausio, Kakamega gini, Vihiga, Busia. Mago kane oket duto te, to ne koro bende ne dhi go neno kaka kimedo go mago Kambani be. Mago ema ne dhi gore gi kura mawuok ewi got ba yud kama Raila ne yombo godo. Ka wan wawegi ne wasetemre mok wagoyo kura 98%, bo oyudo ka chal kama William Ruto osekalwa gi kanyo. Koro iyudo ka koro balance gi ne biro bedo matek. Emomiyo thuolo kochopo ni ji goyo ombulu, wawuog wago ombulu duto te. Modong' wabiro loso bang'e. Ka en ni ituo, tinyalo goyo signal chon, jodalawa, an to atuo ma kata tienda ni ok anyal nyono piny, kelna ora apiko. Kel apiko tiketi, to kendo noket maber ni jogo matuo no gipang laini, idhi tigo ombulu kendo ichak iduoki e ot. Jogo ma tije moko ne dwa timo tije odiochieng' ma igoyo ombulu, weye tijno kende mondo ikel lokruok e ngimani. Ineno koro sani koro kendo wadwa dhi e doho, wadhi koro e doho. Ponono inyalo puodh ka lendo mane Chebukati olando ka owacho ni William Ruto oloyo. Samoro bende ginyalo wacho ni lendo no ok otimre e yo makare, no ok oluwore gi chik, wadog e ombulu. Ka wadok e ombulu, be pod waikore? Nikech koro rerun ni dhi bedo kata kwan wach ni wadog e ombulu. Modhi bedo tich matek koro jogo ni josebilo gini. Gisenang'e ba giyudo mitne to muony pok gimuonye. Mako wach ni kendo thuolo moro miwa. Wadhi golo numbers manyalo konyo jakom Raila Amolo Odinga oyud kom ni kose pod wadhi let it down kaka njo let it down. To mogik Azimio bende koro nyaka bende gibende gigore e kogno ni to jogo mane omi telo kendo nomi tich mar manyo ombulu mondo ji ogo ombulu bende gitiyo tijgi e yo makare kose ne gichamo fea. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' po nono ni doho ma Supreme Court ong'ado ni ji dok e yiero kendo ok oyango nikech court nigi kore ariyo. Onyalo ng'ado mar siro gima ne oland kata onyalo ng'ado mopogore. Fred, both nobedo kanye? Kata obed ni Charles Giriaga otemo lieko kanyo ni oganda Luo to wang'ni nochodore oko mak mana nitie ombulu manonindo malona 600,000 te ma wegi ne ok ogoyo. Victor, aparo ni an gi pacha to ombulu ma kaluo ne wadwa temo. Ji ne odwa temo go ombulu nikech projection marwa ncha ne waneno ni nwadhi bedo gi a very big voter apathy ma samoro joma ne nyalo go ombulu ne wasekete kar atamalo 70. Nwakete kama kaluwore ni wasebedo ka wago ombulu chakre 2007 wachako wago 2013 wachako wago 2017 to ombulu gi usiko imawa amaya onge gima gisekelo. Koro ji mang'eny ncha ne kata king'iyo bang' 2017 ji mang'eny ncha ne wacho mana kaka giwacho sani ni ok achak ago ombulu. Ji mang'eny bang' yiero ma 2017 nong'ado ni gin ok gichak gigo ombulu. Koro miyo ncha ne wageno ni samoro voter apathy ncha ne nyalo bedo malach ahinya. Koro miyo waneno ka ombulu mane jowa ogoyo king'iyo gi gwenge mamoko tibiro yudo mana kaka Charles owacho ni joluo e joma nogo ombulu atamalo mokalo 90%. Uasin Gishu kama William ae kata Rift Valley kanyo ineno ka ne ok gichopo 90. To kata mana Central kata Masawa kama ncha bende stronghold margi kata doko ni Central ne onge gi jachung' kopogore gi jalup jochung' mane gin godo ok ochopo ombulu makalo atamalo 70. Koro miyo ombulu mane jowa ogoyo ne gigoyo ombulu ma ochopo atamalo 90. Koro miyo ne ok odonjo kaka samoro ne wanyalo paro mondo mi nodonji 900% nikech king'iyo Masawa kinde duto ma gin gi jomochung' to samoro gigoye ma margi cha to bende komedore gi weche mag chochni to ochako wuok kata mana 102 kata 101. Koro miyo jowa nowuok nogo ombulu. Aparo ni en gima ponono ni omiwa thuolo kendo mar dok e ombulu to koro jowa ong'eyo ni ombulu ma iwacho ok wawach ni IBC ni William noyombo ni Ruto noyombo Raila nikech en gima pod dhi e doho pod ok wang'eyo. Ombulu mar 220 gi 32 ma e wiye ni king'iyo 600 mane onindo nikech 600 go bende kaka wang'eyo ok wang'e ni to en 600 wang'e kata koro duogo 500 nikech nitiere jok ma bende samoro joseweyowa nikech gik mang'eny timore bang' higa 5. Koro miyo jowa konwang'o thuolo mar wuok kendo taparo ni wanyalo gini nyalo biro wuok nyaka atamalo 98 kata 97 kanyo nikech koro en ombulu mochomo gimoro achiel. Bende nyaka ing'e ni nitiere gik ma kaka ncha wawacho kacha ma samoro nogoyo jopiny chuny jopiny mamoko weche mag yiero mag political parties ma samoro ne ok odhi maber. Koro magi bende gin gik ma sani koro ing'e ni ponono ji dok e yiero to koro ing'e ni yiero matindo tindo dondi dondi mane ni mancha wan godo e kor gweng' ka gin koro girumo. Koro en gima ing'iyo kom maduong' kende. Koro miyo mae projection en ni samoro ji nyalo biro chot ponono wanwang'o thuolo mar dok e ombulu nikech iwacho ga ni nyiero mogik samoro bedo ga maber moloyo nyiero motelo. Erokamano. Nitie gimoro madwa nuo kanyo. Ing'e ni gimomiyo asiko kawacho ni onagi ka nego kura nyaka wago 98-99%. Nikech kigo 98% of around 3 million votes maybe wang'iyo tigoyo 70% of 4.5 million man kuonde moko tiyudo ka kwan opogore. Emomiyo wan marwa ni nyaka wagoye agoya 99-98% nikech kwan wan nitie dwa bedo mapiny moloyo kwan mag oganda moko ma wan wagore godo kaka manie Rift Valley kata man Central. Emomiyo marwa ni nyaka wagoye agoya ji duto ma kata ka en 99.9 nikech kaluwore gi kwan mag oganda mag Luo. Erokamano ahinya. Charles Odhiambo mopogore kod mano. Victor. Yes. Victor, kapok wadhi mbele kiyiena. Aparo ni mae kama nyaka wachuo osimbo. Ne jal moro miluongo ni Peter Owino. Peter Owino ni kamoro ji mathoth ok ong'eye. Peter Owino jofwamb weche nomako e kanda kata e picha koting'o dayo moti Mama Sulumena ooro oting'e lwete ka nyathi e polling station ma Kibwai Primary School man Kisumu County, Kisian, kotero dhi go ombulu. Aparo ni ma en ng'at ma nyaka wachuone osimbo. Kane wanyalo bedo gi chunyno ji duto te. Kata itero mana ng'at achiel, kata ionge pesa mar ket kode sapiko, to yo mane Peter oting'o go dayo cha e lwete en ranyisi maber mokalo. Jothurwa aparo ni wanyalo. Wanyalo go ombulu kwan atamalo 100. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Charles, lendo ma tarik 15 aparo ni ne wan kodi e studio kae kod Eric kod Fred. To lendo nosegol, jakom mar IEBC ma bende en National Returning Officer mar Presidential Election. Ok ang'eyo ni kanitemo pimo piny, ne chalo nade, ji norwako lendo no nade? Nikech mokwongo Bomas of Kenya weche nokikore, saa 9 ji orito arita, saa 10 ji orito arita, 11 lawo saa 12 ka, mutni moro ochako neno Bomas of Kenya, bang'e jakom obiro ochiwo lendo saa 12:05 mar odhiambo. Victor, tarik 15 ne en odiechieng' ma otimo mudho ne jo-Kenya. Aywak ni chien kacha ni achiel kuom tabu ma gik manye ochanda ahinya juma mokalo en jo-Kenya mimiyo thuolo atimo mos mondo oti ne jo-Kenya to ok tim tich monego gitim. Gini king'iyo to chakore kata mana gi e polling stations. Yande ni iwinjo kane pok ji odhi e yiero Ndhiwa ni omak apisas mag duol mar IEBC e dala jachung' moro. Oyudo ka kech sama itiegogi to gikuong'ore ni gibiro chung' ne ratiro kendo gibiro wuotho e ler. Koro ok en joma ni malo kende, en nyaka joma ni piny. En nyaka agents miwinjo Eric wachono nikech komiyi tich ni in ichung' ne agents to ok itimo tich monego itim. Komiyi tich ni in agent, itimo tijno e lo jo-Kenya mamoko. Sama ok itime makare, nyaka wapenjre kaka jo-Kenya to wadwa chomo kama nade. Nikech ka wadhi mbele kama, to yiero biro bedo ni onge tiende. Aninda leko kaparo ni ka Nyasaye oyie to chieng' moro wachopie kinde ma jo-Kenya nyalo go ombulu maonge haja mar agent e polling station. Akia ni be biro chopo to mano lek. Wago ombulu maonge agent mabedo e polling station ne duond bura moro amora mar siasa kata jachung' moro amora. To kaduogo e penjo mipenjo Victor, inyalo paro ni milome manoa ka duol mar IEBC ne wacho ni oluong jofwamb weche gi Kenya te saa 9 Bomas. Idhi land duoko mar yiero mar tend piny. Mano ok gima tin, Victor. Mondo ne wach ni idhi lande saa 9 ok en gima tin. Kochopo saa 9, jo-Kenya oling'. Onge gimoro amora matimore, onge gimoro amora ming'isogi. Mana were mawerore, kwaya wer. Kanye kama ne ji ochako paro ni to kara en nang'o? Nikech yie ka ber, atimo mos. Gimoro kaka yiero mar president, onego bed ni kuwacho ni walande saa 3, to saa 3 no ji ochiko itgi winjo lendo. Ma koro iduogo ilande chiegni seche 4 bang'e. To malit moloyo en ni lande bang' ka mutni osewuok, ka duond bura moro achiel kuom jok mapiem wacho ni nitiere gik mane wapenjo to pok uduokowa. Tigologi mana gi majoni, kaeto iduoko jakom to olendo kende. To jakom lendo kende to seche molendo no to wach wachore ni commissioners moko 4 owuok odhi Serena be odhi bago romo. Ok en ranyisi maber. Kata odoko ni IEBC onano kokalo kuom jakome ni gik moko notimore, ne gitimo gik moko kaluwore gi chik. Gik manotimore e alwora mar lendo ni ok nong'iso picha maber. Nikech Victor, chik wacho ni onego lendi ndalo 7 bang' yiero. Thuolo moko kalo ndalo 7 bang' yiero. Macha ne odiechieng' mar 6. Ka en adier ni commissioners 2 ne ogomo hiny koda ka gi CEO, to commissioners 4 be onge. Ne pod jakom nigi thuolo mar odiechieng' achiel mangima nyaka tich ariyo saa 6 otieno. Ne pod inyalo nikech picha ma koro nong'isi cha nok en picha makelo geno. Kata mana ng'at mane onge wach koro chich ni tang'o momiyo gini ichuno achuna. Noparona Akia kuma Riaga gi Eric ne nitie, noparona higa 2007 ma nogolwa KICC gi Majoni. Kaeto kaw mosenindo migosi Samuel Kivuitu, ogole plenary hall kama ne ilande duoko te, otere akia ni e gorofa mar adi gi kamera kende to land duoko kuro. To kapod ji paro ni oland duoko nang'o, to ji neno mana e TV ka Mwai Kibaki chamo muma. Akoni Victor, ni ka ok katiba ma higa 2010 to migosi William Ruto dinokuong' tarik 15 saa 1 otieno. Chieng'ono. Wasea mabor kaka jo Kenya. Erokamano. Charles, iwacho wach mangima kabisa nimar chal ka gima kata mana Supreme Court biro konyowa ng'eyo. 2017 Supreme Court nokonyowa ng'eyo kaka onego bed ni duoko mar ombulu mar kom tend piny Kenya iriwo. Kogoyo polling station kacha, duokono e duoko ma hie, ok nyal loke. Taparo ni gik manyocha otimore gi bende nyalo biro miyo Supreme Court konyowa keto e ler ni kata mana lendo onego bed ni itime seche mag kaka sani chamo muma mar president elect en mana kod kindene motengne e katiba marwa ma ok onego bed ni okadho. Dibed ni ma en achiel kuom gigi timore mar miyo ka wadhi nyime fuok ma kamago geng' kokalo kuom Supreme Court. Dhi e Supreme Court, Victor, penjo no penjo maber mokalo. Kendo adwa nyiso ogandawa, oganda Luo, nikech ema wawuoyogo, ni sama bura odhi e Supreme Court, waikre ne duoko moro amora. Supreme Court nyalo wacho ni kaluwore gi neno ma okel gi jo Azimio, gi kaka gi mino bura, ginyong'owa gi wach. Kendo gibiro, an gadieri ni ibiro wachi gima ne jaduong' David Maraga owacho higa 2017 bura mar Raila Odinga to gi IEBC. Kano ng'ado bura nowacho ni yiero ok en ondamo. Yiero en wuoth. Election is not an event. Election is a process. Process, wuoth tiende ni sami ichung' iwuok e kitanda, iluokori, iikori, irwakori, ilemo, iwuok. Nyaka kamichopo kumidhiye milemo, mano wuoth. Ok en ondamo ni ji obolo ombulu. En ondamo ni chakre sama ilando chieng' midwa goyo ombulu, otese mag ombulu, kaka gichopo, kaka giwuotho, ler manitie, nyaka sama ilando ombulu. Sama ilando ombulu, chik mar tich mar IEBC miluongo ni Act, kendo jothurwa nyaka winj maber ni nitiere pogruok, an to ok an okil, to kaluwore gi kaka wasome, kaka ondike wa jopiny. Nitiere katiba ma e chik maduong' mogik, en e pend chik e Kenya ka, mawacho ni duol mar IEBC nyaka bed gi jokanyo ma ok tin ne 7. Iwinjo? Act kata chik mar od bura wacho ni sama pok duol mar IEBC otimo gimoro amora e tijegi mapile, yierruok nyaka bedie e kind jokanyo ka gisiro parono giduto te unanimous kata gisire kuom thoth mar ombulu majority. Iwinjo, Victor? So gima temo wacho ni en ni gik mibiro ng'iyo e doho mar Supreme thoth. To kik wiyi wil bende ni doho mar Supreme king'iyo article 140 mar katiba mar piny Kenya, en gi wes 3 kende. Wes mokwongo owacho ni ng'ato ang'ata ma ok mor gi yiero mar tend piny oyiene dhi mako bura e doho mar Supreme kende, doho miyale bura mar presidential election. Kaeto ochako wuoye bende ni doho ni mana gi ndalo 14 kende mondo owinj mayal matiek bura. Ndalo 14 ok ng'eny kaluwore gi kwan mar okinde to kod neno minyalo chiwo. Kuom mano, kaluwore gi kaka jong'ad buche 7 gi oneno, to gi moro ka moro owinjo, ginyalo ng'ado ni ooyo, ok wamor gi kaka chenro mar yiero ni notimore, omiyo nyaka dogi e yiero ni. Kata ginyalo wacho ni ooyo, kata doko ni chachni ne nitie matin ka gi kacha, ok gin manyalo miyo yiero ok timre e yo makare. Erokamano. Erokamano. Duoko en mana achiel kuom ariyo. Awinjo ka ji wacho ni doho koro mondo okwa mondo kwan ombulu kendo doho mondo okwa mondo koro land migosi Raila Odinga. King'iyo katiba to chik wacho ni doho nyalo mana puodho ni yiero notim maber kata dagi ni yiero no ok otim maber mondo dogi e yiero. To gima duong' en ni jothurwa nyaka ikre ne duoko moro amora kowuok e doho mar Supreme ka. Erokamano ahinya. John Riaga, kaka Charles owacho, petition namba 1 mano 2017, Justice Emeritus Maraga nowacho ni yiero en wuoth, okang' mokwongo gi okang' mogik ma koro jo Kenya yude duoko mare. Dibed ni bedo ni jakom mar IEBC ma en National Returning Officer nolando duoko, kata obed ni commissioners mamoko maromo 4 ne obalo kode. Wasebedo kwa neno kaka IEBC osebedo ka nitiere. Nitiere commissioner chairman kod commissioners mamoko 2 ma pod nitie nyaka sani kochakore mwaka mar 2017. To wan commissioners manyien ma odonjo. Nyalo bedo ni ng'ato nyalo draw conclusion ni samoro jakom gi commissioners 2 modong' gi gin joma samoro ketho IEBC. Why the 3 always ema remain ka weche omoko? Kaka jafwambo gi keyo, be en gima inyalo gombo ng'eyo kata penjo matut? Erokamano Victor. Namba 1 en ni chik oyiene Chebukati lendo kaka nyo lendo cha. Aparo ni mano wayiere waduto. To kinde ka kinde king'iyo chik kata constitution, okinde wacho ni nitiere spirit of the law kato nitie letter of the law. Aparo ni nitie seche ma itemo ng'iyo ni kata obedo ni chik wacho kama, paro matut kaluwore gi chik no ne ni e wach mane. To mae gima nonego bed ni Chebukati ng'iyo mokwongo. Charles owache kanyo maler ahinya. Onge gima ne mono Chebukati rito nyaka odiochieng' mar 7 mondo eka otim lendo. Nowacho ni nikech koko mosebet ka, nikech commissioners mamoko aonge godo ka, tulo man ka osemiyo commissioners ga 2 ohinyore, pod wan gi kinde nyaka odiochieng' ma kiny. Avunjo kikao ma wan godo kani, kiny wachak warom ka mondo wane kaka watimo gini. Onge gima ne nyalo, onge chik mane Chebukati dhi ketho ka notimo gima chalo kama. Mar adek en ni gima ne Chebukati otimo, mokwongo wacho ni odhi lendo saa 9 kato piny ochako ling' aling'a to ochako chore. To wawuok e piny mar Kenya, wan gi history, wan gi sigana ma ok ber ahinya gi weche machalo kamagi. Omiyo kaka ng'ama ng'ongo, kaka ng'ama jaduong' ma ike oseniang', kaachiel kod tich manosemiye gi constitution mar Kenya, en position ma ok tin, Chebukati nonego kaw thuolo mondo take charge. Machielo en ni kisomo kama Charles wacho no, IEBC Act 27 wacho wach mar winjruok monego bed ni bedie e kind commissioners mag IEBC. Kendo wacho ni ka nitiere wach moro amora manyalo miyo weche moko, to onego bed ni gitimo agreement kata giyiere unanimous. Tiende ni kaka gin dhano 7 go, giyie ni wayie kamano. To ka nitiere pogruok e paro, to onego bed ni gidok piny to gigo kura kigin giwegi, to giwacho ni ji adi moyie gi wachni tikwano, ji adi modagi tikwano, kato gidhi gi majority position. Ma e gima nonego bed ni waneno. Kendo ang'e ni magi samoro e gik ma Azimio nyalo dhi godo e court mondo mi gitem ane wacho ni be gima kamae notimore. Ang'eyo ni nitiere grey area kamoro kanyo, but gimonego bed ni timore, Chebukati onego bed ni kawo leadership mare kaka jakom, to ng'iyo commissioners mage ni to gin kama nade to wachal nade, mondo mi kapok obiro mondo chung', nikech chung' moland president elect kata timo gazettement en tije kaka national tallying officer. To kapok ochopo kamochung'e molendo, chik margi owuon matayogi kaka IEBC ema owacho ni onego bed nitie winjruok mabedo unanimous, tiende ni ji te owinjore, kata ka pogruok nitie e paro to gigo kura gin giwegi, to ka gibiro e mbele oganda to gibiro kaka commission achiel. Omiyo kanyo anwoyo bende mana kaka Charles owacho, Chebukati nigi tich maduong' achiel every 5 years, unless moko bo biro, to tije maduong' mogik biro bang' higni 5 ka 5. Victor, kata kama intie kanyo ang'e ni itiyo ndalo 30 mondo kochopo giko dwe eka mondo ing'i korot tiyud ni be giri moro donjo. Chebukati wamiyo tich mar higni 5, to higni 5 gi en gi tich achiel kende maduong' Omiyo nonego bed ni okawo kinde, orise above, ochung' malo kaka kaluwore gi kom ma omiye, to obedo jatelo ma wiye ler, to oneno kaka otayo, nikech kaka asewacho, sigana ma wan godo e Kenya ka gi yiero ok en sigana maber. Dwaro paro maliw ahinya mondo mi ine ni sama watimo gigo ma watimo to watimo gi e yo makare ma ok okelo anxiety, ma ok okelo tulo, nikech kineno sani Chebukati ng'ama ng'ongo kendo ng'ama jaduong'. Kineno kaka jopiny sani wuoyo e wi Chebukati, kata e social media, kata ka samoro teche menyo wiye machalo gi mara ni samoro menyo ahinya nikech kit kaka yier wich donge wich, to iyudo ka ji wache e yo ma ok ber ahinya. Erokamano. Omiyo, to magi otimore nikech kaka nobetie e seche manotayo chenro machalo kama. Erokamano ahinya John Riaga kanyakla kod Charles Odhiambo. Penjo ma jo Kenya biro penjore maduong' en ni nyaka karang'o ma bende chochni bede yiero, kata obed ni Supreme Court biro ng'ado weche moko ni chochni bende obetie kata ooyo ma ji ok okawo ting', nikech ang'e ni geno mar jo Kenya ni kaka ne Supreme Court no okiewo gik moko ne ok otim maber, ne onego bed ni ji kawo gima waluongo ni individual responsibility kod collective responsibility kaka commissioners mane otayo yiero ma 2017 ka warito ma, nikech nitie buche moko bende mang'eny ma bende oseng'adi ma ok oyiengore korka IEBC. Wabiro kawo ywe matin, ka waduogo abiro miyo Fred kaachiel kod Eric gimbe ginyiswa anena to lendo ma tarik 15 ni to obedo nade, kata obedo ni jakom mar IEBC, returning officer ma national elections kata presidential election kaka noland tarik 15, kata obedo ni ne en kod nyaka chieng' tich ariyo mar golo lendo mogik. Nyakwar Mwajwang', weche osebedo mang'eny mokalo Supreme Court kawuono. Riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya pedho ayanga bura ma gin go ka giwacho ni gin gitogi kaka IEBC notayo yiero ma higani. Higa mar 2022 bende ne obedo gazetted ni National Returning Officer en mana Chebukati. Chebukati dhi rutaya tarik 23 dwe mokwongo higa mar 2023. Ma koro nyiso ni kata ka dipo ni Supreme Court ong'ado ni ji dok e yiero kendo, en ema odhi bedo jakom mar IEBC podi. Adieri mar wach mane en kete mana ka. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Citizen Digital. Miriambo ok ber. Biro chuni mondo iwach ne Thapki gimoro amora madhi nyime. We gima biro timore otimre. Onge ng'ama biro wacho ne Thapki gima dhi nyime. Abong'isi kaka iyi wang' ga ka inena kan kamoro achiel gi Shina. Arus Bihan gi Shina osechako donjo e wi Thapki, to en osechako bedo gi nyiego. E Bihan, nitie gima an awinjo. To an awinjo ga gino samoro amora ma un kumoro achiel gi Shina. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Hello, daktari. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Mana kamano nyakwar Mgajwang' wan e tielo machielo mar chenro mari kaka wanene. Eric, kane pok wadhi e yweyo, nagombo ni imbe iteme kolo wachni. Ang'e ni jo-Kenya biro penjore to e commission mar IEBC nyaka Wafula Chebukati ne chak bedo jakom. Commissioners osebedo ka weye en odong' gi ariyo mamoko matin. Dobed ni en e problem koso joma dhi gi are the problem? Iparo nade? An aparo ni commission onego bed ni tiyo karachiel kendo commissioners kata ang'wen manyicha owuok kendo were gi Chebukati pod gin welo pod gikia commission maber. Pod gipuonjore ng'iyo corridors mag IEBC. To aparo ni chal kama Chebukati no take advantage mano ni jogi pod welo. Pod gikia weche mang'eny mag yiero gi ng'eny ng'eny pok gitimo yiero moro amora koro gikia kaka itimo yiero. Then mar ariyo Chebukati bende kaka niwacho ni en returning officer mar presidential election. Koro iyudo ka en gi lony, osetimo yiero adi, osetimo yiero adek. 2017 notimo yiero maduong' kendo chako nuoye kendo ji ochako timo mae. Koro ma otimo yiero mar adek. Koro en gi lony kendo ong'eyo fuonde mag yiero kendo kuonde minyono, kuonde mimulo, kuonde miloro, kuonde miyawo. To aparo ni commissioners ma jodonjo manyien gi pod kia. Paro ni Chebukati osebedo e ofis gin commissioners adek kuom madhi mana higni karibu adek kama nyaka ne commissioners machielo ang'wen moko ka wuogi e ofis go resign. Mano nyiso ni Chebukati emong'eyo corners duto te mag yiero. Kata kopo nono ni kata yiero mane olok ma Kakamega gi Bungoma ne en mana achiel kuom strategies mag ketho yiero ni nikech ok nyal bedo ni chieng' yiero to koro ung'eyo ni ballot papers mag Bungoma kata mag mag Kakamega gi Mombasa okethore. Mago gin mana strategies manyiso ni Chebukati ong'eyo corners duto mag IEBC. To koro kata kochopo ni koro wadwa dhiyo weche mag manie doho. Weche manie doho chieng' nago mbaka gachiel kuom judges manie doho mar Supreme Court. Kendo nonyiero konyisa ni ing'eyo ni jo Kenya gimachielo mondo wang'is jo Kenya mondo ging'e ni presidential petition is more of a political question than a legal question. Nodwoka kamano gi dho ngere. No, en penjo machal kamar siasa mopogore gi weche mag chik. Koro kendo nonyiso maber no gin giikore maber nikech ne ging'eyo ni weche gi nyaka bochop e weche but e tiegi kaka judges mochung' ne Supreme Court. Mar ariyo bende king'iyo pok waneno petition ma olosi. Ng'e ni petition biro gi gimiluongo ni prayers, kwayo. Gima Azimio dwa kwayo doho mondo doho otimnegi. Sani wanyalo mana speculate. Mana ka ne owachi ni jomoko nigi paro moro ni ginyalo kwayo doho mondo okwan ombulu manyien, ginyalo kwayo doho mondo wadog e yiero manyien. Mago wanyalo wuoye kwa waseneno petition no mokwongo koro eka wanyalo ng'iyo. To kendo kwadok wach mar Chebukati mane iwacho cha, gimomiyo Chebukati oketo lendo chieng' wuok tich kata tich ariyo, ne giwacho ni ne gitimo gimiluongo ni verification mag results mag form 34A ma returning officers ne nigodo. To giluwo gi mane oor e yo mar mbui. Ne gitimo mano kaluwore kod kes moro mane ong'ad miluongo ma sani koro ji luongo ni Maina Kiai case. Ma Maina Kiai case nowacho ni results, judges nowacho e case no ni results molandi e polling station are final, ok nyal lokgi. Omiyo nowacho ni nyaka orit bone form 34A hard copy mowuok e polling station bokelne eka otim lendo. Jomoko bende gin jogo molony e weche mag chike wacho ni kes achiel mar Maina Kiai no wacho ni jakom mar commission ok nyal bedo ni en ye ng'ama owacho to wach mare mowacho en final. Commission ok onyal make a decision on behalf of the commission. Mano chuno wacho ni nyaka owinjre kod commissioners gi duto te gin kaka commissioners mag IEBC en olando on behalf of the commission not on his own behalf. Mano bende asenjo ko kinde moko wacho ni Maina Kiai case bende nolero maber bowacho tich ma jakom mar IEBC onego bed ni tiyo kaka returning officer ma presidential election. Koro mogik ka wen Fred bende ochore tij tich achiel ma Supreme Court bende onego bed ni timo kopogore kod weche gi duto onego bed ni bende giyango kendo gimiyowa ler e weche mag chik kama waparo ni chik ok owachonwa ma ok ler ahinya onego bed ni Supreme Court yangonwa. Koro wan gi geno ni samoro kaka kesi no bochopo e mbele Supreme Court judges gi bende gibiro yangonwa kuonde mopogore opogore ma pod waneno ka nitiere fuok waneno ka nitiere mudho mondo oketnwa e ler ni kama e kaka onego bed ni itimo weche mag yiero. Koro wan gi geno ni Supreme Court nigi tich maduong' moloyo mopogore kata gi wacho ni kata ka notim yiero e yo makare kata nok otim e yo makare kata wacho ni idhi wadok e yiero. To moloyo an gi geno ni gibiro temo yango kuonde ma pod waneno ni katiba kae nitiere mudho jopiny pod ok nigi ler e kuonde weche mag yiero gi. Erokamano. Ahinya kama iwacho ni mar Maina Kiai ma ji osebedo ka tiyogo kaka reference point e bura manong'ad 2017 no. Ang'e ni Supreme Court bro temo lere ka dipo ni en achiel kuom weche mibiro pedh e nyimgi e petition ma bende warito kawuono saa 8. Kaachiel kod bende wach mar ni bedo ni to commissioners 7 gi nikech inyalo paro kacha ne wan gi Connie Maina, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat kod Dr. Roselyn Akombe to Professor Gulie gi Boya Mulu gi Chebukati gin pod gidiedo kanyo nyaka ne gidonjo e afis. Inyalo paro kes nitie mar BBI kendo wach mar quorum ne nie weche mag kes mar BBI Supreme Court kendo judges nong'ado maler. Koro aparo ni sani ok en wach moro mapek ahinya ma dhi chendo nikech en gik mane court nosejaka lando. Koro wach mar quorum ok dhi wuoke mang'eny nikech ok dhi chendo nikech court noselando mak mana ni ne tek mondo court o reverse gigo duto te mane IEBC osekalo. Koro aparo ma dhi bedo mayot nikech court noselando ba gisechiwo quorum mar IEBC idhi ng'i ni to bende IEBC ne nigi quorum kose ne onge gi quorum ka ging'ado weche mag yiero gi. Koro mago aparo ni dhi bedo mayot. Quorum ni en quorum e wach mar chiwo duoko mar ombulu mar kom mar tend piny Kenya koso daily operations policy mag IEBC koso nang'o hie hie nikech mae kama weche tek nikech jomoko nyalo wacho ni en tije ka giseneno form 34 A's ma gise make entries e form 34B to jakom biro bedo gi form 34C ma koro lando godo duoko mogik mar ombulu mar tend piny Kenya nikech commissioners 4 ka wacho ni sama ne wa process data ni nitiere dakika mogik nowewa oko kane wapenjo jakom ni mago biro deal go bang'e en ni nyaka kaw pachgi ni kwan ringo nade koso e yo mane Fred ka ema ng'e ni kelo chandruok mapek ahinya Charles Fred kaachiel kod John Riaga. Aparo ni e wach quorum no en wach ma doho maduong' biro nyisowa nikech quorum onego bed ni giwinjore mana kaka Charles oselero onego bed ni giwinjore to ka ok ginyal winjore to gigo ombulu giwegi kargi ji 7 gi. Koro majority decision ka wawach ni joma koro joma ng'eny ng'ado mar gima joma ng'eny ong'ado to gimomiyo kanyo pod wabiro rito e doho mondo wane kaka jolok chik biro bedo ka loko chikno ka komachielo wacho ni jakom ema onego bed ni lendo to ka dipo ni kare jakom oweyo gima ji mang'eny wacho to dhi owacho odhi olando mare kapo ni chik wacho ni gima jakom olando no mano ema onego bed ni idhi godo. Koro nyalo bedo nade ka dipo ni ji mang'eny eman marach to jakom ni kare ni kare nikech sama nochiwo lendono nowacho ni en notimo tije kaluwore kod dwaro mar chik. Mar ariyo nyalo bedo nade ka dipo ni jakom ok ni kare to thoth ji ni kare. Victor, en gima lit ahinya ni wapod wawacho weche mane wawacho kendo mane odwa kelo hinyruok pacho ka e bang' yiero nokelo hinyruok pacho kae ma dhano mathoth nowito ngima jowetegi, jomoko bende nowito ngimagi, jomoko bende nowito mwandugi e tulo manomuoch pacho ka e bang' yiero ma 2007. Gin gik mane otimore gi e gik mane omiyo Kenya odonjo kacha. Okay. To gima lit ahinya ni ok walan kata ok wapuonjre kuom makosa ma watimo mokalo. Nikech king'iyo Kivuitu mosenindo Kivuitu 2007 notimo mana makosa gogogo ma bende ka nipenje ni to ng'ama ne kopenje ni to ere ng'at mane oloyo yiero no to nyaka en owuon owacho ni okia. Kwabiro e 2013 Isaac Hassan nochako timo mana makosa gogogo ma yiero ma kama nodhi e Supreme Court. Ma dine onge Supreme Court ne pod wadhi bedo gi ywaruok. Gima nyaka wang'e ni bedo ni wan gi Supreme Court okonyowa kabisa nikech en kama ji dhi goye mirima, ji dhi kwe mirima. Dine onge Supreme Court kata mana sani ok wang'eyo kaka dine obedo. To gima notimore marach en ni kinde duto ka ng'ato otimo makosa Victor to ng'eyo ni makosa neno ok dhi chwade kata ka en nyathi. Tiyudo ka nitiere gima rach motimo to ng'eyo ni ok dhi chwade idhi mana miye mich moro. Nikech kwang'iyo jogo mane otayo yiero mar 2013 2013 kama noting'o Isaac Hassan. King'iyo commissioners mane ni kanyo bang' ka sirkand Jubilee nodonjo e telo ne omiyogi mana mich jomoko oyier ki obedo commissioners jomoko otimo ang'o jombetre 2017 bende ka jo Kenya nochiegni dhi kendo e lweny commissioners mane ni kanyo adek king'iyo Margaret Mwachanya gi mamoko opogore ga kombe mane oringo dhi gin commissioners seche ma wawuoye gin jombetre e pinje maoko koro gin jombetre to seche ma gibedo jombetre Supreme Court nowacho ni ne gitayo yiero e yo marach Erokamano. koro ere kaka gimiyogi ere kaka ichako imiyogi mich machalo kama kiweyo mano kendo aparo ni wan kaka jo Kenya ncha ne watimo makosa maduong' kuom yiene Chebukati mondo mi ne bede apisi nyaka sani kata mana Azimio nyocha ne ok Azimio kende to ji duto mohero chik nikech Chebukati owuon king'iyo pinje kaka pinje maoko man koda lony en nonego bed ni bang' Supreme Court 2017 wacho ni yiero ne ok otayo e yo makare nonego bed ni ogwe tawo mondo mi owene ng'at machielo nikech koro iwacho ni oonge gi that oonge gi ler matie ni oonge gi ler monyalo tayo godo yiero machielo to ne pod waweyo mana Chebukati ni mochako biro mochako otero yiero machalo kama e gengni. Victor, kaka Supreme Court nowacho ni yiero ok en gima timore godiochieng' achiel nyaka wang'e ni processes mamoko samoro nyalo timore makare. Nyocha nawacho ka juma mokalo ni liech mane ei ot kata the elephant in the room gi dho ngere ok en ni jo Kenya nyalo mondo gokinyi ma go ombulu mano jo Kenya timoga maber. Bende ok en ni campaign nyalo timore gi kwe mano jo Kenya timoga maber gi kwe. En bang' kwano ombulu iluongo gi dho ngere ni results management. Kae e liech mane ot ere kaka wa manage results ni mana kaka iwacho ni seche moko jogo ombulu ok mataga jok makwano ombulu no Jakweno gi jalendo. Jakweno gi jalendo. Koro ng'at makwano gini gi ng'ama lando gini e ng'at ma koro wach ni kae. To bende mana kaka iwinjo wawacho ni Chebukati ncha nigi ndalo 7. King'iyo kaka gik moko ne odhi Bomas, wan ka wasebedo e twak kae, aringo adhi Bomas, gimoro saa 6 asedonjo Bomas. Wayudo ka Bomas rumbi dhi kaka dhi nikech nowach ni dhi lande 9, 9 ni ok olande, ochako mede 10, 10 ni ok omede. Mogik kama koro fuong'ruok mar wach chako wuok ni commissioners moko joseringo dhi chiwo twak kama chielo. To gima nodhierowa ahinya en niya, kane waserito ndalo 7, warito ndalo 6, gima ne mono warito ndalo mar 7 mondo rom ne onge. To jok mane onego bed ni nyalo chiwo paro ma kama e ne Chebukati ne gin jodolo. To jodolo mane oluore gi bende notimore ka gima Nyasaye ne dhi tho ma odiochieng' machielo Nyasaye ne dhi bedo ni Nyasaye onge kata Nyasaye ne dhi kawo leave nikech ne pod Nyasaye ne dhi kawo leave ma nyaka ne gilam alama sechego eka mondo gini odonji. Nyasaye apani pod ngima nyaka sani. Jodolo nonego bed ni ni nikech commissioners moko onge, waseyudo muya ni commissioners moko onge to koko nobedo ka wala mondo kwe obede ka mondo modong' inyalo tim kiny nikech chik. Environment manolande gicha ne en environment mar koko. King'iye nikech kata jodolo gi moko imanyo mana e bwo kom osedirgi. Koro gima nonego bed ni gitimo en niya, ginyalo wacho ni kaluwore gi environment mar lando gini sani nodwa chalo gima noland gotieno cha. Gini kwalande to onyalo kelo koko. Koro gima watim wadhi wamanyane to wawinjane ni jo commissioners 4 mamoko ka ang'o ma giwacho. Kae to gichak giwinj ni to 3 mamoko gi ang'o ma giwacho. Kae to gikel jogi matieni ka koro gik ni weche tek to jodolo kae ma koro ginyalo ringo gichak gidhi ire. To ka koro jodolo ni bende nitiere Gin be osenyon gi e bwo kom ka. Koro ere kuma ji chak ringo dhiye? Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho wach mangima ka ni Supreme Court ang'eyo ni wabiro ng'iyo anena ni kwayo mag joma omako bura gin mage nikech 2017 IEBC notiyo gi ng'eto ma 2017 mar temo tayo yiero ma higani e yo mopogore. Wageno ni kata mana wach mar iwacho ni BBI noseng'ado wach mar quorum commission mag IEBC ni. To wach mogik ni nyaka karang'o ma wabiro ketho yiero gi joma omiyo ting' to onge gima timore. Instead of punishing them, wachalo joma reward gi nikech nyalo paro kanyo Riaga kaachiel kod Charles Odhiambo ka winjowa. Pok waneno ng'ama okawo ting' nikech king'iyo kata mana budget mar IEBC, pesa mang'eny dhi e weche mag legal fees. Chik to ler ndi, mar ang'o momiyo taxpayers money itiyogo e weche mag legal fees gi? Victor, gima adwa nyisi en ni commission kama IEBC kata doko ni gitiyo gi word moro ni independent. Ok en independent. Emomiyo iyudo ka giketho yiero to kendo jogo moketho yiero bedo rewarded. Kata mana commission mar Kivuitu jogo mane oketho yiero nobedo rewarded. Kata mana mar Isaac Hassan na giwacho kata mar Chebukati ni jogo moseketho yiero dhi bedo rewarded. Ineno ka iketi ofis ni un ni IEBC tiyudo ka interest ng'eny kata dwaro mag ji ng'eny e gimutimo. Kuyudo ka independence ma giwacho no onge. Koro miyudo ka ubedo blackmail, ubedo twisted, ubedo influenced ma gimoro amora mutimo nyaka bed ni itimo kaluwore gi dwach jomoko. Ok udwachu kaka jogo maketi e ofis. Emomiyo samoro iyudo ka jogo moseketho yiero kar mondo okawnegi okang' to iyudo ka okang' ok kawnegi. Mana sani ema dine bed ni Uhuru Kenyatta nikech king'iyo kaka Uhuru Kenyatta osebedo koling' iyudo gima Chebukati nyocha otimo. Sani ma koro inyalo yudo inyalo neno ka chal kama Uhuru Kenyatta gi Chebukati ok som ok wach dhok achiel. Chal kama gwenyruok moro nie tiendgi kanyo. Mano ema nyalo konyo jopiny ka commissioners o gi jogo ma political class ok wach dhok achiel. To kochopo ni sama political class gi commissioners wacho dhok achiel to pod iyudo ka pod ibiro migi mich kata giketho yiero. Tiende ni promise en ni kikwalo na donjo tadhi protecti. Koro po nono bed ni ng'at moko kwalne kata ng'at moko chochne ombulu ema donje telo. To aparo ni wanyalo bedo gi gima ber nikech wadhi neno ka action ikawo ne jogi nikech ok nyal bedo ni commissioners mamoko mane otelo o resign ka ema nyalo bedo marach kendo ang'wen e chak wuog bed marach. Ok en gik erokamano ahinya. Nyago mbaka gokil kamalo kamoro nyakwar Mogajo ong'isa ni ndalo mag keyo koro osechopo negi kalu koda yiero ma ota kod IEBC nikech fuok mamoko manitiere e wi chenro mar timo yiero kaluwore koda ruling mar Justice Maraga mane owacho ni yiero en wuoth ok en tich mitimo odiochieng' achiel. Nyakwar Mogajo waduogo tok kawo yweyo moro madundo ma en chenro mari ma kaka wanene e nyakalondo mari mar Ramogi kod Ramogi TV kete mana ka. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo ochak loko bwongo. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Makumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Ting' duto ni e lwet jong'ad buche 7 mag doho mamalo ma Supreme Court. Doho ma e Kenya ka nitiere kod teko mar biro ng'ado bura mogik, bura ma bende igeno ni biro chwal kod Azimio la Umoja One Kenya. Kawuono ma bende wenge jo Kenya duto te koro biro chomo Supreme Court nyakwara Mugajwang'. Charles, en wach ma yot twera, ng'e ni ne wasetemo gile matin. Kigo tarubin, be ineno ka Azimio la Umoja nyalo bedo kod neno moromo manyalo konyogi, kata obedo ni pok gipedhe ayanga? To nitiere weche moko mosebed kilieko, achiel kuomgi en wach mar percent 100.01 ma iwacho ni en kwano mabet opogore gi kwano hie mar 100% cha. Achiel mar ariyo kendo mabende koro ing'iyo en pogruok mag commissioners kaka ne wasewacho motelo kacha. Be iparo ni kamoro ginyalo bedo gi neno motegno? Ang'e ni ok ija Azimio, in jafwambo. Waket ler ma kama jomoko nyalo penjo ni to mar ang'o miyo Victor, penjo ing'e nade ni ok aja Azimio? Dong' nyocha ago ombulu. I withdraw. Koso in midwa luonga ni jaluo mowar. Victor, Ija Kenya ma ipenjo jafwambo kendo penjo jago maber. ombulu. To kapok wadonjo e penjono, awinjo ka jowadwa gido wach jodolo. Professor Patrick Lumumba, Patrick Loch Lumumba Wuodimbo, kinde moro ne chiwo twak e piny Afrika ma milambo e boma ma Johannesburg. Nopenje wachni, wach kanisa to gi siasa. To nowacho gima dwa nyiso jothurwa. Ka Yesu oduogo ne Jokristo, kidek chopo kama iyale ji, tiyudo ka padri ni kata jadolo ni dhi e mach to in idhi e polo. Mana mako gi kanyo. Gin dhano, jogi gin dhano. Kanisa maber en chuny dhano moywe maler. Wach machielo Victor en gima Eric owacho ni ng'ato nyo okuodhone. Kiwuoyo gi okinde mathoth, gibiro ng'isi ni doho mar Supreme ok yal chik, en oyalo siasa kaka yamb siasa ringo. Penjo mipenjo, wach mar adek kapok adonjo e penjo mipenjo, awinjo kuwacho ni ni Kenya ka jok ma ketho yiero emimiyo mich. To dong jopiny giwegi yiero ga jok ma kwalo gi pile. Tiende ni ma en culture, en kitwa ma nyaka to wan wawegi ema waloki kaka jopiny. Ka jopiny oseloke, to kata malo kucho biro lokore. Ok wanyal siemo jok mamiyo jok moketho yiero mich, to piny ka wajopiny to wayiero jok maketho piny. Ok onyal bedo marach ne wan to ber ne jomoko. So nyaka walok kitwa kaka jopiny. Nyaka wachak gi wan wawegi ka wakumo jok mokoso kar miyogi mich. Kata mana yiero mane waaye ni, ibro neno nitie ji mathoth mokalo. Iwinjo ka jomoko go nduru ni o kia ng'ane otimore nade ihangone. Koro kanyo nyaka jopiny lok pachgi. To kwabiro e penjo mipenjo Victor, neno manitie. Ma ok e thuolo mokwongo ma bura mar yiero mar president dhi e doho mar Supreme. Higa 13 ema ne wabetie gi bura mokwongo. Ka mosedhi e yweyo Justice Willy Mutunga ema ne osomo ng'eto mar doho mar Supreme. Nosome chiegni e dakika 4 kata 5 kende. Mano okelo fwere mokalo. Gima ji mang'eny ok ong'eyo ni bang' ndalo 28 nogol report mar kaka ne ging'ado bura. To report ni bura ni nong'adi kaluwore gi gik mane jokod kindeno aparo, ywak mane gitere e doho. Kendo aparo ni it okinde ma wang'ni dhi chung' ne jo Azimio nolirore. Doho mar Supreme nigi ndalo 14 kende mondo mi giyal ma ging'adi bura mar yiero mar kom president. Mano chik. Mana kaka chik wacho ni yiero nyaka tim tarik tich ariyo mokwongo e dwe mar 8 e higa mar 5. Ma mano kata mana doho mar Supreme ok nyal loko. En e katiba. Jo Kenya manyalo loke ombulu mar referendum. Ndalo 14 ma doho mar Supreme yalo be nie chik ma ok nyal loke. Ang'isi article 140 kare 3. Gin gi ndalo 14 mondo giyal, ging'ad yiero oko kata gipuodh yiero. Okinde mag Azimio, an gadieri ni gikawo kinde nikech gin joma riek, nyinge mana aneno ka gin joma nigi lony marariya e weche mag chike. An gadieri ni ging'iyo chike manotimore kaka nong'ad bura higa 13, kaka nong'ad bura higa 17, to gi kaka yando ng'ad bura e piny Malawi wach mar yiero. Ing'eni ng'eto ma higa 17 e Kenya nomako dho piny mangima. To bang'e no jo Malawi bende doho mar Supreme nong'ado bura kawito oko yiero mar president. Koro nitie e chik kae jomosomo weche chike Steve Ogola gi Bro nitie gima iluongo ni precedence. Emomiyo iwinjo kiwacho wach Maina Kiai, iwacho wach Justice Emeritus David Maraga girini kaka ne doho ng'ado. Koro ma e mokwongo katieko dhi konyo kinde mag Azimio neno ni to wadonjie doho gi wach mane. Ok apar ka gidhi, ok apar ng'eyo to kang'eyo to ok apar nikech ok an jalony. Ok apar ka gidhi wacho ni wadwa ni mondo kwan ombulu kendo. Ok apar ka gidhi kwa recount. Nikech mano to ka gitimo to kata an ng'ama ok osomo chike. Adhi nyiso, adhi wito bura no oko. Mokwongo, thuolo manitie mar ndalo 14 tin mok nyal kwano ombulu milion 14 te. Nikech ng'e ni koro mokwongo cha ing'e ni nyocha ikwano gi e polling stations 46,000 46,000 gi wiye. To sama koro itime e doho mar Supreme to dhi chuno ni nyaka koro kwan gi kamoro achiel. Unyalo paro kane higa 13 jo kod nodhi gi bura ni o constituency makama, constituency makama, mano okelo ombulu ka kaka itemo ripi to notime aruya aruya nikech ndalo 14 koro ne rumo. So ok apar ka gidhi dhi gi wach mar wadwa ni mondo nuo kweno mar ombulu. Gi pacha aneno ka gidhi tero ywak ariyo. Maybe ywak achiel en ni mae kaluwore gi wan e kwan ma wan go manyiso ni Migosi Odinga e jaloch, koro wadwa ni mondo lande. Ma koro dhi timo gima wasungu luongo ni shifting the benefit of doubt ne Supreme Court mondo Supreme Court ema owach ni kwan mukelo ni be en adier mondo gimany kaka gidwa yango kwanno. Iwinjo? Mar ariyo, kamoro ginyalo tero paro mar wacho ni kaluwore gi gima ne Justice Maraga owacho ni yiero ok en ondamo, en wuoth. Wuodhni osebedo gi chochni. Nyo waneno ka tendering notim gi commissioners manok malo ma chik ma katiba opuodho. Katiba wacho ni onego gibed 7, tendering notim gi commissioners 3. Nyo waneno ka kuma ne ichape otese nong'iswa ni ichapo gi Turkey, to wan gi neno manyiso ni moko nokochap Turkey, moko nochap kama chielo. Ne waneno ka sama ne ichapo bokegi, form 34A ma chik wacho ni onego bed achiel, nwaneno kokel booklets 2. Kamoro gidhi wacho ni ne waneno ka jakom IEBC mopogore gi gima doho ne ong'ado kaluwore gi ywak Maina Kiai nolando gini kende kopogore gi commissioners mamoko 4 mopogore gi kaka chik dwaro ni nyaka gibed gi quorum. Gibiro wacho ni ne waneno ka kuonde moko agents wa oriemb oko. Ne waneno kapok ji odhi yiero kane nitiere Kings Kits 6,000 mambalang'. Kane wapenjo lergi ok omiwa lergi nyaka sani. Wachich ni magi ema notigo e kwalo ombulu. Wachich ni ombulu nokwal kama kama kama. Ineno magi e moko kuom kamoro gik ma gidhi dhigo e nyim doho. To ok apar ka gidhi wacho ni mondo nuo kweno mar ombulu. Aparo ni gidhi kwayo ni mondo kaluwore gi duoko ma gin go land migosi Raila Odinga. Ka ok kamano to gidhi kwayo ni kaluwore gi neno ma gin go yiero no ma en wuoth ok en ondamo nokotimie e yo mohuyanga kaluwore gi dwach katiba. To maduong' moloyo en ni gin gi kweth mar okinde mochwiny. To mapek moloyo jothurwa, Supreme Court jolony mag chike wacho ni ok yal chik, en oyalo siasa. Ibiro ng'i gik mathoth mokalo. To gikone pod amedo mana jiwo jothurwa ni nyaka waikre ne duoko moro amora. Inyalo wit oko kaluwore gi kaka jo Azimio tero bura e doho, neno magitero gi kwayo magitero, kata inyalo wach ni yiero no nokotim maber, ji odogi e yiero. Nyaka waikre ne achiel kuom gik mokalo. Erokamano. John Riaga, mopogore kod kwayo ma Charles olieko ni kamoro Azimio la Umoja nyalo kwayo doho ma Supreme Court ka warito ni mondo mi gipedh petition margi kawuono. Iparo ni gin ang'o gang'o ma samoro ginyalo kwayo? Kaluwore ka ang'e ni isebedo kiwinjo kaka moko kuomgi osebedo ka loso weche mang'eny mosebedo katimore nyaka ne land duoko tarik 15 dwe mar 8 higani. Erokamano Victor. Aneno akia ni Charles ni kanye, wang'a ne pok omako, aneno flag mar Kenya, akia ni mano High Commission ma Ndhiwa. Obiro lero mbele kanyo. Gima duong' ma kapok aduoko penjo ni Victor, adwa wacho ni constitution marwa noketo gimoro ei chik ni ka duoko ok odhi e yo makare to ng'ato nyalo dhi e court. Aparo ni kata obedo ni en gima ber mondo bed ni ka gima otimore ni kaka notimore ni to ng'ato nigi thuolo mar dhi e court. Taparo ni gini IEBC gi kaka gisetimo chenro margi okawo gimiluongo ni advantage. Emomiyo Pani Fred ema nowache kanyo ni inyalo tim gimoro marach kato ng'ato wacho ni watim atima in landa landa ka gineno ni tek negi to gidhi e court. Emomiyo wawacho ni gini is a process. En gima oket kacha taparo ni ber mondo mi watem kaka wanyalo avoid. Yani IEBC onego bed ni timo tijgi e yo makare above board mondo kik wach moro kik ng'ato ting' duonde wach ni a ok ayie gi gima notimore ka gi ka gi ka omiyo adhi e court. Koro ing'e ni gichalo ochalo thiano moro. Ng'ato thiano ni wan watimo kaka wahero karach ni to dhi e court. Kaduogo e wi penjo mipenjo, Azimio nigi kes, aparo ni wayiere kaluwore gi mbaka mosebedo ka gore. Azimio nigi kes ma ginyalo dhi godo e mbele doho. To miluongo ni prayers kata kwayo ma gin godo. Osewachore ni ne wawacho mbele kachacha ni ng'ato machalo kaka Chebukati mano oseketho yiero ma Supreme Court ong'ado ni yiero ni nokotimore e yo makare. Bende en gi ratiro mar chako tayo yiero kadipo ni ji dok e yiero kendo. Bende Azimio nyalo kwayo ni kadipo ni ji dhi e yiero to ok gidwar Chebukati kaka chairman. Ok ang'eyo okinde mantie waonge kodgi kaka wuono ginyalo lero wa wachno to mano nyalo bedo kwayo. Wach machielo nikech Charles owacho weche mang'eny ok adwa nuoyo. Wach machielo madwa wacho kanyo nyaneno e WhatsApp moro antie achiel kuomwa nochung' to wacho ka ji go mana mbaka siasa to wacho ni koro un ma un e wall kani uparo ni uriek maloyo jo Azimio duto koriw kamoro achiel. To naneno ka nitiere en wach man gi pek moro kanyo matin to kae bende bura ni kata kaka wanene ka waseyiere ni nitiere makosa moko manotimore. Achiel kuomgi ne en weche mag agents kaka weche mag agents gi chudo mag gi nokobet e yo makare. Dipo ni wakinde mag Azimio nyalo bet ni ok tim ikruok e yo makare ma ka gidhi e mbele doho to gibo chalo joma tugo kaka ne gitugo gi chudo kod weche mag, mag hiring agents. En, en, en paro mar ji duto jogo manogone Raila Amolo Odinga kura kata jogo manogone William Ruto kura en ni ka ji biro dhi e Supreme Court to weche mondo obed weche maler, weche ma aching' maonge chapni koni gi koni ma ang' ng'ato nyalo wacho ni ok wanenonwa gima nukelo e mbelewa. Mogik en ni awinjo ka Charles owacho ni samoro thuolo nyalo bedo matin ahinya ma ok nyal kwano ombulu kata gik machalo kamano. But an apenjora ni what is the price of democracy? Ka kwano ombulu go ema nyalo nyiso ni yiero ne ok otimore maber to wadhi adhiya mondo kwan ombulu mondo kwan ombulu because onge gima nengone tek maloyo democracy ahinya ahinya to piny Kenya ka ma wan gi sigana ma ok mit ahinya ka luwore kod weche mag yiero. Erokamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni onge maber. John, mana mondo aler kanyo. Victor, mana kiyiena mondo aler kanyo. Yes. Ing'e ni John, gimomiyo awacho kamano en ni doho mar Supreme kaluwore gi katiba ma en pend chik mar Kenya, mana kaka kata mana doho mar Supreme ok nyal loko odiechieng yiero sani, e kaka doho mar Supreme ok nyal medore odiechienge mag yalo bura mar yiero mar president. En gima ondiki e katiba ni gin gi ndalo 14 ma nyaka giyal ma gitiek burano. Ndalo 14. Koro king'iyo ombulu milion 14 ka koro idwa kwan kamoro achiel ok dhi bedo mayot ahinya. Dhi pod dhi kelo kanye kama ang' iwinjo ni o doho mar Supreme koro okawo Kenyatta International Convention Center emidwa kwane ombulu milion 14. Kel sanduge go te koa e constituency. Already ni winjo ni nitiere sanduge ariyo manyo oyud e aora moro Tana River kata gin mag governor kamano. Adieri mane ma in go ni dhi yud sanduge mag presidential election te Gi seals e polling stations gi te. Mobedo sealed Kaeto maber. idwa ketgi kamoro achiel, korka idwa yawgi, korka idwa chak kwanogi achiel kachiel. Ka koro wach mar agents chung' ne kura ema ne kelo fwere, agents moko ok obiro. Sama koro ang' ikwanogi e mesa, kata Bomas nitie winjo ka Eric wacho ni agents moko go mana selfie. Sama koro ket piny ni ikwano ombulu, be iparo ni jo Azimio dhi bedo gadieri ni jok ma gioro mondo ochung' ne kweno mar ombulu gi dhi tiyo tich maler? Emomiyo an ok ane ka kweno mar ombulu ni en achiel kuom gik ma gidhi kwayo. Erokamano. Fred, be Azimio nigi case nikech mopogore kod gima jowetewa osewacho? Ka ok anuoyo gima giwacho to we akwanye gi e dho Charles kanyo. Gima Supreme Court nyalo timo en kaka ne otimore 2017. Ni ginyalo penjo, ginyalo nyiso Azimio ni kuonde ma une gi to, ka nitiere forms kata mana counties ma une gi to, to ginyalo wacho ni forms adi ma une gi to kaluwore gi ma udhi e portal unwang'o nopogore kata constituency adi. Ginyalo wacho, ginyalo sample, giwacho ni wan kaluwore gi evidence ma wan godo to constituency manyalo romo 20 kata mana forms 34A manyalo romo 2000 kata 3000. Koro mae ema Supreme Court nyalo nyisogi ni maune gi togi ma ka ung'iyo form 34B nitiere pogruok gi form 34A. Koro magi ema inyalo ginyalo nyisogi mondo gi download kata ma gin godo gi. To kaka ne Supreme Court otimo 2017, jo joka UDA nyalo bedo gi agents, gi appoint agents margi, Azimio be bedo gi agents margi, kasto gidhi girango maka. Nineno ka mae gima ne waneno ka notimore 2017. Nomigi thuolo mar dhi rango forms mane gin godo gi to mane ginwang'o ka nigi chochni. To mak mana ni kanyo bende ibiro penj ni to at the polling station ma en the primary tallying center e yo machielo, be agents mag political parties gi be ne ok contest, ne o raise issues gi? Koro gima timore ni gima timore ni bora ni ombulu no osego picha mosebiro e portal, ka ne ionge gi agents to ne ok raise issue no, mano koro ok nyal wach gi kanyo. Mak mana ni gima ibiro ng'i ni to form mane obiro ni be opogore gi ma gin godo, nikech nyaka ibed ni nitiere form minyalo pimo gi moro eka ineno ni gima noa e polling station opogore. Kuom ranyisi, ka giwacho ni ombuch ker mane ogone ker e county moro opogore ni malo moloyo ombulu mane ogone governors mamoko, tibi penj gin mondo giriw ane ombulu mag joma nogocho ne governor gi, kaeto gichak giriw ane against turnout mane nitiere. Koro kong'i tibiro yud ni samoro ka gima kamano otimore to biro ni turnout mane nitiere e joma ogocho ne ker biro dhi malo. To kanyo ema koro ibi penjgi ni to ma otimore nikech ang'o? Bas, kabiro e penjo e gima chielo ma adwa wacho ka ok anuoyo gima jowetwa osewacho. Victor, Azimio bet wang'ni nigi bura mabetie odwa gore matin nikech gi face kata gi kedo gi IEBC gin gi case against IEBC mobarore gi e diere. Victor, ka Rao oa e nam to Rao wacho ni jaduong' nyang' tuo mowacho ni gima timore jothurwa ku aa e nam to nyang' tuo in le machielo mok odak e nam nyaka iyie ni nyang' tuo nikech ok idak ei nam rawo emoa e nam mowacho ni nyang' tuo to kapo nono sibuor owacho ni a nyang' ok tuo to le mamoko gibiro penje ni to sibuor in tiwacho ni nyang' ok tuo nade to in to ok idak e nam kuno mar ariyo en e ruodh lete e, po nono nyang' owuok oko mowacho ni a rawo riambo ok atuo nikech nyang' bende nyalo wacho nowach ni a gima nyang' gima rawo wacho nuno ok atuo koro ka e gima biro timore niya twiga ma samoro ng'ute bor nyalo neno mabor to gima nie pi to ok onyal neno nyalo lokore daktari mag legi kasto okawo samples mag blood mar nyang' to otere laboratory modhi opim koro kosepimo to en ema obiro duogo kae to owacho ni "Ah, gima timore nyang' ne riambo nikech samoro nyang' owacho ni "Ah, nitie gima ne nitie gima ne gilaro gi rawo emomiyo rawo odhi oriambo koro ng'at madhi kawo sample ni maduognwa en e Supreme Court koro kuom sani gi kama wabedeni ok wanyal ng'eyo ni ne nitiere chochni e yiero kata ne onge lakini twiga mokawo samples makoro samples ma ineno Azimio kawogi joikone en ema odhi examine gika kaeto wabiro ng'eyo koro mae momiyo ka commissioners ka owuok oko mowacho adier ni nyang' tuo Chebukati tuo gimokelo ni to gin ema ne gin e iye kacha wan kaka observers nitiere ne wan gi limited access to gin ema ne gitiyo gi bwana cha ma gibiro giwacho ni aa kacha nitiere midhiero maduong' koro wan wawegi wa joma onge gi to ok dang' wawach ni aa ineno ka diel bende wacho to diel to ok odak e nam ni a nyang' ok tuo nyang' ngima kama iro nitie mach nyaka bedie nyaka mach bedie wach machielo mantiere ka e king'iyo constitution kaka IEBC dhi loso lawyers mage kata joma dhi face gi pod ineno ka nitiere liekruok ni to commissioners ang'wen manowuok gi gin bende gidhi dwaro representation margi nikech giwacho ni ok ginyal own kata ok ginyal kawo duoko mane Chebukati olando kaka margi koro gima pod wapenjore ka e ma bende warito mondo mi wane kadhi bedo very interesting e doho kacha kech e yiero ma 2013 gi yiero ma 2017 ne waneno ka IEBC ne act kaka an entity kata kaka a unit tiende ni ne gin gi joyal buche kata ne gin gi wakinde mane yalo kes cha e logi ka giriwore wang' achiel to mae wan gi ot mobarore koro Azimio nigi ot mobarore I mean face ot mobarore koro ok wang'eyo nikech commissioners ang'wen ka ok nyal chung' e doho but ginyalo loso gimiluongo ni affidavit ma gi sign mabiro wuok e doho koro Azimio dhi nyiso judges mag Supreme Court ni ne ka koro jok mane loso gigi ema osewacho ni gini ochochni ma gin bende gibarore to wan koro wawegi wan be wachak wanene ka koro judges dhi ng'iyo ji emomiyo ang'wen kes gi moko kuomgi bende lando nyaka duoko kuom constituencies mamoko bende lando nyaka kuom constituencies mamoko to ji ang'wen gi e joma ne tede kendo ni to ji ang'wen gi ema owacho ni Victor omedo pi emomiyo kuoni odhiek erokamano ne giwuok mana dakika molewo nikech ji ne geno ni gini oporo ne gigo chon kendo mano ema kasegabedo ni moporo mane gigo chon to mak mana anda nene mopogore gi kaka Fred nene kasebedo kaka neno kaka commissioners ang'wen go wuotho mondo gi confirm ni nyang' tuo kaka Fred wacho no gidwaro wich moro mochiek kendo wich maliw ma nyaka deal ti deal kodgi kinya neno press conference ariyo ma gisebedo ma gisetimogo duto ne onge duoko moro maber minyalo wacho nyalo konyo Azimio mak mana ni giwuok ka giwacho ni ni gipogore kod Chebukati kod commissioners ariyo maka Molo kod Professor Gulie sani kata kwa dhi e doho commissioner go jopap moko manche oketho kure Azimio kapod nyaka gol oko ba wich moro ketie tich mondo okony commissioners gi mondo Azimio obed gi kes Nyaka Azimio ng'i maber ni to commissioners be wacho adiera. Nikech be ginya wuok to gigo koko ni ah gicha nokethre to kara gima okethre be onge. Koro kadhi chopo e Supreme Court kacha sama koro ielo wach to iyudo ka gimoro onge. Mondo mi Azimio otegemea commissioners gi, tich nyaka tire maber ba commissioners gi bed prepared maber kata ka gin gokil mag-gi ma prepare gi nyaka prepare gi maber ma kata ka gidhi e doho to gikel wich kuot. Erokamano. An gi penjo kanyo senior. E iye kanyo bende wantie kod observers mawuok oko gi ma iye ka manyo wacho ni IEBC nyo timo yiero e yo mowinjore. Mana observers moko manok kende gi kata kweth moko manok kende ema nyo wacho ni nitiere achiel ariyo adek mamoko ma nyaka kuong ng'i. Donge ma is a confirmation ni IEBC nigi a strong point to kwedo gima Azimio wacho kuomgi. Kaduoki e yiero mane watimo mar higa 2017, dongo observers noyie ni IEBC oyiero timo yiero maber. To bang'e to Supreme Court wacho ni yiero nokotime maber. Koro observer, election observation kaka itime en mana formalities moro ni idhi tineno ka ne ji ogo kura mano oromo. Gik moko matimore go mang'eny observers ok oluwo. Observers tij observers tin kabisa e weche mag yiero. Ok giluw weche mang'eny. To bende kata king'iyo Eric mana ka ginene ka ka medi matin nikech wach nyuolo wach. Observers gi king'iyo gi giwegi to bende gi interest mag gi ibiro penjori ni to an awuon kaka observer ne antiere Bomas kacha to bende na observe gigi. Nyisa ne observer achiel mane omi form 30, form 34B against form 34A mane nie portal mondo verify. Observers ne obet e bath jokwaya kacha ma samoro gima gin ne gineno maber kata ne ginyalo winjo gin na jokwaya mane wer kacha but observer mane oyiene mondo odhi on the floor kama ne gika bedo verified onge unless ni nitiere observer moro mane ok wang'eyo mane omi access to the portal. Koro observers ne chalo mana kaka jopiny ne nitiere. Okay. Koro mani ma dang'isi ni observers Victor. gin Yes, Charles? Sorry, Victor, observers onge e chik mar yiero mar piny Kenya. Nikech observers tijgi is very limited. Yeah. Limited kabisa kabisa. To wach ma dwa wacho ma en penjo ma bende nyaka wapenjre gi yawuoyi mariek ma in go kanyo. En ni ka katiba mar Kenya ne neno ni jakom duol mar IEBC nyalo kata onego lend kende kata onego tim gik moko en owuon. To karang'o momiyo katiba mar piny Kenya oyango kwan mar jok monego bedie commission? Kara commissioners mamoko gi tijgi en ang'o? Mano wach mangima kabisa. Kanuo kanyo nasewacho ni ing'e ni Chebukati ok ti as Chebukati. Otiyo as a commission. To commission nigi commissioners abiriyo. To mak mana nasewacho ni ing'e ni kiyudo okil ariyo to ipenjo gi ni ma Victor moro bo wacho na mano ok Victor moro bo nyisi mano Victor to moro bo nyisi mano chal gi Victor. Gima temo wacho ni okil ariyo biro miyi gik moko mopogore opogore interpretation mopogore. Mano miwinjo ka nitie mogo mawacho ni kaluwore kod chik mane bura ong'ado od doho ong'ado ni kaluwore gi kes mar Maina Kiai. Nitie jogo mabo nyisi okil mabo nyisi ni ka gisomo wach bura no kaka nong'ade commissioners onego bed ni bedo gi sei kata giloso results gi karachiel. Nikech jakom ok nyal timo gigi kende ka ng'ato achiel, otimo kaka commission to otiyo gi commissioners mamoko. To be nitie okil moko mabo nyisi ni ni chik wacho ni jakom returning officer mar presidential elections. Koro waparo ni gigi duto te pod idhi yangnwa ka wadhi e doho. To pod adwa duoka mane inyisa e wach mar observer cha. Pod I insist ni ot mar Azimio ni nyaka ywe ba gol jopap. King'iyo the international community kaka gi behave, chal kama gin gi interest maduong' e yiero ni, kendo chal kama gisekawo positions e wach mar yiero mwan godo ni. Koro sani gibende you will not expect ni gibiro bedo objective. Gima moro amora giwacho kata pinje maoko kiluwo kata kaka pinje maoko osebedo gioro duoko kata congratulatory messages ni president elect. Chal kama international Moko kuom committee pinje maoko. Jomoko kuom pinje maoko. Tineno ka moko ling kabisa. Apo pinje kaka piny mar China. China en osiep Kenya. Pok nyaka giwuoyo gi ling. Tineno ka pinje moko kaka man Western osewuoyo kata manie alwora marwa kae East Africa osewuoyo. Mano nyisi mano ranyisi ni pinje maoko nigi a lot of interest to gise take position e timbe matimre gik matimre yiero matimre e Kenya ka. Koro ema bende ber ka Azimio bende oseneno magi chon ma kendo gibende nyaka gilobi gi bende. Nikech pinje gi be gibedo lobbied. Nyaka gibed lobbied mondo gibende gibed gi interest gi gigo madhi mbele. Maka ponono kata kaluwore gi duoko bo wach ba doho wacho ni kwang'iyo yiero ni yiero ne ok otimre e yo makare kendo ok giluwo chik, wadwa ni odogo otim yiero. Mano nyiso ni udok e yiero ka isebende ibende isemakri gi pinje moko ma oko ma biro konyi kendo bedo gi interest e gigo matimore. Mana kapok wadhi e wach moro machielo Eric, ne nitiere wach mar kuonde ute counties ariyo mane ji ok ogoyo ombulu ma bende iparo ni gin strongholds mag Azimio la Umoja. Be iparo ni ginya tiyo kod bura ma kamano mar wacho nikech kuonde moko ne ballot papers mag kom mar governor nobedo kod chochni, koro kamoro jowa mang'eny nokowuok oko mar go kura bende ne presidential candidate marwa. Nawinjo ka okinde moko wacho ni mano be na one of the points ma Azimio dwa tiyogo. Nikech giwacho ni mane en general election. Ma general election nyiso ni igoyo kura ni kombe auchiel. En process. Ma katiba okinene. Koro ka ne ok ogo kura counties ariyo, Mombasa gi Kakamega, nitie constituencies moko bende ne ok ogo kura. Mano nyiso ni ok otimo general election. Awinjo ka okinde moko wacho kamano. Mano ok en general election. Mago gigo duto Court biro define ni general election tiende nang'o. Mago gigo duto maparo ni Supreme Court nigi tich mabiro define nwa kendo biro yango nwa ni general election kitimo nyaka tim ombulu gi kombe mogo duto te. Nikech an aparo ni aneno kamoro ni IEBC oluongo romo gi jogo madwaro kombe mopogore opogore kuom kuonde ma ne ok otime yiero go mondo gichak loso kaka ibiro time yiero. To IEBC bende neno sani opogore. Koro akia ni ng'ama dhi romo kodgi, Chebukati madhi romo kodgi, koso dhi luongo commissioners te mondo girom gigo mbaka. Koro aparo ni gini dhi dwanyore ka wachopo e doho kacha. Ok odhi bedo mayot. Koro mani mana ni sani wanyalo mana speculate. To an gi geno ni kwabuduogo ka wik manyien kaka wanene bo bed waseneno petition, bo waseneno kwayo kata ywak mag Azimio, kata gi duoko bende mowuok kuom IEBC kendo gi duoko mowuok kuom Kenya Kwanza, nikech Kenya Kwanza be also interested party. Aparo ni gibende gibo bede enjoined in this petition. Koro aparo ni sani wanyalo mana wuoyo kaluwore gi gigo mwasewinjo ka ji wacho, lakini ber tiend wach to biro wuok bang'e ka petition osewuok bwasesomo waneno ni to en ang'o gang'o ma Azimio kwayo mondo doho owuoye. Erokamano. Achiel kuom gik mabende kelo fwero ahinya en wach bedo jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyakwar Mugajwang' ka dipo ni Azimio la Umoja bende nyalo kwayo doho ni kapo ni nitie rieko moro amora minyalo ket referee moro manyien e bedo ni kom ni Chebukati weyo giko dwe mar achiel higa manyien dhi bedo nade nyakwar Mugajwang'. Wan waduto wanaket wang'wa kata kamano Ramogi Radio kod Ramogi TV biro bedo akicha mar kelo ni wach moro amora motuch e Supreme Court kochakore odiochieng' mano ma kawuono. Wakawo yweyo e Radio Ramogi nyakwar Mugajwang' mondo wayud chenro mar pith gi pur. Kata kamano wadhi nyime achiel kachiel e tipo mar Ramogi TV. Charles Odhiambo kadok mana iri. President Uhuru Kenyatta sani osebedo ka dhi nyime katimo appointments kata walo jomoko. To sani madhi retirement bende koro okayo machiegni. En kwano mane miparo ni jatend piny Kenya ma sani koro goyo ni? To be en gi teko matimo kamano gie sani? Victor, sirikal nigi joma riek. Kendo jok moluoro migosi Uhuru Kenyatta, Solicitor General, Attorney General gi okinde moluore bong'e gigi te. Ng'isa appointment moro amora ma president otimo ma ok onego bed notimo sani. Nikech king'iyo machiegni moloyo, appointment mane president iwacho notimo, king'iyo record to en appointment mane otimo dwe mar abich higani. Ma eka koro nolande. Chik to wacho ni koromo tarik 9 chieng' mitime yiero, tich ariyo mar ariyo e dwe mar aboro higa mar abich, chieng' mitime yiero no to koro onge teko mar timo gimoro amora. Emomiyo gin bende giriek. Sama itimo appointment ma kamano to ok ibi yudo kondike tarik 9 kata 10 kata 11. Ibiro yudo kondike tarige machien mane pod en gi mbi mar apis. Appointments duto te mane otimo kapok okayo kanyo gin valid kendo chik opuodhogi. Kik ng'ato owuondi ni ng'ato kaka Solicitor General nyalo weyo president matimo appointment e thuolo ma koro chik ok oyiene. Kik ng'ato owuondi ni sani mak mana kapo ni nitiere emergency kamoro piny moro omonjo piny Kenya kata masira moro opore e piny Kenya, eka koro chik oyiene kata mana luongo buch jotend migepe mondo giyal. To mopogore gi mano sani oonge oteku mar timo gwelo moro amora, oonge teku mar chuo kom e buch jotend migepe, oonge oteku mar riembe tich jatend migawo moro amora, oonge oteku mar wuoyo e lo piny Kenya gi pinje maoko. Erokamano. John Riaga, President Uhuru Kenyatta nowacho ka en Nyeri e romo mare mogik gi jopiny, nowacho ni en kata obedo nodhi retire kamano ma be ong'e nodhi retire odhi yueyo, to nowacho ni onge kama odhiye. Pod en obiro bedo ni bedege mamoko nenore. Jomoko nyalo wacho ni achiel kibedo achiel en ariyo ok 11 kaluwore koda gik matimore gi. Iparo ni wach mar welo ni ma sani odwa pong'o godo piny ni tiende nang'o kinone matut? Erokamano. Mana kaka Charles owacho kanyo no, president ok en ng'at ma pache nok. En ng'at ma ong'eyo gimotimo kendo en very calculative e wechene. To ji ne wacho ni Uhuru Kenyatta tin onge kamodhiye, e mago bende nitiere. Machielo mantiere en ni kata kapo ni onge kamodhiye constitutionally nikech osetieko tije mar president to pod en e piny ka pod wan kode ei Kenya ka omiyo nitiere interest mage ma bende odwa ni mondo ong'i ni kodak e oko mar kom mar ker bende dak ne nyalo bedo e yo makare. Tiyudo natemo ng'iyo article 134 mar constitution ma mawacho ma king'iyo part 2A wacho gik moko matin ma ker nyalo timo sama pod warito nikech ing'e ni chik to onge vacuum kaka sani koro Azimio dhi e court president elect nitie to pok obedo sworn in nitiere gik ma nyaka sirikal nyaka ringi nitie gik ma Uhuru Kenyatta nyaka tim koro aparo ni en bende kama entie ogoyo kwan ong'eyo maber monyalo timo gi ma ok onyal timo aparo ni mane message ma Uhuru Kenyatta ne temo nyisowa kanyo. Samoro nitiere moko bende wang'eyo ni nitiere board members mag state agencies kata parastatals moko manyo terms gi obedo renewed for another 3 years. To president ing'e ni wuok ni nonyalo bolo gigi piny mondo wach ni president kobiro manyien to bro yiero jok modwa ni mondo oti godo to nitiere gik ma nyaka bed ni ringo e yo makare nitiere gik ma nyaka bed ni timore gie kinde ma pod warito president manyien. Erokamano, erokamano ahinya. Eric, sirikal ok nyal bedo gi fuok, kik bed gi fuok. Victor, Uhuru Kenyatta pod en president mar Kenya. Kendo nasomo kamoro ni pod en mapod obiro luongo bunge ma mar 13 ma mabiro romo mondo giyier kendo mondo gichak kalenda margi. Uhuru Kenyatta boweyo chieng' mineno ka ogolo sword cha boting'o bomiyo migosi William Ruto. Ba migosi William Ruto kata Raila Amolo Odinga. Ng'ata ng'ata mibo mikomno ka bang' Supreme Court. Supreme Court. Bang' ng'ano chamo muma. Basa mowacha wacha ni Mungu nisaidie no. Kanyo ema koro teko mar Uhuru Kenyatta ibiro neno ka kata kom mobete no ochung' e komno to ikete e kom machielo to Ruto bet kanyo to kata na jalup jaritne ino ka jaritne cha wuok e toke to dhi e tok Ruto. Sani pod onge fuok. Uhuru Kenyatta pod en president. Depend gi ng'eto ma Supreme Court podi. Yeah, depend gi Supreme Court. Ka Supreme Court okalo bopuodho ni William Ruto noyier yo makare. Yes. Mano biro timore. Ka Supreme Court owacho ni William Ruto ne ok oyier yo makare kendo yiero ne ok otimore e yo makare, wadog e yiero. Kata gimoro amora ma biro giwacho ma kendo manyalo kelo lokruok e gima nyocha ne IEBC olando. To chieng' no kotimore, bobed ni en Raila Amolo Odinga, botieko atieka ni Mungu nisaidie. Kanyo ma koro teko Uhuru Kenyatta rume. Sani pod onge fuok. Uhuru Kenyatta pod in charge. Erokamano. Pod onge fuok, pod onyalo dhi nyime gi timo tije mamoko mag ofis. Mana moko matin ma Charles owacho kama kamoro ok onyal timo. Mana kaka jowetewa wacho no, ng'at modak kar jot mar ker pod en Uhuru Kenyatta. Pok odar, pod en odak e kar jot mar ker. Koro kata yiero chor mbele, kata yiero moro chak tim, kata doho dhi ng'ad ni iyiero, nyaka chieng' ma Uhuru Kenyatta okawo ligangla mar telo mar piny Kenya komiyo ng'at moyier manyien. Chieng'no eka koro kochakore gi seche ma ker manyien ochamie muma. Motieko muma, Uhuru pod en ker. Mak mana ni nitiere mbi moko ma koro oonge godo. But adieri mantiere kende ni pod en ker. Bende gima nyaka wang'e ni ker ok tim atima gik moko ka ni odwa timo. Ker nigi ji mang'eny, jong'ad buche mang'eny moluore. Ma bende ibiro yudo ni samoro kata mana ng'at mane oyiero ni ker samoro ok ong'eye be pod ok oromo kode. To nitiere jogo ma sume paro, ma sume rieko, jok ma advisors mage kata council mare ma bende oting'o okinde man koda lony buora kaka solicitor general gini, attorney general ni ka gi jolony mamoko e weche mag chike mong'eyo ni ponono odhi act in futility kata odhi timo gimong'eyo ni ok owinjore otim to nyaka bed ni miye nyaka bed ni miye sume paro ma kamano. To bende king'iyo ad chairman mar board mar parastatal ki compare kata mana gi kom kata gi, gi ng'ama tayo yiero, chairman matayo yiero, ere gima chairman mar parastatal ni dwa konyo godo ker Uhuru Kenyatta ahinya kuom sechegi ma be koro ochiegni bet nodhini. Koro onego bed ni bende kata king'iyo appointment no chien kacha nyocha ne waneno ka oyiero ja commander mar army to kacha ncha ne pod en gi telo no. Koro bende nyaka wakwong wang'i ni to ng'at moyiero ni kata gi e thuolo mane entiere ni de ang'o mane onyalo rito mondo mi obi oyier mana ng'ani to ncha nong'e ni gima kamano dhi rumo thuolo mogik ni to dhi konye gang'o. Erokamano. Erokamano. Charles Odhiambo, wach mari mogik ka in Ungashaya. Duke mar Ungashaya. Erokamano. Nyisna Fred Ogweno ni Uhuru Kenyatta ok oting'o juok oganda Ramogi, koro ok en ker, en jatend piny Jatend owacho. piny owacho. Joluo bedo mana gi ker achiel kende. To wachna mogik Victor. Sani pod gin gi koko Charles, pok gitieko wechegi. Emomiyo ineno ka watimore kama kaka joluo nikech waonge ker achiel. Chal to Jaduong' president Otondi iluongo luongore nang'o ni gi ker, dholuo? Jatend piny jaduong' Kenya. Nyandiko luongore ni ker. Wachna mogik, mano wabogoye mbaka chieng' moro. Nabet piny Victor paro ni to koyieyo monji to ditim nang'o? Tayudo ni nitie yore auchiel minyalo deal go goyieyo. Inyalo keto ne otego, inyalo keto ne sum e chiemo, inyalo yudo paka, inyalo iche garungu migoye minege, inyalo twe chiemo e ng'eu mondo kik ochopie, kata inyalo nindo gi taya kaliel, koro oyieyo we ni ineno to kare inindo. Akwanyi kora Mugajwang' ni walemuru ne piny Kenya. Nyasaye mondo oritu. Erokamano. Mano Duke of Ungashaya Charles Odhiambo ka wuoyo kodwa achiel kachiel okinyi mano ma kawuono. John Riaga ka ni Kisumu City, Europe, wach mari mogik. John Riaga, wach mari mogik ka watieko chenro kawuono. Mos ahinya John Riaga, John Riaga mos ahinya. Abiro duogo e studio kaendi. Fred, wach mari mogik. Ka iyudo jakuo idonjo e odi to iyudo ka jakuo ting'o gigegi kendo kwelo to ok idonj e ot kanyo mondo iked kode. Iloro dhoth, kiseloro dhoth ming'e ni ok onyal wuok eka idhi iluongo jok mamoko ni jakuo ni ei oda kacha. To kidonjo mondo oked kodi tinyalo wito ngimani nikech koro ot gi gik moting'o onge ng'ama ong'eyo ot koro kia ni ma en odi. Bende iwacho ni anguro chielore gi moye kata anguro chielore gi moye. Koro iweyo aweya anguro chielore gi moye ok imedie mo. Erokamano. Eric, wach mari mogik. An wach mara mogik en ni sirkal mar barabar mar mane nitie e kind Raila gi Kibaki kendo kiriwe gi sirkal mar handshake ncha waneno ka olemo moko dibed ni ncha ne obiro e piny kaluo. Koro kaluwore gi madhi timre e Supreme Court, gima mora kata duoko madhi wuok e Supreme Court, nyaka wabed e sirkal mabiro. Manen. Manen. Sirkal kik wewa oko. Nyaka wabed e sirkal. Opposition wasebetie kuom higni mang'eny. Erokamano. Sirkal pod nitie nyaka e gweng' kanyo kod Mgajwang' tarik 25 governors mekwa kaluo gi Kenya mangima e counties 45 mopogore kod counties 2 kende bro chamo muma madonjo e apis. Weche tich mamoko gi gin pending bills, corruption kod weche mang'eny gi singo mane gisingo ne oganda jo Kenya sama gigo campaign. John Riaga, wach mari mogik. En ni Wadhi e yiero bang' higa 5 ka higa 5. En process man gi nengo maduong' ahinya. Awinjo ka nitie ogandawa manyose ywak ni ka dipo ni Supreme Court owacho ni wadok e yiero to gin giol ok gidog e yiero. Adwa kwayo ogandawa ma ok awach ni wadhi dok e yiero to ka dipo to waikre kaka nyo wawuok ma wago kura. Kik wabed gi chuny mojok ni waol gi go kura, watime mana dichiel kendo wachak watime ma bang' higni 5. Omiyo kik waol. Ka dipo nokwawa ni wadog e yiero to waikre madok e yiero. Erokamano. Erokamano. Fred Gilona ne en gi wachne moro mogik mapiyo piyo. Nyiero mogik nyalo betie mamit moloyo nyiero motelo. Samoro wanyalo nyiero mogik. Okay. Atieko. Okay. Nyakwara moga jwang' mane mokelo e giko mar chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono kendo watudre kodi mano chieng' wuok tich manyien ka bende wabiro dhi nyime kod temo ng'iyo matut wach ma Supreme Court ma bende wachako luwo kochakore kawuono. Wabiro pimo ni to ji ong'ad buche 7 gi gin jomage to sigand ng'ado bura mar kom mar tend piny Kenya e buk katiba manyien nochakore higa mane to en ang'o gang'o ma onego bed ni koro ing'eyo nyakwara mogi ka otenore kod ombulu mar kom mar tend piny Kenya ma bende koro wachni ng'wono mar Nyasaye mar bed kodu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love haiwezi tosha msichana mmoja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Tie dero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo-Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore e Pur gi Ohala chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane? To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang'a machiegni e chenro mar mbaka oromo. Chenro machakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mano mar odiochieng'. Kaka pile ka wachako chenro mar mbaka oromo, wachako kod chal mar fwambo mabende gin weche manyien kata weche matimore e kor gwenge ma pacho kae mabende jofwambo magwa luonwa machiegni, weche mabende nyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako kod wach matimore kawuono, mano wach maduong' ama bende timore odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende otelne kod ogai margi mano Raila Odinga mabende yande en achiel kuom jogo malaro kom tend piny Kenya e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro chwalo ng'ur margi ewi duoko mar jaloch e kom tend Kenya mane doho maduong' mogik mano ma pacho kae mano Court of Supreme Court. Kabende Court Supreme Court akabende nyaka sani jafwambo marwa mano George Bati osegoyo tach mane doho maduong' mogik e pacho kae mar mondo mi otem mana leronwa ni nyaka sani ang'o matimore. Bende nitiere jogo mabende osechopo kacha mar chwalo ng'ur margi kaluwore ni odiochieng' ma kawuono kango chopo kanyo saa kar saa 8 mar odiochieng' mane mabiro bedo saa mogik mabende oyiene ng'ato ang'ata mantiere kod ng'ur ewi duoko mag yiero mag jatend piny Kenya mar mondo mi ochwal ng'ur makamago e nyim doho maduong' mogik ma pacho kae. Mana kaka jo Azimio la Umoja nyocha osesingo ni gibiro tiyo kod yor chik e chwalo ng'ur margi odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro chwalo ng'ur margi, weche mabende wabiro luwonu achiel kachiel kendo wabiro keloni e seche mabende wabiro yudogi e weche mesawa mar kawo weche manyien. Ka wawere kod mano wadhi ane ni to ang'o matimore e weche mag somo. Okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' mano jatend migawo mar somo mabende ineno kanyo mano George Magoha odiochieng' ma kawuono osesidho ayanga mano re-engineered National Education Management System mano NEMS e romo mabende ne entiere godo kata entiere okinyi ma kawuono mano Kenya Institute of Curriculum Development kaluwore ni gitemo mano mar bero chenro no mar NEMIS kaluwore ni NEMIS no en mano mitiyo godo e skunde duto ma pacho kae mar ponono kata mar yango mago nonro mag nyithindo duto madonjo e skunde. Ka bende nonro ma kamano ibiro ti godo kata NEMIS ma kamano ma bende nyaka sani osegundhe e yo makare. Abiro neno ni chenro duto mag tayo skunde ma pacho kae otimore e yo makare kaachiel kod chenrogo mar rwako nyithindo e skunde otim e yo makare kokalo e chenrono mar NEMIS ma bende jatend migawo mar somo mano Angire George Magoha e gundho kata e temo bero mano chenrono mar NEMIS ma bende otimo okinyi ma kawuono mano Kenya Institute of Curriculum Development. Jafwambo marwa Judith Omondi Omondo e romo ma kamano kendo oluwonwa machiegni moko kuom gigo ma bende itimo e temo bero sekta mar somo e pacho ka ahinya ahinya to gi sani ma bende piny Kenya ikore mar rwako telo manyien e pacho kae. Gino ma bende biro timore kaluwore kod ng'eto ma bende ibiro gol kanyo kod doho ma Supreme. Kopogore kod mano, ka wadhi mana mbele mapiyo piyo, nyakora Ramogi Jwang', duol magayo bech modhi e pacho kae, mano Energy and Petroleum Regulatory Authority, mano EPRA. Odiochieng' ma kawuono giromo kod stakeholders mago mag Kenya Pipeline Company mar nono kidienje mag chudo maggi kata tariffs maggi. Aka bende gidwa nono tariffs maggi mano kochakore mar higani mar 2021 2022. Bende gibiro nono tariffs maggi mar higa mar 2022 2023 kaachiel kod tariffs maggi kata kidienje maggi mag chudo mano mar higa mar 2024 2025. Romo ma kamano ibiro bagi e magawa moro e kaunti ma Kisumu. Aka rombe maket kod mano bende ibiro bagi e bombe kaka mano ma Eldoret, Nakuru, Mombasa kaachiel kod Mombasa. Romo ma kawuono ma bende EPRA bago kod stakeholders kata jokanyo mag Kenya Pipeline Company e boma ma Kisumu en romo ma bende ibiro lunwa machiegni kod jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Kisumu. Kendo romo ma kamano wabiro luonu machiegni kendo wang'isi ni e kinde ma bende ginono kidienje mag chudo maggi ponono gibiro timo lokruoge moko kata oyo. Kata kamano jofwambo magwa luonwa machiegni wach ma kamano kendo wabiro keloni kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. To kapod wantiere e boma ma Kisumu, nyakwara Ramogi Ajwang', wach moro malit ahinya otimore odiochieng' kata otieno ma bende piny orugodo kawuono. Aka bende obila mago mayudore Nyando sub county e kaunti ma Kisumu omako jago moro ma hike nyalo romo 27 kanyo ma nyaka sani ichich kata en achich e wi nek mar min-gi. Aka bende liekore ni nonego min mare tok kosenego min mare to owang'e e odgi mano kama bende ne gidake ka mano e gwengego kata e gwengego ma Migingo mano e sub county ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod nonro ma bende wuok ka obila mano jagono ma bende owito ngimane lieko ni ne en jalup principal kata jalup japuonj maduong' mano ma Migingo Girls Secondary School ma bende yudore e sub county ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Ka liekore ni masira ma kamano notimore e kar jot margi kata e odgi kama yande gidake ma bende yudore mana e aluora mar skul no mano ma Migingo Secondary School kata Migingo Girls Secondary School mayudore Nyando sub county e kaunti ma Kisumu. En masira malit ahinya, kata kamano ang'eyo ni obila pod timo nonro margi matut mar yango gino manyalo miyo wuoyi oneg min gi. Wach ma bende lit ahinya, kosenege to owang'e mana e baf mano e kama ne gidake mano mayudore e aluora mar skul no mar Migingo Girls. Nyaka sani wanyalo mana oro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne jopuonjrego masomo e skul nyiri ma Migingo Girls mayudore Nyando sub county e kaunti ma Kisumu, wede kaachiel kod osiepe mag jalup japuonj maduong' ma bende sani owito ngimane kata onegi. Bende waoro negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Ka wadhi mbele ka wawere kod weche makamago, weche mamoko ma bende timore e kaunti ma Nairobi kae ma bende jafwambo marwa Eric Owenga abiro luwonwa machiegni odiochieng' ma kawuono en romo mar kwe ma bende ibiro bagi e kar dak ma Kibra. Kar dak ma Kibra en kar dak kama bende yuto mar ji ni piny ahinya ka tok yiero ma bende nobag kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Jo migepe mopogore opogore osebedo ka wuok oko mar lando injili no mar kwe, mar jiwo jo Kenya obed piny kanyakla. Kinde ma bende josiasa ma ponono nitiere kod ng'ur ewi duoko mag yiero luwo migepe, luwo yor chik mar manyo ratiro margi. Omiyo romo ma kamano mar kwe odiochieng' ma kawuono ibago Kibra, ka bende Eric Owenga biro luwono machiegni romo ma kamano. Biro nyisowa ni romo ma kamano obag kod migawo mane, to gin jomage ma bende biro yuoro e romo ma kamano mar neno ni oket kwe kata onya kwe ahinya ahinya. To sani ma bende weche mag siasa podi wanyalo wacho ni podi otimo newa kata podi nitiere mathoth ahinya e pacho kae. Ka wawere kod mano, we wang'i ane ni to ang'o matimore e wechego mag tuke. Ne johera mag wechego mag adhula, tukego mag English Premier League EPL sani podi dhi nyime. Ka midhiambo manyoro Newcastle notugo kod Man City, kama bende ne giwuok amodhi mar gonde 3-3. Ka tugo makamano notugi e alap ma St James Park. Ka bende tugo makamano nyalo wacho ni ne en tugo ma iye tek ahinya, ne en tugo moridore ahinya. Kaluwore ni Newcastle kaachiel kod Man City nowuok amodhi mar gonde 3-3. Weche mamoko mag tuke, Nyakwa Ramogi Ajwang' bende pod inyalo bedo kod geno ni biro yudo kowuok kuom jofwambo magwa ahinya ahinya, to mago ma thoro keloni weche mag tuke mana e Ramogi TV kae. Nyakwa Ramogi Ajwang', mago kaachiel kod weche mamoko mathoth gin weche ma podi wamedo luwonu machiegni, kendo gin weche ma bende ibiro yudo kanyo kango chopo kanyo saa 5 mar onyango, kama wabiro keloni weche manyien ma podi wamedo luwoni okinyi ma kawuono. Ka ok kamano, Nyakwa Ramogi Ajwang', gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro mar mbaka oromo podi dhi nyime. Tok yweyo matin ma bende wakawo sani, abiro duogo kod twak e chenro mar mbaka oromo, kama bende podi wamedo menyo buche ma bende ichano mar chwalo e doho maduong' mogik mano ma pacho kae, kod jomopogore opogore ma ponono nitiere kod ng'ur ewi duoko mag yiero manobag kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Kik idhi mabor. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chenro en penj laktar kaka le Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Matayi en Andrew Otieno. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Yupo Mungu mwenye uwezo asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yilima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space, putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Twak ma bende chakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mano mar onyango. Kinyi ma kawuono pod wadwa mana temo nono wechego ma bende po nono nyalo timore e doho maduong' mogik mano ma pacho kae, mano Supreme Court. Kaluwore ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nosingo mar chwalo ng'ur margi mano e doho maduong' mogik e pacho kae. Ka bende nyaka sani ng'ata ng'ata mapo nono nitiere kod ng'ur mano kaluwore kod duoko mabende noland kanyayanga kod jakom mar IEBC mano Wafula Chebukati mabende nolando kanyo William Ruto kaka jatend piny moyier. Kapo ni nitiere ng'ata ng'ata manitiere kod ng'ur kata kwedo duoko makamago kango chopo kanyo kar saa 8 mar odiochieng' ma kawuono e saa mogik mabende oyiene ng'ata ng'ata mar chwalo ng'ur mare e nyim doho kokwedo duoko makamago. Tok mano doho maduong' mogik ma pacho kae biro bedo kod thuolo mar jumbe 2 kata ndalo 14 mar winjo kendo chiwo ng'eto margi kotudore kod ng'ur mabende ibiro chwala kod jomopogore opogore maponono nitiere kod ywak kata kwedo duoko mago mag jatenda piny Kenya kata duoko mar jalno manoyombo kaka jatenda piny Kenya e yiero mabende nobag kanyo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakwara Ramogi Ajwang' mano e thuon wach mabende wadwa twake okinyi ma kawuono mar nono ni po nono gin gik mage kata gin grounds mage ma jogo mantiere kod ng'ur nyalo chwalo e nyim doho maduong' mogik e pacho kae. Par ni ng'ur makamano kata mae en tielo mar 3 mabende sani koro ichwalo kata nitiere jogo mabende kwedo ng'ur kata kwedo duoko mago maga jatenda piny Kenya. Ka bende nyakwara Ramogi Ajwang' anyisi ni jafwambo marwa mano George Bati ogoyo tach e doho maduong' mogik ma pacho kae mano koto Supreme Court mondo olernwa ni ang'o matimore nyaka sani kama entiere. Bende nitiere jogo mabende osechwalo ng'ur margi kata oyo. Gi sani George Bati nitiere Milimani Law Court. Watudore kode achiel kachiel mondo nyiswa ni tang'o matimore kama entiere. George Bati, ichiew nade kama entiere okinyi ma kawuono to nyaka sani bende nitiere jogo mabende osechwalo petition magi ka gikwedo duoko mano e lemo mar kom tend piny Kenya e pacho kae? Bati. Erokamano Nyasha. Joyce Oduor achiel kachiel kowuok Milimani Law Court kata doho ma Milimani buore Nairobi kama bende igeno ni odiochieng' ma kawuono dwe ndalo 22 e dwe mar 8 2022 ni Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya dhi chwalo ng'ur margi kotenore gi dwoko mar ombulu mar jatend piny Kenya. Mano land kod duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC wuok tich mar juma mokalo. Mano ne en odiechieng' tich abich mar juma mokalo, mane en odiechieng' ma bende Nyakwara Mogajwang' ne en tarik 15 kata kwanyalo wacho tarik 15 mar dwe mar 8 bang' kane oganda jo Kenya otimo yiero kendo ne gibedo gi yiero manotimore tich ariyo. Jumano te ne chenro mag kwano ombulu dhi nyime nyaka chieng' wuok tich tarik 15 mar dwe mar 8. Nyaka gie sani nitiere moko kuom johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende oyuoro ka gidwa ni mondo mi ginyis geno margi kata achiel mar oganda ma gin godo kotenore koda weche mag bura ma igeno ni chwalo kawuono. Nyaka gie sani Joyce onge bura ma osemaki achiel kachiel. Kata kamano nitiere moko kuom jotelo mantie bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ma oseyuoro e dohoni ma Milimani ma mana mondo mi ginyis achiel margi ni giikore mar bedo e burani ma ichano ni idhi chwal kawuono samoro amora kochakore sani, nikech odiechieng' manyoro gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga e kinde alam ma Jumapil nyosingo ni odiechieng' ma kawuono gibiro chako yo mar wuoth ma gimanyo ratiro margi kokalo e doho, kendo gin gi adieri ni ranyisi kata neno ma gin godo biro miyo giduoko kotenore koda gima gineno ni notimore e kinde mane goyo ombulu tarik 9 dwe mar 8 gi kinde mane kwano ombulu no nyaka chop sama notim lendo mar ombulu chieng' wuok tich tarik 15 e dwe mar 8 ni 2022. Moko kuom yawa man godo kanya kwara mogi king'iyo mos gin oganda ma ochopo ka mondo gin bende ginyis achiel kuomgi. Kata kamano bende gima nyalo nyisi ni arita kwe oket ka e ngadho mamalo ahinya. Apisa mag majoni kaachiel kod obila mapile bende nitiere ka mar mondo ne ni onge chochni moro amora manyalo bedo e alwora ni mar doho ma Milimani. Kata kamano oganda moyuoro ka wacho ni gintiere kod weche moko ma digiher mondo mi giwachi, ka bende jok ma bende medo go kwano kaluwore koda gino ma dipo ni notimore e kwan mar ombulu bende nitiere ka. Adwaro ni mondo mi achak kod moko kuom jago manitiere ka Nyakwar Ramogi mondo iwinj ane ni pachgi en. Aneno ka nitiere dayo ma obiro ka kendo orwako lep dolo. Akia ni ma onyalo nyisowa ni be en gi geno. Chakuna gi nyingi. Agoni Nyasaye polo gi piny erokamano. An iluonga ni Mother Margaret. O an gimokela ka abiro dwaro haki mar jopiny to gi haki mara. To nikech ombulu ne wawuok nwadhi go ombulu ka wan gi chuny achiel. To wang'ni mae omawa kwaneno gi wang'wa kama. Mano otimre 2007 ok wadwa nochako timre sani. Wadwaro ni mondo bura odhi maber, to ok bura migoli asoya. Asoya ok wadwa. Wadwaro haki mar Jehova Nyasaye. To nikech 2007 wan ne wan ka. An noneg nyithinda 4 kong'ol gi power saw mowang'a gi acid. Modhi owita ndara mong'ada hamae magi otwang' te. To mano koro ka wadwar. Mae a wadwaro kwe. To wadwaro ni court mondo amua gini gadiera makende. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Madha. Aneno ka nitiere yawa mopogore opogore ka Nyakwar Ramogi ma bende diher mondo mi ogol pachgi kotenore koda gigo madhi nyime kata ma gigeno mar yudo odiechieng' ma kawuono e doho ma Milimani kar ka. Okay, an mokwongo gi nyinga en Vincent Omondi. Awuotho mabiro e doho mar Milimani ka mondo akow baba Raila Amolo Odinga ko otesene nimar ne wasewinjo notero otese kawuono. An geno ma an go nikech waseng'eyo to piny te bende oseng'eyo gima dhi mbele. Wan waonge gi pesa to adieri bende mantie ni onge hakia minyalo nyiew gi pesa. Wadwaro haki mane jopiny owuok ne gokinyi ne ok ochulwa, ne wago kochwa gi kwe, to wasebedo gi kwe kata wabedo ni wan gi lit e chunywa kamano, to wasebedo gi kwe. Omiyo a wakwayo kot koyie, wan ok wadwar wach mar riran. Wan wadwaro ni koch baba okwan mondo nyiswa ni baba noyudo kura adi. Koyomb baba wang'e ni noyomb baba to noyombe gi kura adi gima ler. To gima duong' mang'eyo, kura mane Chebukati onyisowa, total kura ne gin milion 14,413,27. Kik wachak wawinj ni nitie kura momedore e apart from mane Chebukati olando chieng' cha ka. Gigonwa kwan gi kura manowachnwa ka mondo wang'e ni mag baba nadi, mag Ruto nadi gi jomodong' ka. To mondo wang'e ni to kura 0.5 mane udong' cha en nowuok kanye. Kwa hivyo wan gima wawacho gi duol achiel Waseling' to pod wabiro medo ling' nyaka kot yanwa. To gima duong' ma dakwa oganda jo Kenya, wabeduru gi kwe kaka baba osebedo kawachonwa, wahore uru, to wang'eyo ni onge kwe manyalo bedo ka onge adieri. Kwa hivyo baba be nowacho ni there is no peace without justice. So let justice prevail, then we will have peace in Kenya. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi, mago mana moko kuom oganda ma pod oyuoro ka kendo bende Yes. Erokamano, an iluonga ni Senior Bishop Sudi Jaimbo. Ne an agent, ma gira mane an go agent, ma ne an agent mar Kuch Baba. Kuch Baba narito. To kendo ka duokore to kendo ni kendo duoko kendo omako dhoga pok achiemo chakre chieng'no. Koro abiro Milimani ka judges 7. Wasayou. Ng'iuru gigo maber. Yiero ok wachak wadogie nikech waonge time. Kech be sani ng'eny. Gikwanwa Kuch Baba achiel kachiel. Achiel kachiel mondo wang'e ni baba noyudo kura adi. An gadier ni baba noyombo. Koro ng'ato ang'ata moneno Chebukati, nyise ni obi okwa jopiny ng'uono. Gik ma gindiko e social media. To mogik, akwayo joluo ma ndiko e social media, wekuru yanyo baba. Akwayo gi ng'uono, wekuru yanyo baba. Baba pok oyanyo ng'ato, nyathi baba be pok oyanyo ng'ato. Akwayo kwa gi muolo, wabedu gi kwe, kwe mwasebedo gono, nyaka chieng' moro, judges 6, 7, golnwa duoko, wadhi kawo duoko gi erokamano. Nyakwar Ramogi, mago gin moko kuom mana johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende osechopo e doho ni ok ni gin kod neno ma gin bende gidhi donjo godo e doho. Gibiro ka mondo giwinj ane to sama ang' ichako chenro mar bura ma koro igeno maki kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya, gibedo achiel kuom jogo mantiere sigana ni gin bende gineno kaka ichwalo ng'ur ma otenore gi duoko mar ombulu manolandi tarik 15 dwe mar 8 mano wuok tich mar juma mokalo. Nyaka gi sani Nyakwar Ramogi pod warito mar neno ka kweth mar Azimio la Umoja biro chopo ka gilange kaka nyo Raila Amolo Odinga osingo ni odiechieng' ma kawuono wuodhgi chopo gi e doho kama joyal buche 7 kotelgi kod ogai mar doho Martha Koome igeno ni biro chako koro ng'iyo weche mag buchegi. Par ni ndalo 14 moketi mondo mi ne kaka buchegi inyalo yal mondo mi ng'adgi. Koseng'adgi to oganda jo Kenya biro ng'eyo ni dipo ni mokwongo ji biro dok e yiero, dipo ni doho nyalo wacho ni gima ne jakom mar IEBC Wafula Chebukati olando mano e adieri kotenore gi duoko mar ombulu. Mago gin penjo Nyakwar Ramogi ma kaka Nyakwar Ramogi in migombo mondo mi ing'e. Wan kaka Ramogi TV wan ka mondo mi wamed keto ni ayanga gik matimore e dohoni ma Milimani kama bende kweth mar joyal buche 7 biro bedo e agola mar ng'ado wach, puodho neno moketi kendo yango adieri ne oganda jo Kenya kotenore gi duoko mar ombulu mane oganda jo Kenya ogoyo tarik 9 dwe mar 8. Gin gi penjo mathoth ahinya Nyakwar Ramogi dok akawo pachgi te. Kata kamano pod wan Milimani ka kendo kaka weche medo lokore kaka ibiro pedh wachni e kaka wabiro medo kete ayanga achiel kachiel. Ka ok kamano aduoki e studio, pod wan gi jama gombo mondo mi olosi to wang'eyo ni gibiro loso thuolo ma chuok mabiro kotenore koda gik mabiro medo dongore ka kaka do biro chako yudo bura ma kata ng'ur ma imako koda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Waketo wang'wa Nyakwar Ramogi mana nikech in mondo ing'e gik matimore. Kopogore gi higa mar 2013 mane doho owito oko akwayo mar Raila Amolo Odinga, higa mar 2017 ne Raila Amolo Odinga oyudo loch ewi duoko mar ombulu mane doho owito oko loch mar Uhuru Kenyatta. Penjo maduong' ni to bende biro timore kaka notimore 2017 koso biro timore kaka notimore 2013? Wan ka nikech Nyakwar Ramogi achiel kachiel kowuok Milimani Law Courts. Nyinga en George Bati. Erokamano ahinya George Bati kowuok e doho ma Milimani mano buore Nairobi kae, kama bende obet kacha kata ogoyo tach kacha mar temo ng'iyonwa ponono ka nitiere jogo mabiro chopo kacha mar chwalo ng'ur margi ka gikwedo duoko mag jaloch e komno mar tend piny Kenya, duoko ma bende noland kanyayanga kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Mana kaka asenyisi, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya motelne kod Raila Odinga ema nosesingo ni gibiro chwalo ng'ur margi. Kata kamano podi wambedo mana bedo e doho ma Milimani kacha mondo wabi wanyisi gik moko kaka biro timore kapo nono gibiro chopo kacha kata oyo. Par ni gintiere nyaka kod thuolo mar saa 8. 8 mano mar odiochieng' ma kawuono mar chwalo ng'ur magi. Tok lendo ma bende Chebukati nogolo kanyo tarik 15 dwe mar 8 higani ma en wuok tich juma mokalo, nomigi thuolo mar ndalo 7 mar chwalo ng'ur margi. Ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng'no mar 7 kendo mano mogik ma ng'ato ang'ata mantiere kod ng'ur ewi duoko mar jalocha e kom tend piny Kenya oyiene mar chwalo ng'ur makamano. Ka bende bura makamano ibiro winja kotelne kanyo kod Chief Justice ma pacho kae mano Martha Koome. Kata kamano nyakwar Ramogi Ojwang', okinyi ma kawuono kan kenda mondo wabed kod twak makamae mano mar bura mar kwedo yiero ma pacho kae. Antiere kod welo ariyo ma bende wabiro bedo godo kod twak maket kod mae. Wendwa mokwongo en Nashon Odongo ma en janon weche mag siasa, ka bende nitiere kod achiel kachiel e studio marwa mantiere boma ma Nairobi kae. Machiegni ahinya Nashon, okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce, erokamano sana. Nyakwar Ramogi Ojwang', wendwa mar ariyo tudore kodwa ka entiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu, mano Green Odera ma en okil Kamaloka, ka bende en janon weche mag siasa. Green, ichiew nade Kisumu kono to chal wachni mar tero bura makwedo duoko mag yiero korka kori kaka intiere Kisumu kono, in kaka okil inene e yo machalo nade? Bende en bura minyalo chwal e yo makare? To nyaka sani wanyalo wacho ni lwet kata piny Kenya nitiere e lwet doho maduong' mogik e pacho kae. Doho maduong' mogik e pacho kae nitiere kod ratiro mar timo kata mar golo ng'eto ariyo. Mokwongo, ginyalo siro loch mar William Ruto kata ginyalo kwedo bura, ginyalo kwedo loch makamano. Nyaka sani in kaka okil inene e yo machalo nade e kinde ma bende ji ikore mar chwalo ng'ur margi? Green, ka wachako kodi e boma ma Kisumu kono. Erokamano Joyce kuom rwaka e twak ma kawuono, kendo Kisumu ochiwo maber. E wach mar twako chwalo ng'ur mar kaluwore gi results manoland ndalo 7 mokalo, adwaro ni jowinjo wa ong'e ni kisheria, mano constitution marwa e article 140, article 140, omiyo ng'ata ang'ata man gi ng'ur kaluwore gi lendo manotim gi duol mar IEBC mondo chwal ng'ur mare e kot maduong' mamalo midendo ni Supreme Court, mondo kot odhi oyang kabe ng'ur mare no en ng'ur makare kose en weche ma en weche manono. Wasewinjo kogai mar osechiko ne kawuono, odiochieng' ma kawuono, gitero ng'ur margi e doho maduong' mondo doho obed jathek mar margi kod jo Kenya Kwanza mane duol mar IEBC olando. An kaka nene, sani ok wanyal wuoyo ahinya e wach mar ng'ur motero kanyo nikech ji matin ma oseneno ng'urno. But kwaluwore gi gik ma gisebedo ka giwacho e TV kod press conferences, nitiere weche maluwore gi kaka kweno notim, nitiere weche maluwore gi kaka quorum mar IEBC, commission mar duol mar IEBC nobet, nitiere weche mang'eny kaluwore gi systems mag IEBC kaka nokotiyo e yo makare. Wan gi geno ni seche ma ang' wayud nafas mar neno petition no mondo wawuoye gi jonenowa, magi e gik mang'eny mwadhi neno kowach e iye kanyo. Dhi bedo gi weche mag kweno, ogai mar ODM nodhi e court koso yo ama ratiro moro moripo luw gi presidential elections. Mae kendo wayudo nafas mar ng'iyo ka IEBC noluwo ratiro mane oket gi judgment mar Supreme Court e higa mar 2017 kaka ne ging'ado ni election mar president oripo bed kitimo. Mano miwa nafas mar ng'iyo kabe duol mar IEBC notiyo kendo notimo election e yo makare, e yo maler kendo kaka chik dwaro. Kamano Joyce. Green, bende wantiere kod Nashon Odongo ma bende en janon weche mag siasa ma wantiere godo e studio kae. Nashon, kabiro korka kori kaluwore kod bura mar kwedo yiero ma bende jo Azimio, kata kaka iwinjo ka Green owacho ni ng'ata ang'ata nitiere kod ratiro mar chwalo ng'ur mare kapo nono en korka koro winjo ni yiero ma kamano ok nodhi e yo makare, mak mana ni nitiere gik moko ma bende oket piny ma kapok ichwalo ng'ur mari to onego bed ni chopo. Kaluwore ni ng'ur ma kamano bende nochwal e nyim doho mano e higa mar 2017 ma bende Raila kaachiel kod kindego mag higa mar 2017 ne nitiere kod riwruogno mar NASA. Doho maduong' mogik e pacho kae noloso yo makare monego bed ni IEBC tayo godo yiero margi kendo nyaka chieng'no ma bende gilando duoko margi. Nyalo bedo ni ponono IEBC ok notiyo kod yoregi e yo makare emomiyo higani kendo wasetimo yiero marwa, IEBC oselando duoko kendo sani koro nitiere jogo maringe doho ka gikwedo yiero mar jatend piny Kenya. Erokamano Joyce. Mokwongo at least anyalo wacho ni ayudo nguvu kawuono mar wuok oko abi ambek gi jopiny kaka tok ahinya tok ka nabedo mogik e studio kae chieng' mane igo kura. Mang'eny osetimore to wach ni kama koro wachope sani en kama okang' ma koro waneno ka mano jatend Azimio, kweth mar Azimio Raila Odinga oringo dhi e doho kaluwore kod ng'ur ma en godo e wach mar ni owacho ni yiero nokotim e yo makare kendo en gi ranyisi mang'eny monyalo nyiso court manyiso ni yiero ni nokotimo justice ne kaka ne o expect mondo mi o perform e gine e kura. Kaluwore kod gima notimore 2017 sorry, to kod gima otimore sani yes, notimore 2017 to nitie gik mane court nodhi ong'ado ni mondo IEBC kadhi mbele going forward gidhi gitim ang'o, gi implement. Waneno ka ne nitiere ng'ikruok sana 20 e yiero repeat election mane odhi otim kane gik mane okon gi mondo gidhi gi implement ne ok gidhi gitimo, omiyo kata kweth mar NASA dierego nodhi otamore ma gidok e yiero mar ariyo no kendo ma ineno ka yiero nodhi obedo favored in the side of Uhuru. Kaluwore kod mana mabiro sani koro 2022 waneno ka IEBC cha mano timo okoni mondo otim lokruok e repeat election mar 2017 to no gitimo cha. Ma be IEBC kendo mochako dhi omi mondo mi otim yiero kendo 2022. Gimoro amora molokore onge en ni commission moko ema odhi omedi. To kineno kata ka ywak mar commissions go, thoth gi joma nomedi oywak ni wan gik manotim kae ok gin part of gi complain nitie gik moko matimore mang'eny to kamera mok ging'eyo. Koro yes, nomigi direction lakini an kipacha aneno ni onge gik mang'eny magitimo, onge manyalo miyo lokruok mane gitimo 2017 kod sani nitiere lokruok ma ng'ato nyalo wacho ni owacho ni otim kamae to ok otimo. Koro onge gimoro malich ma ng'ato nyalo wacho ni jogo notimo e lokruok mar kura manogo e higani. Erokamano. Kwabiro korka kori Green Odera ka intiere e boma ma Kisumu kono. Nyaka sani isewacho kanyo ni nitiere moko kuom gigo kata ng'ura ma bende Azimio la Umoja chano mar chwalo mano e nyim doho. Mano moriwo nyaka pogruok ma bende yande waneno mano e duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ka bende nitiere commissioners 4 ma bende nopogore paro kod jakom margi mano Wafula Chebukati. Ka bende wach machielo ma bende ponono IEBC mano Azimio nyalo keto e kind ng'ur margi mano en kotudore kod forms go mag 34As kaachiel kod 34Bs kaachiel kod weche go mag ponono kaka noland duoko mago mag jalara koma tend Kenya. Ka wang'iyo ponono gigo ma bende sani ginyalo wacho ni gin grounds maggi ma gidwa chwalo e nyim doho ma Supreme kipimo kod mago ma ne gintiere godo e higa mar 2017 bende nyalo konyo doho e golo ng'eto ma ponono nyalo miyo piny Kenya dhi mbele e yo makare maonge kod chochni moro amora. Green. Gima jowinjowa nyaka ng'e Joyce en ni seche ma ng'ato dhi e doho en ma en gi ting' mar nyiso doho kendo oket ting' kuome mondo onyis doho ni gik mowachogi namba 1 notimre adier to namba 2 nodonjo moketho kura ama election to namba 3 ne giketho kura e yo ma ok wanyal ng'eyo adiera mar ng'ama noloyo kurano ka watiyo gi gik manotimre sa yiero no. Waneno ka kapo ni wadhi gi gik ma jo Azimio osebedo kawacho e press conferences, waneno ka nitiere pogruok kind gik ma gisebedo ka giwacho kod gik mane giwacho 2017. Sani waneno ka giwuok e gima gi kizungu wadendo ni procedure to gidhi e substance. Ni inyalo bedo ni luwo yo makare to gik mitiyogo ok itiyogo e yo kaka chik dwaro. Mano e ywak maduong' ma wan an kaka okil asebedo ka akwanyo 1 2 3 kuom press conferences mag Azimio kod newsletters ma gisebedo ka gioro. Gima jowinjowa nyaka ng'e en niya, seche ma ng'ato dhi e court en moket kuome ting' maduong' mar mondo Oprove ni gik mowachogo gin adier. Kose prove ni gik mowachogo gin adier, to kwayo kwayone no ang'o mogombo mondo rip, mondo court otim. Odwaro ni oduoke e yiero, odwaro ni oket fresh election mondo obed e yo manyien. To king'iyo article 140, ibiro neno ka article 140 wacho ni doho mar court kosewinjo bong'ado bura, ginyalo ng'ado bura to giwacho niya, a ooyo, election ni ama yiero ni notim e yo makare, gik ma ng'ani wacho gi nok o affect nok gitimre ama nok o affect election e yo moromo mondo waduok ji e yiero. Ama tu onyalo wacho ni ha gik ma jogi wacho go nitiere adier mantiere iye kendo ne gi affect kura ama yiero mar 2022, omiyo dhano oripo dog e yiero. Mano king'iyo article 100, article 140 mar Constitution of Kenya. But kidoke article kidoke section 80 mar section 80 mar Elections Act of 2013, ineno ka court omi teko moro kendo kanyo iluongo Supreme Court ni an election court. Election court en court momi teko mar winjo case ama winjo case ama ywak mar yiero. Ineno ka at section 80 subsection 4 owacho ni court nyalo declare mondo otim tally, otim retallying mag kura manogo, to bang'e koyud ni ng'ano manoyombo to ginyalo declare ng'at manoyombo as a result of the retallying mana magitimo. Mano section 80 subsection 4. Koro kisomo section 80 subsection 4, ka court nigi teko mar timo kwan manyien mondo gi determine ng'ama noloyo, inyalo chopo e conclusion mawacho niya, koyud ni yiero ni nok odhi e yo makare ama retallying ni nok otim e yo makare, nitiere ni nyalo duok dhano e election as per article 40. Koro en gima wadhi neno seche ma ose file documents gi, bwa neno ywak ma jo Azimio oketo kendo gin wasomo gima gidwaro mondo court otim. To an gi geno ni court dhi handle ywak moro amora mokete nyimgi e yo makare mabiro geng'o masira kod midekre manyalo wuok ama tung' manyalo wuok ka ji bed ni ok oyie gi results ma kaka noland gi Chebukati. Kamano, Joyce. Nyaka sani, mana kaka iwacho e yo makare, Green, mago ponono okenge kata ng'eto ma bende doho maduong' mogik e pacho kae nyalo kawo, mano ponono ginyalo siro loch mar jatend piny moyier kata ginyalo kwedo loch ma kamano. Kata iwacho ni mano kaluwore kod section 80 subsection 4, ginyalo wacho ni okwen kendo. To bende mano nyalore adiera, Nation, kaluwore ni tok kosechwal bura e doho maduong' mogik e pacho kae, doho maduong' mogik e pacho kae nitiere mana kod ndalo 14 kende mar winjo kendo chiwo ng'eto margi. To par ni ne wantiere kod kuonde mag luto ombulu mago maderom 46,229. Kose mano koro ibiro tim e yo machalo nade? Asante, Joyce. Kaluwore kod kaka kata thuolo mane IEBC okawo, ne gikawo ndalo 7, dho ni kata kineno yiero mokwongo mar 20, awach ni ati gi mar 2017, ne gikawo akawa ndalo moko 2 kende to ne gitieko process no ma koro gi announce the winner. Koro akia gimomiyo sana sana higani eno omiyo gidhi gi bedo gi ng'ikni kata maybe kweno magi odhi odok piny. To aneno kata ka mesa mane gin godo e Bomas kacha ji ne tin. Koro ng'eni kod ng'eni gin joma ringo gi timeline ma ok ginyal kadho kopo ni giamua ni mae gine kama dhi luwo. Ka en wach mar ni ji dhi e physical recounting, mano gima nyalore nikech gin joma nyalo gin gi budget kendo gin gi teko mar aya jok manyalo timo gini e yo moro mapiyo kendo ma mayanga kendo. Koro gino ok nyal bedo gima tek nikech gima duong' en niya, physical forms mano form 34 A's ka gin nomigi agents mag every presidential candidate. Koro maybe samoro ng'eni jomoko nyalo ywak ni nitie kaka ng'ato odhi okawo form ni odhi otimo godo timbege moko, then eka odhi forward e portal mar IEBC. Mano be nyalore. Koro en gima nyalo bedo mayot kopo ni physical form original ka wayudo, to then tallying ibedo set within a specified time. Ging'iyo ni we have 46 ni forms to ni 46,000, then ging'iyo ni we need this kind number of people mondo mi gitim gini even e arrange mar 2 even to 3 days. En gima nyalore sana. Matiende ni luwore pod nyaka sani wanyalo mana keto geno marwa e doho maduong' mogik e pacho kae mar mondo mi wabi wawinja ponono ng'eto margi tok ka gisewinjo ng'ur ma bende ibiro chwalnegi kod jogo mopogore opogore. To nyaka sani Azimio la Umoja ne nitiere kod thuolo mar ndalo 7 mano mar chwalo ng'ur margi. Ponono ang'o momiyo girito mana nyaka odiochieng' mogik mar mondo mi gichwal ng'ur margi kaluwore ni ne gintiere kod chakre chieng' no wuok tich mane Chebukati ochiwe duoko margi kod thuolo mar ndalo nyaka odiochieng' manyoro to kawuono ema koro gidwa chwale ng'ur ma kamano. Joyce, kaluwore ng'eni mokwongo wadwa ng'iyo ni kaka ne yiero ni otimore, nitiere ywak sana kendo ji mang'eny man gi ywak kuomgi ka gineno ni ne giparo ni yiero nyalo dhi kama to ok gidhi kaka ne gigeno. Nikech king'iyo kata kaka notim kura nie, thoth ji e piny mar Kenya ka ne nigi geno ni yani wang'ni en thuolo mar Azimio idhi mi dhi kawo telo mondo mi ota piny mar Kenya mbele ma koro sani nitie marach. Kineno kata koro yiero tok ka tok nosetim yiero, ne nitiere kata ka ji ne celebrate, piny te noko celebrate sana. To kata kineno jok moko congratulate president elect gin joma tin sana. Matiende ni mano nyiso ni ji nigi ywak sana e yiero motimore higa ni. Lakini kineno gimomiyo Azimio take that time mondo mi gi announce the winner, mondo mi gidhi e doho. Ng'eni mokwongo kidhi e doho, doho en gimoro ma serious kendo ma gima is lifetime. En gima koponi oluwore kod ikruok minyalo bedo godo kidhi e mbele gi. Kidhi gi ikruok moro ma kama kama to en gima nyalo doho nyalo wito kes no gine piyo e yo mayot kendo mapiyo. Koro apani gikawo thuolo ni mang'eny kendo maber kamae mondo mi gi gather evidence moro amora kata ranyisi moro amora ma gidhi chwalo godo ywak gi ni kura nokota e yo moro makare. Ma bende debed ni gidhi piyo to ng'ato nyalo paro yo moro kendo e tokgi mondo mi maybe kamoro maybe samoro ng'ato ne nyalo bedo gi evidence moro ma hidden onyalo tek sana mondo mi hide further. Koro apani en thuolo maber ma gikawo mondo mi gi file gini the odiochieng' mogik ok gideko kendo ok gimondo en sa maber. Nyakwar Ramogi Ojwang' bende aparo ni nije pichni ma bende ineno e wang' jowi mari, mago pichni ma bende biro ni achiel kachiel kowuok e doho ma Milimani kama bende iseneno kanyo ka jafwambo marwa George Bati ogoyo tach kanyo mana kaka osenyisowa chal mar arita orida ahinya kaluwore ni bende nitiere jotelo migeno ni biro chopo kanyo kaachiel kod johera mag Azimio ma bende osechopo kanyo mar ponono nyiso mana achiel margi ka bende gintiere kod jo Azimio. Ka bende waneno ka Atandi osedonjo kanyo ka nyaka sani kaachiel mano jaod bura ma Alego Usonga osechopo kanyo mar mondo mi ochung' motegno e tok Azimio la Umoja e kinde ma bende gibiro chwalo ng'ur margi mano e doho no odiochieng' ma kawuono. Weche ma kamago bende podi wamedo luonu mana kaka inyalo neno kanyo mago johera mag Azimio moko nitiere kanyo to chal mar arita bende oket kanyo mapek ahinya mar neno ni onge tulo moro amora kata weche mamoko maricho ma ponono nyalo muoch kanyo kaluwore ni odiochieng' ma kawuono bende e odiochieng' mogik ma bende oyiene ng'ata ang'ata makwedo mano makwedo yiero mano mar higani ochwal ng'ur mare mar mondo mi doho obi owinj bura ma kamano e yo makare. Kapod wantiere kuomi Green ka intiere boma ma Kisumu kono, chenro ni mar chwalo bura e doho maduong' mogik e pacho kae ponono nitiere nyakwar Ramogi Ojwang' moro manenowa sani to ponono okia yorego duto monego bed ni iluwo kata gigo monego bed ni iketo e yo makare, iketo e tim e yo makare eka ibed kod nyalo mar chwalo bura mari e nyim doho. Mana kinyalo lero ni nyakwar Ramogi Ojwang' ni kapo nono ni ng'ato kata ponono nitiere anyango moro kata tieno moro manenowa to en be owinjo ni ponono onego bed ni ochwalo ng'ur mare, onego bed ni otimo ang'o mondo ochwal ng'ur mare e nyim doho kacha? Joyce, nitiere ratiro ma Supreme Court oketo mopogore opogore matayo chwalo ng'ur e doho maduong' kaluwore gi weche mag elections gi. Ratiro mokwongo ma nyaka wayiego en ni ng'ato ang'ata nigi ratiro, ng'ato ang'ata so long as ne en ng'at maduong' ma pache liw nigi ratiro mar chwalo doho ywakne e doho. Mano okang' mokwongo ni nyaka ibed ng'ama duong' ma pache liw omiyi ratiro. Number 2 en nyaka ilos oteseni. Nitiere kaka sheria oketo otese ma gidwaro. Ntiere yore mag keto evidence, nitie kaka iketo evidence magi e Supreme Court, nitie gik mo okang' mopogore opogore ma jowinjowa ok nyal ng'eyo nikech mago dhog ama weche mag okil. Koro ntiere nyaka ilos mago. Gima ang'eyo manyalo chando jowinjowa ahinya en pesa michulo kaka fees michulo e Supreme Court mondo i file case ailani. Pesa ni osebedo timre mopogore opogore, to at a minimum en milion 1. Koro ineno ka kata ng'ato nigi ratiro mar file case, to keto pesa ni, pesa mar filing nyalo chande nikech ok en kila ng'ato man gi milion 1 mobet kumoro manyalo gombo ni mondo oket case ilano e court. Ineno ka mano bedo yo mar geng'o ji mang'eny mondo kik ng'ato ang'ata man gi ywak moro kata mok owinjre obed ni nyalo ringo e court. But kendo mar ariyo en ni mondo court kik bed kar oyuma ni ng'ato ang'ata ma oyudo ni gimoro achiel ok more ama nok oyie gi results kata ka election notim e yo makare, to bed ni onyalo ringo e court. Cost no en mar geng'o jok ma wanyalo wacho ni jok matugo mondo kik chop e court. To inyalo paro higa mar 2017 ka nitiere jok moko mane odhi e court kanyo ka gidwaro ni mondo gijoin case no, ka giluongre ni gin paupers. Paupers gin jok mawacho ni ok ginyal yudo pesa ma court dwaro mar filing fees no, to gigombo ni gibedie ni ginyalo participate e case nikech nitiere gimoro ma gigombo mondo giket e nyim doho ma ka ok koket ni gin gichul pesa no, ok ginyal chulo, to gino doho ok bi winjo. Tineno ka ng'eny jok mane file case kakwayo ni mondo yiengi gidonje case kok gichudo, ng'eny gi nowitgi oko. Koro pesa michulo e court en okang' mar ariyo ma ng'ato nyaka ng'i. Okang' mar adek en evidence ma ng'ato dwa tero e court. Evidence mitero e Supreme Court itero e yore ma gima wadendo gi dho okinde ne yore mag affidavit. Ng'ato ang'ata magombo wacho gimoro kaka evidence mondo tigo sama ing'ado burani, idwaro no ochuo dhoge through affidavit, kondiko affidavit e gimoro amora mogombo wacho, kendo keto gima waluongo ni annexure, gik mopogore opogore ma show ama ma proof ni gik mowachogo gin adier. Gik ma ng'ato nyalo annex kaka evidence gin kaka form 34As mobedo altered, gik mopogore opogore. Koro ineno ka nitiere okang' ma elaborate mopogore opogore ma ng'ato nyaka dhiye mondo case ne ochop e Supreme Court. Inyalo paro election mar 2017 ne waneno ka case nobedo filed gotieno, to sani olos rules ma rules mag Supreme Court owuok kawacho ni kochopo saa 8 kawuono to onge ng'ama oyiene file case after saa 8. Omiyo waneno ka nitiere okang' mopogore opogore mar konyo Supreme Court mondo oti gi sama gin go matin mar winjo case kendo ging'ad bura e yo makare. Kamano, Joyce. To kapo ni nitiere jogo mabiro chopo e doho mano maduong' mogik e pacho kae mar chwalo ng'ur margi, kata ka gisechwalo petition margi ka gikwedo mano yiero ma higani, jogo ma bende gidonjonegi kata respondents nitiere kod thuolo mar ndalo 4 mano mar chwalo ponono duoko margi kata mar gin bende mar loso e logi kotudore kod bura maka. Ang'o mimiyogi ndalo makamago tok ka osechwal bura? To ndalo ma bende omi respondents go bende gintiere kind ndalo 14 ma bende omi doho maduong' mogik mar winjo bura kata ng'ur makamano. Oh, Joyce, mano duokowa e penjo mipenjo owadwa mane studio Nairobi no na ang'o momiyo Azimio orito nyaka dakika mogik mondo gifile case margi odiochieng' mogik kama. Gima jowinjowa agombo nong'e, loso case mochop nyaka kuma obedo filing mobedo filed e doho ok en gima yot. To an kuma nitie kaka okil awacho ga ni case iloyo e yore ariyo. Mokwongo, iloyo case e preparation mari. Preparation mari en ni Preparation mari en ni ibet piny, iloso oboke magi, gimoro amora midwaro, iketo ratiro, iluwo ratiro mag filing, ichudo e yo makare, iketo annexures ba gibedo commissioned kaka idwaro. Mano ok en gima inyalo tim e yo mapiyo piyo ama ng'wech ng'wech, nikech seche ma itimo gimoro marach to en mana gima inyalo wit oko mana nikech gima itimo marach no. Omiyo Azimio nokolewo ama ok odeko file case gi. So long as gi file case gi within time, gin gi time mar bet piny mondo giik case gi e yo makare. Mar ariyo, jok miluongo ni jo respondent ama jok ma odonjnegi ma e case ni odhi bedo duol mar IEBC kod president elect ma IEBC no noyango noloyo nolocho chieng' manoyang kura no, omigi ndalo 4 mar duoko gimoro amora ma owach e petition mar jodonjo. Ndalo 4 no en part mar ndalo 14 moket e Supreme Court cha, kendo ok onyal wuok en within the ndalo 14 ma constitution oketo ni kes nyaka winj matiek ma ng'ad bura e ndalo 14. Gimomiyo imigi ndalo 4 en ni loso kes mitere court opogre gi loso duoko. Seche miloso kes in gi latitude maduong' ama kes oyangre maduong', to ng'at ma duoko kes idwaro mana no oduok gik miwacho ka ok onyal yangre mowuog e gima nok iwacho. Omiyo gin gi ineno ka giyudo ndalo matin in terms of ki compare ndalo 7 gi ndalo 14 ma jodonjo gi ndalo 4 ma jodonjo yudo. To gibende idwaro no bang' ndalo 4 go gibed ni giseduoko gimoro amora ma ginyalo duoko. Gima jowinjo wabro neno kendo gima gibro neno ni bang' kosemigi nafas ba gitimo gik ma otimgo, wabro bedo gi session moro ma ji bro betie kiyango kaka ratiro mar Supreme Court bro dhi e ndalo miwinjo kes no. Mano bro bedo seche mipogo ji time ama sa mar wuoyo, ng'ato bro kawo sa adi, idwaro seche adi mondo wachop constitutional timeline mar ndalo 14 no kik bawa oko. Nikech penjo ma wapenjre kendo, ang'o manyalo timre kochopo ndalo 14 ka court pok oyango ama ong'ado bura? Mago be nitiere gi implications mag gi mopogre. Kamano, Joyce. Kabiro korka kori Nation, ka wantiere kodi e boma ma Nairobi kae, wayudo ni wachno mar pogruok ma bende nobedo ka IEBC mano e kinde mago mano Juliana Ncherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi mane gin jokanyo mag kata commissioners mag IEBC ne gipogore e paro kod mano duol matayo weche mag yiero e pacho ka. Par ni IEBC bende dhi bedo achiel kuom respondents e bura ma kamae kata e ng'ur ma bende ichwalo kod jo Azimio kawuono e nyim doho maduong' mogik. Mae koro nyiso ni IEBC commissioners gi podi biro bedo kod okil achiel kose ji 4 ma yande opogore gi bende biro chung' kod gin kod okil maggi, to ji 3 ma yande be odong' gi bende biro chung' kod okil margi. Asante Joyce. Ineno, kaluwore kod kaka ne otim lendo mar ng'ama ne oloyo presidential election mane otim higani e jo kweth mar commissioners mano mag IEBC, nitie kuom gi 4 manowacho ni gin ok gineno ka gino otim e yo moro ma moyangore kendo ne giwacho ni gionge tudruok moro amora kod duoko ma oland kod jakom margi Wafula Chebukati. Kabisa kabisa. Koro mano nyisa example ni kata kopo ni gidhi ni giwacho ni wan ok wan part of joma dhi represent mondo mi obed part of joma dhi defend IEBC, gin gi ratiro, nikech ne gisewacho chon ni gin ok gidhi defend kata ok gidhi kawo jukumu mar ni lendo moland ni en ni gin achiel kuom jogo ma nyalo respond to gima notimore. Koro mano keto gi gama ginyalo bedo kendgi, ginyalo bedo kendgi giwach kata gibe korgi. Dhoni anene online, awinjo ka gin be giwacho ni gidwa file affidavit manyiso ni yiero nokotim e yo moro mane ginyalo bedo ni they are part of, ma ginyalo prove ni gino otimore e yo makama, en yo moro makare, yo moro mane gi expect ni gite gibedo consulted. To kata king'iyo kata kaka notim lendo, chik oyiene jakom mar IEBC, mano Mr. Wafula Chebukati, kendo is the presidential national presidential returning officer mar piny mar Kenya kae, oyiene onyalo lando ng'ama owin dho ni commissioners nitiere kata gionge. Mano chik oyiene kamano. To koro ng'eni gima luwore ma koro bedo bende adier ma koro nyaka ging'e en ni kopo ni itimo yiero machal kamano kata kitimo lendo aina ma kamano, to nyaka itim tudruok kata itim loso gi jogo ma in godo e commission, ma at least majority of them bed kodi e side mari. Kabisa. Penjo ma kamano we achwal ne Green Odera ka intiere e boma ma Kisumu kono. Green, bende aneno ka sa marwa dhi mana mapiyo piyo kapok waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Wayudo ni nitiere pogruok e duol matayo weche mag yiero e pacho kae, IEBC. Kaluwore kod pogruok ma kamano, nitiere commissioners 4 mantiere kumoro achiel, to nitiere mago 3 mantiere kumoro achiel, mago mochung' kod Chebukati kod mago ma ochung' kod jalup Chebukati, mano Juliana Cherera. Kaluwore ni IEBC bende en achiel kuom respondent mano e bura ma bende ibiro chwal kod Azimio odiochieng' ma kawuono. Matiende ni commissioners kaka gipogore no, kila gibiro bedo kod okil mopogore, kose kaka IEBC gibiro chungo okil achiel mabiro chung' ne IEBC e bura ma kamano? Gima nyaka wapog, Joyce, mondo jowinjo wa owinj e yo makare, commissioners gi ok dhi file ama ok dhi chiwo duoko margi in their individual capacities. Jok midonjo negi en president elect kod duol mar IEBC. Kaka jok moko ma nyocha othegre gi duol mar IEBC e yo mar yiero, kaka noland yiero no, gima ginyalo timo en ginyalo swear affidavit ma support jadonjo moro amora ma giwinjo ni ma support gima jadonjo wachono. To gin to in their individual capacities ama kaka gichung' kendgi no, ok ginyal bet gi okil, nikech ok odonjgi e nying gi giwegi, ok ginyal bet gokindgi giwegi. Gima ginyalo timo en gidhi swear affidavits mopogre opogre, ma giwachogo ni yiero no ok otim e yo makare ama yiero no otim e yo makare. But duol mar IEBC to dhi bedo gi lawyer margi kendgi mopogre gik mwa nyocha waneno go. Number 2, nitiere gimoro madwaro pogre gi osiepa man e studio Nairobi, kuma owacho ni teko mar lando kura nitiere gi commission, gi chairman mar commission ma en Wafula Chebukati. Mano en adier ni Wafula Chebukati ema nyalo lando kura, but ema nyalo lando ng'ama oyombo e yiero mar ker. Lakini kidok e Chebukati ok nyal loso yiero mare kende ama olos kwande mare kende to wuok ni mae an man gi teko mar lando, mae gima lando. Iyudo ka nitiere processes gi procedures mag IEBC madwaro, nikech kata kisomo IEBC Act gi mo create IEBC, ma tayo dealings mag IEBC, ineno ka wach verification of results oket e lwet commission, ok oket e lwet commissioner achiel. E commission to commission en ang'o? Commission en commissioners kobet piny te. Tineno ka sheria be wacho ni commissioners, ka nitiere pogruok moro, tidwaro ni gibed gi winjruok e yo mitayo ma gitayo go yoregi. Koro Chebukati chal clerk, ochal ng'at mimiyo gimoro ting'ise ni mae gimo mae kweno mwatimo e verification mwatimo, mae results mwayango. In e duond commission, wuog oko iyang kaka chik oketo e lweti ni in minyalo yango ng'amoloyo. To teko no ok en mare kende, ne en onyalo bet to piny to go agoya kwande kumoro amora to wuok ni aseyudo ng'amoloyo kura ni. Yango moyango ama yalo moyalo ng'amoloyo kura e any election nyaka bed nobedo supported gi other roles mopogore opogore mag commission, kendo ka gitiyo kanyakla e kumoro achiel. To Green, kapod antiere kuom wang'eyo ni kaka okil thothne, kata kapo nono kaka an Joyce amanyo okil mar mondo mi odhi ochung'na e doho, to an ema po nono onego bed ni anyiso okil gigo manyalo gombo nobi owachi kata kochopo e doho kacha. Ka wang'iyo koro duol matayo weche mag yiero ni IEBC, mana kaka isewacho ni IEBC owuon biro chungo okila madhi chung' ne duol mar IEBC, matiende ni kata commissioners mantiere e IEBC ni onego bed ni po ponono nyiso okil na achiel ariyo adek moko mag gigo ma onego bed ni odhi wacho e logi e nyim doho kacha. Kaluwore ni sani nitiere pogruok e kindgi, odhi bedo nang'o koro? Mano e gima dhi bedo matek e kes mwadhi neno ni nikech wadhi neno ka commission osepogre ama osebarre diere nikech kila ng'ato wacho gima opogre opogre to mano e gima court dhi yango dhi tiyo go statements mopogre opogre moa kuom commissioners ma support kaka lendo notimre kod commissioners mapingo kaka lendo notimre mondo court ong'adgo bura. Mano e one of the aspects madhi bedo mopogre nikech kineno yiero mar 2013 gi yiero mar 2017 onge kumoro mane wasenene ka commission opogre diere kaka commission opogre sani ni to mano gima konyo kes mar jadonjo. Seche ma jadonjo odonjo ne ng'ato to nitiere pogruok e duol mar IEBC, mano nyiso nitiere gik moko otimre e yo makare to jadonjo nyalo tiyo gi pogruok no mar nyiso ni donge ineno gima nawacho cha en adier emomiyo gin giwegi ok giwinjre kata e gima notimre. Koro mano gima nyalo konyo kes mar jadonja moro amora modhi e doho. Kamano. Erokamano ahinya. Green, aneno ka sa marwa manomiwa oserumo kinyi ma kama wabedo mana kod thuolo matin ahinya. Adwa ni atiek kodi ka intiere e boma ma Kisumu koni eka aduog atiek kod Nation ka intiere e boma ma Nairobi kae. Wachni mogik kotudore kod bura makwedo yiero ma bende ichan chwal e nyim doho odiochieng' ma kawuono. Green. Wachna mogik kawuok e studio Joyce, akwayo jowinjowa ni gibed gi kwe kendo girit case mondo obed filed mondo wawinj ywak mar jo Azimio en ang'o to gin gi evidence mane mar support ywak gi ma gitere e doho no. Kendo doho ema nigi teko mar yango adier gi miriambo e wach election ni. Ka jo Azimio oyudo nafas kaka gidhi yudo, gidhi miwa, wadhi bet gi nafas mar bet piny mondo wawinj gimoro amora ma giwacho notimre kendo gi support gigo gi evidence. Kik wabed gi luoro kendo kik wabed gi tulo moro amora, wabed gi kwe kumoro amora ma wantiere mondo court otim tich momiye kisheria kwarito duoko mogik. Kamano. Erokamano ahinya Green Odera ka intiere e studio marwa mayudore e boma ma Kisumu kono. Kabiro korka kori Nation mana mapiyo piyo ka watieko nikech inyisa ni sa marwa oserumo kinyi ma kawa. King'iyo pogruok manitiere e kind IEBC kaluwore ni gin bende gin respondents e bura ma kamae. Mano nyalo chwalo kata nyalo ponono nyalo konyo e bura michwalo kod Azimio koso ok onyal konyo? Joyce, ka awuoye mano koda ka aketo wachna bende mogik, Azimio kaluwore kod kipacha gin gi thuolo maber sana mondo mi gichiw support kata evidence ma gin godo nikech mano luwore kod even kata gik mane gin godo gikawo thuolo maber mondo mi gigather evidence duto mane ginyalo yudo mondo mi gichwal e nyim doho kucho. En gima kata nitie oko kucho ma ji ng'eyo maber dho ni social media to ok nyal bank on sana to lakini an gi geno ni sani mae koro dhi bede e Supreme Court hearing ma pertain to election ma IBC, I mean ma the complainant mano koro Azimio dhi bedo gi evidence being ni koro gidhi bedo gi yo moro mar ayanga mar gather evidence being ni government omiyo gi resources maber mondo mi election obed free and very much fair. Aparo ni gini dhi bedo a very much nini support mar Azimio to pogruok mar commissioners e IBC dhi miyo apani mano dhi weaken case margi mondo mi dhi bedo matek mondo mi gichiw evidence manyiso ni yiero ne gitimo e yo moro makare kendo mayanga. Kachiw gine wach mara mogik en mana go erokamano maduong' makende. Anyalo paro kata kane nabedo e studio ka chieng' mane watimo yiero, nawacho gimoro ni yiero ni ema dhi timore e yo moro ma ayanga kendo yo moro ma peaceful sana. Kendo ago erokamano nikech jowa ahinya to jowa ma Luo Nyanza mar line to Azimio side gitimo yo yiero ni yo moro makwe kendo yo moro ma onge koko moro modhi wuok e iye kanyo. En erokamano magoyo kendo going forward atemo mana kwayo ji ni wabeduru gi kwe, wabeduru mana gi yocho kwarito mana gima dhi mbele court nie wageno ni kendo pod wan gi yie ni yiero pod dhi mbele. An pod an gi yie ni yiero pod dhi mbele kendo kopo ni en gima ni kare ni yiero no ok otim e yo makare to Ruoth Nyasaye ma Nyasach ji te biro chiwo justice e sama owinjore. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari chop wabed kod twak ma kamae kata obedo ni sa emobedo matin ahinya. Nyako Ramogi Ajwang'a, mana kaka isewinjo odiochieng' ma kawuono bende podi warito mar neno jogo mabiro chopo e doho maduong' mogik e pacho kae mar chwalo ng'ur margi ka gikwedo duoko mag yiero mano ahinya ahinya to mano mar komno mar tenda piny Kenya tok duoko ma bende noland kanyo kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati tarik 15 dwe mar 8 higani. Kata kamano e wantiere kae kod welo, erokamano ahinya ne Nation Odongo kaachiel kod Green Odera ka intiere e boma ma Kisumu kuom chopo mar mondo mi wabed kod twak machalo kama. Bende amedo paro ni Nyakwar Ramogi Ajwang' ni jafwambo marwa George Bati pod ogoyo tach e doho ma Milimani mano buore Nairobi kae mar luonwa machiegni gigo matimore kanyo mana kaka e waseneno. Nitiere johera mag Azimio mosechopo kanyo, jotelo mopogore opogore mano moriwo jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi osechopo kacha e kinde ma bende giikore mar chwalo ng'ur margi e nyim doho. Ka ok kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' gikanyo yiena mar mondo mi akaw yueyo matin tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro biro kod weche manyien e chenro ni mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Maling'ling' mag okapu mar dhi chiro. Kinyiewo mwandu moro amora, ne ni ing'iyo tarik ma mwanduno olose kod tarik ma okethore. Mae biro konyi e nyiewo gino ma pod inyalo tiyogo. Miriambo ok ber. Biro chuni mondo iwach ne Thapki gimoro amora madhi nyime. We gima biro timore otimre. Onge ng'ama biro wacho ne Thapki gima dhi nyime. Wawacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Ndalo machon ka ne onge siasa moko maricho. Ka telo mamalo cha okwedo kuo, iti biro kwelo sa adi? Orumi na ming'a. Piny pile ru gi mage, kata kamano, kata pogore manade, to sembe ipimo mana gi nyamin. So telo machakore gi e ot ema nyalo tieko chandruok mar nyiego. Yes. Tich ariyo juma ka juma e chenro mar duol sa achiel otieno Charles Odhiambo gwelo wuod oganda kata nyar oganda mondo gichwal osiki gidhing' iro e duol gi mbaka makelo ng'eyo. Kinde ka kinde wan gi thuolo mar chako manyien. Kiseng'eyo tibedo gi Goal scorers, penalties, and free Biki.com is authorized and regulated by the BCLB, license number 416. Nyakwar Mgajuang' bang' twak e chenro mar mbaka oromo gi sani koro wadonjo e kidieny machielo ma en kidieny mar weche manyien e chenro ma bende abiro bedo ka keloni achiel kachiel nyaka saa auchiel mar odiochieng'. Nyinga en Sharon Ong'awo. Nyakwar Mgajuang' pichni ma bende ineno achiel kachiel gin pichni ma bende wuok e doho ma Milimani mantiere buore Nairobi ka kama bende riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odiochieng' ma kawuono igeno ni gidhi chiwo kata mana gidhi chwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik ka gikwedo loch mar William Ruto ma nyocha IEBC olando kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Mago e pichni ma bende ineno e TV ni ka nyakwar Muge Jwang' ka bende wantiere gi jafwambo marwa George Bati ma bende ogoyo tach kanyo. George Bati biro bedo ka nyisowa kata mana e chenro mar mbaka oromo ka noloso gi Joyce Oduor. Bende nosenyisowa gik ma bende timore e nyim doho kata mana e doho ma kamano odiochieng' ma kawuono. Koro gin weche ma bende pod wabiro medo luwo ni ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono igeno ni gidhi chwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik mano mar mano ka gikwedo loch mar William Ruto ma nyocha IEBC olando joloch mano jaloch e yiero mar tend piny Kenya mano ma higani. Kok ma nyakwar Mugajuang' kwadhi nyime gi weche manyien ma bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono. En ni duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka kata mana kiero IEBC bedo odiochieng' ma kawuono romo kod jochung' mopogore opogore ma bende yiero kata mana nuocho mar yiero onego bed ni itimo e kar chung' od bura magi mopogore opogore romo ma bende timore mane kar romo mar Bomas mantiere buore Nairobi. Kok kamano wabiro dhi achiel kachiel nyaka e romo ma kamano mar mondo mi wawinj kaka gitwak. These elections must take place as soon as possible because we need to move on, we need to have finality, we need to do party lists which cannot be finalized without these elections taking place. So it's not because of the court cases. We are here because as a commission we believe through dialogue we can solve any matter that is standing ahead of us. We have done this with presidential candidates. We held meetings and solved a lot of things. And we believe through dialogue we can overcome anything. And that's why we are here. Not because of court cases. Let the court cases go on. I'm sure those of you who filed cases will consider withdrawing them because we have solved the problem that you wanted to solve. So I think you need to consider that. But let me now get to the questions that you have asked. Civic education, these are operational questions touching on budget. Maybe the CEO can touch on that. Budget for civic education. The KIMS kits, which were dysfunctional. How fast can we turn to manual? I think that's a good concern. I believe the Barjan, the issue of the approvals for purposes of dysfunctional kits is a genuine concern. Conflicted POs, DPOs, and clerks. We are saying this being one election out of six, our arrows then consider the complaints from the candidates. I think that's a genuine concern. You can take for constituency, take from the next constituency or something like that, where there are complaints, so that you listen to the complaints and manage that. I think the returning officers will help us there to deal with that. Is it can or should, Chairman? Well, they listen to complaints. Normally, when the candidates complain, maybe one is not complain, the other one will oppose what this one has done. So the RO should listen to all of them and make a determination. Maybe they are suitable to one and not suitable to the other, but we want the ROs to listen to that. I would also like the commissioners to maybe to complain, to look at that issue. Issue of schools, campaign period, and schools. Okay, campaign period. I will say something about campaign period. Nyaki West, I think that is an issue. Operations, commissioners, you can weigh in on that. Water verification, alphanumeric search. Professor, I think that's your area. You can weigh in on that. And cost of training. So let me start with Marjan, most of them being operational questions, and then the remaining I will ask commissioners to weigh. Thank you. Thank you. Education. First of all, the responsibility of the Commission as far as education is concerned, Commission does not do civic education. Nyakwar Mgajwang' mago gin moko kuom commissioner kata mana commissioners mag duol mochung' ne weche mag yiero IEBC kotelne gi jakom Wafula Chebukati. Kabedo odiochieng' ma kawuono giromo e kar romo mar Bomas Buore Nairobi, kama bende odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne yiero e pacho kaendi bago romo kod jochung' mopogore opogore ma bende ne othir gi lendo ma bende nochiw kaluwore gi nuocho mar yiero. Kata kamano nyaka sani koro tarik manyien mar yiero e kar chung' od bura mopogore opogore koriwo kaunti ma Mombasa gi Kakamega osechiw mano chieng' tarik 29. Wadhi kendo achiel kachiel nyaka e kar romo mar Bomas wawinj gima dhi nyime. And purely those are issues that are resolvable. In Kakamega it was due to logistics. We normally divide the country into various regions, and the KIEMS kits for another region were taken to Kakamega. I think that's the reason why we had that challenge. The CRO was trying to use one of the SD cards to duplicate, and he could be able to do very few of them, and the time was actually going on. That's why we had that challenge. But now that we have got few electoral areas with this postponed general election, that should be something that will be resolved without any problem. But already also we have a procedure for utilization of printed register in case there is any challenge. And the reason why there was a time taken to provide the CRO with a responsibility for him to use physical register was because he was also trying to do his part to make sure that we can be able to use the physical register, the KIEMS kit. Normally, the procedure that we give them is that before we use the printed register, there must be a confirmation by ICT officer that indeed the KIEMS kit cannot be able to work, we cannot be able to replace. So in that circumstance, actually, we gave him the authority. It was around midday. And yes, I agree with you that it took time. This time it's not going to be like that. It's going to be efficient. One, because we are going to ensure that the KIEMS kit that are going to be there, they are designated for that specific place. And two, unlike the general election whereby we were communicating with so many people at the same time, here is going to be a bit different because our focus will only be to those specific areas, few specific areas. So I want to believe that it's going to be an efficient process. I think Chairman has talked about the issue of POs. The returning officers, the county returning officers have heard about that. Regarding the issue of schools and polling stations availability, I did indicate that we are going to communicate with the Ministry of Education. So if they are going to allow us to use the schools for that specific day, then that's good. But if not, what we are saying is that we are not going to move very far from there, just adjacent to the school, so that if the schools are going to be used by our children, then adjacent to that, maybe in the playing field, in that specific area, we can just pitch tent and we can be able to. But the first action we are going to take is to write to the Ministry of Education to see if they can allow us to use those as specific polling stations. I think those are the operational areas, Chairman. That the issue of budget to support the candidates, Chairman, I'm not sure whether the National Treasury can be able to foot that bill, but I hear you. I think in terms of what you have spent, you've spent colossal amount of money to prepare yourselves for this, and what you're asking is something that is has not normally been budgeted for. It's an exception item. Probably could explore talking with the National Treasury to see if that is something that can be facilitated. But previously, that was an item that we have never budgeted for to fund candidates for the purpose of by-elections. So it's something that is out of budget, budgetary allocation. Not by election, postponed election. Postponed, yeah, postponed. Thank you for correction. Postponed general election. Assurance that the ballot papers are going to be enough. I think we did indicate that the ballot papers are going to be printed in accordance with the number of voters in those polling stations. So we guarantee that we are going to have enough for the purpose of those by-election. I think, Chairman, the rest is basically for the Commission to answer. Thank you very much. I will say something about campaign period, but before that, also on the voter. Thanks, Mheshimiwa, I think we have an elaborate procedure. As we have said it many times before the general election, the default identification mechanism for a voter is biometric identification, which means fingerprints. If that does not work, then there is the option of using identity card numbers, and we call it alphanumeric search. You enter the ID number into the system. And so there is no need, if somebody's fingers is not being identified, there is no reason why they should be turned away. Just take the ID number, get the ID number, and insert into the kit. Nyakwar Mogajuang' mano en romo ma bende dhi nyime e kar romo mar Bomas mantiere buore Nairobi. Kok mano odiochieng' ma kawuono bende igeno ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi chalo ng'ur margi e doho maduong' kata mana e doho mogik ma pacho kaendi. Kok kamano we wadhi achiel kachiel nyaka e doho mogik mano Supreme Court mar mondo mi wawinj ni en ang'o matimore. To enable that person to vote. So there is no reason for somebody not to be allowed to vote just because the finger cannot be identified. But let me also mention that this time we will be having fewer electoral areas, and therefore we have a lot of kits available to us. Ideally, we have 3 extra kits for every ward. And this time, actually, we have even doubled to that. But this time, we can even increase the number. In the event that there are failures of kits, then we shouldn't have problem replacing them, because there will be a number of them that will be prepared that can be used easily for purposes of replacing any that is not working. So we don't anticipate problems like what was observed in Kakamega. In our brief consultative meeting before coming, we anticipated that you'll ask the question about campaign. And we say that you can campaign until 48 hours to polling day. So please, let's make this meeting short. Let's make this meeting short so that you can go on and... Chair. Yes. I want to say something on that, Chair. Yes. And this will be, what we have said here will be gazetted. It will be in the gazette. Yes, I'm looking at the proposed date of 29th, Chair. Yes. As the day that we conduct the elections for all the remaining positions. If you look at that 29th, less the 48 hours, which is equivalent to 2 days. Yeah. I hope I'm correct. Yeah, right. I did not miss the maths. Yeah. No, I got an A. Professor Gule was my professor at Egerton University. So we have only, if 29th less 2 days, we have only how many days? 4 days. Yeah. 4 days for campaign. That is too short, Mr. Chair. No. Mr. Toya wants election tomorrow. Yeah. Yeah, go ahead, what I was proposing, Chair, yeah, if we are allowed to campaign till end of the month, end of this month. Today is 22nd. We have only 9 days to 31st. Please, let me. You had your chance. Let me talk. It's a proposal. It's not the finality. Chair, Chair, please. It's my proposal. It doesn't matter. Yeah. So thank you. I think your motion. Sorry. Please, Please allow me, Chairman. I just want to finish. Let's hear him out. Let's hear him out. Elections during the first week of September. Oh, no, no. Your motion has been defeated by the Yes. Please, let's not make this a long meeting. No, I think we have. Yeah. I'm just kindly asking for clarity in respect to Kwa Njenga Ward well wiper candidates. There's actually, there were anomalies in the ballot paper. That's why the election has been postponed. So I want a clarity whether I am a duly, I am in the ballot, because actually that was the reason as why, because the same member actually saying he's still in the ballot. So we don't want that actually error again. Yeah. Yeah, I think Kwa Njenga Ward, DVRO is here. Everybody, I think the reason has been, the issue has been addressed, and I think the ballot papers reflect the true candidates, and I think you'll be in the ballot. I think there was also a, sorry, 1 minute. There was a question on Nyaki West with arrow. Yeah, so there will be fresh ballot boxes, fresh ballot papers. So you should not have any difficulty. Yeah, mine is very quick, Chair. Yeah. I was a victim of IEBC 2013, 2017, na leo pia mimi ni victim of IEBC. Sasa, Chair, I concur with the date, the 29th. It's a fair date. Number two, POs have to be reshuffled. They have to be reshuffled. Number three, Chair, how about the elected candidates who vied successfully on the 9th? Are they allowed? They should not be allowed to act as agents, because then they become agents of intimidation. Yes, that's wrong. Yes. They do. No, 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 no. I am telling you the truth, Chairman. No. In a constituency like Rongai, when they act as agents, they intimidate voters to vote a certain way. They are also voters in those places. I think we... No, that is now local. Chair, Chair, close the meeting. Oh, now we are diverting. Chair, people are diverting now. Close the meeting. You see, Chair, because it is not a by-election, it is a postponed election. So the previous agents who were there before should be the agents that would preside over this. We are talking of agents of candidates. Yes. I think candidates are free to choose agents. Yes. So the commission cannot make agents. We shall only come in on your complaints about the POs, DPOs, and clerks, which the ROs have been directed to look into your complaints and ensure there's fairness in the process. I think let's that's a general. Just a moment, Chair. Yeah. On the issue of POs, I think that's a general way of answering us. I raised the issue with my CRO, and he told me the powers are vested in the commission. The commission. You are the ones who are supposed to direct him and give him a budget in case of any reshuffles. Yes. So if he does not have a budget to reshuffle, he will not do anything about that concern. Okay, the CEO, the accounting officer. Yeah, but then are now listening. Yeah? Let the CEO handle that. If he gets the report from the ROs, then he will communicate according in terms of budget. Yes. That is his area. He's the one with the... But Chairman, I said you have so much staff across the country. Why can't you deploy? What we did, what we normally do, yes, in case of those eventualities, yes, then the constituency returning officer can actually take from the next constituency. So we don't have time to we don't have time to train freshers. We look for people who participated in the previous on the 9th of August, and I think these are issues that will be sorted out. Need basis, between the arrows and the need basis. Yes. So thank you very much. Yes. Thank you. I was talking about the issue of 29. First of all, I support my friend here, because of the time for the campaign. But the second thing, I don't want to end the judgment of the case of the case with the security. It can go either way. The president result, we know the president results. Wewe regesha. Hiyo haiwezi. Tunataka election kesho. Wakianza kushiriki. Let me put it this way. The Supreme Court matter will have a life of its own. Yes. And everybody has a right to go to court. But I'm talking about the date. The date because of if it's gone away, then the president-elect is going to be no. Let me help you there. I'll help you there. If you look at the constitutional timelines, the parties have until today to file the case in the Supreme Court. No, just listen to me. I listen to you also. Listen to me. And then the Supreme Court has 14 days to determine. So it doesn't affect the elections we are talking about here. Yeah, are we together? Yeah. So thank you, thank you. Now, I think we shall have these two, only these two, 1, 2, 3, and then we close the meeting. Yeah, 1, 1, 2, 3. Just confirmation. There are two questions which we need confirmation about the desk. It's about a budget for extra expenses, which occur by IEBC. Secondly, we need confirmation from the desk on transfer of the staff, which actually some of them, you know very well, been affected by codes. So we need that one from you only. That's my question. Yeah. Next. Thank you, Chair, for this opportunity. I listened carefully to the CEO speaking and the questions that were raised by various members here. And when it came to the issue, of course, that we have incurred in about 20 days, by the time we are going to elections, we'll have had an extra expenditure of 20 days, over and above what we budgeted. That's almost an equivalent of a whole month of a campaign. And it is not just enough for anyone to downplay that. A lot of members here are suffering. Some of them are not employed. And they were able to mobilize their resources. Today, this is a problem that is not of our making. It was a problem that was mentioned by the Commission. We would like to have a firm position as to how that issue is going to be handled. Otherwise, some people here may not be elected because they are not going to finance anything beyond that. Yeah. So the last one. Yeah. My name is Samuel Makori. I represent the ODM party. We did a letter to the Commission. I don't know whether the Commission received it, but we did a letter, or rather the party did a letter yesterday, raising certain issues, but most of them have been addressed. I just want to touch on two issues. The first issue is, I think, the elephant in the room. That is an issue that possibly people have as a question, but has not been addressed. You mentioned, Chair, that the proposed date for the election is the 29th. Taking into account, let me use the word phrase carefully, that is within the public domain, and understanding that there is a departure of minds within the Commission. The question that I have then is, that proposal of the 29th, is it a unanimous decision of the Commission, or is it a decision made by certain members of the Commission? I think that is important so that then we don't fall into the litigation at a later date. Nyakwar Mugajwang' pichni mabende ineno gin pichni mabende biro ni achiel kachiel. Mokwongo en tipo mabende ineno kawuok achiel kachiel e doho ma Milimani mantiere buore Nairobi, kama bende jotelo mopogore opogore bende ineno kanyo kosechopo. Jotelo mawuok e riwruok mar Azimio la Umoja nwaneno kanyo Esther Passaris, mano miyo mabende oyier kaka jaod bura e kaunti ma Nairobi. Millie Odhiambo, jaod bura moyier mano Masuba North. Nwaneno kanyo Opiyo Wandayi, jaod bura moyier Ugunja. Lilian Gogo, jaod bura moyier Rangwe. Samuel Atandi, jaod bura moyier mane kar chung' od bura ma Alego Usonga, kanyakla gi jood bura mamoko ma bende gisani koro osechopo e doho ma Milimani okinyi ma kawuono, kama bende igeno ni e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi chwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik ka gikwedo loch mar William Ruto manyocha IEBC olando kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Bende korka cham ineno kanyo mano en tipo tipo ma bende biro ni achiel kachiel e kar romo mar Bomas mantiere buore Nairobi, kama bende jakom mar IEBC Wafula Chebukati kanyakla gi commissioners mamoko mag IEBC odiochieng' ma kawuono giromo kod jochung' mopogore opogore ma bende nothir gi lendo mano duocho mag yiero 8 moriwo komb gavana e kaunti ma Kakamega kod komb gavana e kaunti ma Mombasa gi mamoko ma bende gi sani koro oseland ni biro timore chieng' tarik 29 dwe mar 8 mano wuok tich mar juma mabiro. We wawinj ane kaka Wafula Chebukati loso. So the strength of the parties in parliament and the county assemblies. So the commissioners want to finalize and on a lot of things, and this election needs to be disposed of as soon as possible. So the commissioners are with you and you are with us. That's why we are all here today. Issue of Kim's Kids, I think the CEO has explained, and I think the issues of expenses has been explained by the accounting officer. Unless there's any commissioner who wants to say anything, I want to close this meeting. Close the meeting. Yes. Yes. Yeah. The commission work on behalf of all Kenyans and candidates. We appreciate that. I would have been happy to hear from the commission that going in the future, what are your contingency plans? And if you don't have it now, please arrange to have a sitting and make sure that such a thing doesn't happen again in the future. Absolutely. My complaint was, it was a mixture of ballot papers. It would have been easy to fly from wherever to wherever to where it was required. Possible, but you didn't have a contingency plan. My complaint was, errors happen, but what is a plan to tackle those errors? Thank you. So, you guys have anything, or I close the meeting? On the errors, I think it's good for you to understand that when we do the ballot paper printing, they are prepared in pallets. And a pallet is not just one constituency. Sometimes it could be more than a constituency. And so, because of the sensitivity of the ballot papers, we do not open to inspect until the election day or a day to the election. So these pallets were wrapped, sealed, and we could not open before to determine whether there are errors on the ballot papers or not. It only became apparent upon opening for purposes of distribution. And you can understand the scenario we operate in as a country. If we had opened these pallets a week before the election, it will have been a news headline all over the country. So it's part of that why we had come to discover these disparities late in the day. Okay, but going forward, we already have... That may be so, but this is a commission that is supposed to be efficient, so that even if that happened, it would have been possible to reach a candidate and inform him there are complications. Imagine the candidate getting to know at the ballot box that his name is not in the But ballot. we apologize for that. You want us to do how many times? That is so. But in future, that's what we are doing. Yeah, future. Yeah. Now, in future, that's what we are addressing. Usually there is ballot paper proofs, and all of you sign a ballot paper proof. The commission had submitted or transmitted the ballot paper proof correctly. But these errors happened at the printing plant, okay? And because we were not in a position to open those pallets before the election, we were not able to find out there were errors. But now we are ensuring that the proofs are sent is what will be printed. The challenge is what you did after getting to know. Yeah. I think we address ourselves to that. Yeah. Let me say this, that lesson learned, we apologized. Immediately after the elections, we shall have what we call a post-election evaluation, which then will inform the next election. And I believe such mistakes should not be repeated. We need perhaps to trust each other more, have ballot papers opened when they arrive, candidates inspect them and ensure that this cannot be repeated. So this is what we normally do, is we shall do a post-election evaluation and write a report, and hopefully some of the things we have seen will then be informed by legislation in Parliament, and some of you who will be in the House will then help us to have a better election in future. Chairman, good practice when I was in the Commission is not to sign commissioners from the various regions, to assignments there, you swap so that there is a balance. Yes. Next year I'll be retired from here, but, but I'll leave my handover note and ensure that all these things you have said will be captured. Thank you very much. I wish you well in the journey remaining. So please campaign peacefully, and let's have Monday, 29th October elections. Thank you. Thank you, Chair. Nyakoro Magajuang mano kanyo ne en romo ma bende nobag gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati gi commissioners mag duol mar IEBC ka bende odiochieng' ma kawuono ne gibago romo kod jochung' mopogore opogore kama bende odiochieng' ma kawuono jakom mar IEBC Wafula Chebukati olando ni nuocho mag yiero 8 moriwo komb gavana e kaunti ma Kakamega kod kaunti ma Mombasa ibiro tim chieng' tarik 29 mano mar dwe ni chieng' tarik 29 biro bedo chieng' mano mar dwe mar 10 dwe mar 10 mano chieng' tarik 29 makoro nyiso ni okang' makamano koro biro keto kaka nuocho mag yiero biro time e komb gavana e kaunti ma Kakamega kod kaunti ma Mombasa. Mano ka bende kar chung' od bura mopogore opogore ma bende nuocho mag yiero makamano ibiro tim Pokot South, Kitui Rural, Rongai kaachiel kod Kacheliba. Jochung' mamoko ma bende oriwo ward ma Nyaki West mantiere kar chung' od bura ma Imenti North kaachiel kod Kwajenga ward mantiere Embakasi South. Mago gin yiero mochor nyime Nyakwar Mugejwang' ma bende oland ni chieng' tarik 29 ibiro tim ayanga. Mano kar chung' od bura mopogore opogore mano ma Pokot South, Kitui Rural, Rongai kaachiel kod Kacheliba. Ka bende nitiere bende e kaunti mano ma Mombasa gi kaunti mano ma Kakamega ma bende yiero makamano koro ochor nyime nyaka chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 10. Kok kamano Nyakwar Mugejwang' kwa dhi nyime gi weche ma bende osebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore. Bende ma bende nineno kanyo en tipo mabiro kama bende odiochieng' ma kawuono igeno ni riwruok mar oko kacha mar neno ponono ni gibiro bedo ka gichwalo ng'ur makamano. Waseneno jotelo mopogore opogore ma bende osechopo e doho maduong' mogik mano mar luwo kaka chenro makamano ibiro bed ka itimo. Kopogore gi weche ma bende timre Bomas kanyakla kod Supreme Court kata doho mamalo mogik, bende nitiere wach moro ma bende notimre odiochieng' ma kawuono kama bende obila e sub county ma Nyando omako rawera moro mantiere gi higni 27 ma iseyo kod nek mar min-gi e gweng' ma Migingo kaluwore gi ripot mar obila. Miyono mane onegi kasto ochuo wang' gi wuode en jalup jatend jopuonje e skund sekondar ma Migingo Girls, Roslyn Nyawanda. Ringre mare noyudi e baf kowang' ma ok nyal fwenye ka nek makamano notim ei ode mano notim ei ode mantiere e alwora mar skund nyiri ma Migingo. Obila wacho ni dibed ni wuod miyono ne ochuoye gi pala okuongo mondi kapok owang'o ringre mare. Kaluwore ni pala ne oyud e bath ringre mare. Obila mane ochopo kama masira makamano notimore bende ne oyudo tach chimni ma bende gileko ni dibed ni mauta mana ne itayano ema ne otiyo godo mar wang'o min-gi. Obila wacho ni ne giyudo ripot mar tho mar miyono bang' wuode machielo ne odhi timo limbe e kama bende ne oyudo buok bang' yudo chala mar min-gi. Wach makama Nyakwar Mugejwang' waluwo ni machiegni wabiro bedo kwa keloni gi kuku margi ka onoromo kanyo sach migago saa 7 ibiro yudo wach makamano gi tiende. Kok ma Nyakwar Mugejwang' bende aneno ka seche bende ringo mapiyo. En kanyo odong' mana dakika 3 to rom saa 6 mar odiochieng' ma bende nyiso ni onego bed ni atieko chenro makama. Nwachake gi chenro mar rupiny saa 12 mar okinyi. Sani koromo saa 6 mar odiochieng' watieke gi kidieny mar mbaka oromo e weche manyien. Elo jowetewa ma bende notayo chenro ni nyaka chakruok mare. Mano Joyce Oduor, Cleophas Oluoch ma bende nwantiere godo chakre saa 12 mar okinyi. Directors, jomak duol, jogo picha mopogore opogore, producers mopogore opogore bende wagonu erokamano odiochieng' ma kawuono. Kanyakla kod in Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano kuom kete e TV mar Ramogi chakre okinyi nyaka sani saa 6 mar odiochieng'. Akwayo ni hawi maber ibed gi odiochieng' makare. Warad kendo odiochieng' ma kiny ka Ruoth Nyasaye oyie. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'aw. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jokenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore Pur gi Ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia jusu wako mjamo, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, ka hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial star 811 star 340 hash to get Love Ya Ja. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.